Oyawre nyakwar Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono ma en chieng' tich abich tarik en 29 dwe mar aboro higa mar 2025. Sani wanyalo wacho ni wakwano mana ndalo mar mondo mi wago oriti ne dwe mar aboro ma higani. Kata kamano, kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' ichiew nade? An achiew makare kendo agone Nyasaye erokamano ahinya kuom telona. Emomiyo asechopo e studio kae achiel kachiel okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny kaachiel kod mano mar Mbaka Oromo machakore sani nyaka ang' omol kanyo saa abich mar onyango. Nyinga Joyce Oduor. Nyakwar Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono kaka pile waikoni weche mathoth. Bang' mae abobedo kakeloni weche manyien. Bang'e to e gazet okinyi ma kawuono, gazet mar Daily Nation kaachiel kod gazet mar The Standard weche ma gimiyo pek opogore. Aneno ka gazet mano mar Daily Nation oketo kae weche ma otudore kod gigo mane otimore e bungu ma Shakahola. Giketo kae ni Shakahola season 2 kata tielo mar ariyo e gigo ma koch mane otimore e bungu ma Shakahola. Giwacho kae ni higni ariyo mokalo nitiere miche gi miche mago mag ringre mane okuny kowuok e bungu ma Shakahola mano e kaunti ma Kilifi. Ka jogo mane okuny ringre maggi oting'o kanyo nyithindo kaachiel kod jomadongo mane ochuna kod bedo kech kata tweyo gi bedo kech kod din ma kocha mano mane otelne kanyo kod jadolo Mackenzie. Nyaka sani koro jogo ma otelo ne arita e pacho kae sani koro oyango ni gibobedo ka kata kamano tielo ma kamano mano mar kunyo ringre mamoko sani koro timore e gwengego mag Kwabinzaro mayudore wanyalo wacho ni ondamo 30 kata kilomita 30 kowuok e bungu ma Shakahola. Ang'o matimore ka nyaka sani iwacho ni ringre 32 osebed ka ikunyo kata osekuny e gwenge mag Kwabinzaro ma nitiere kaunti ma Kilifi, mano e thuolo mano mar ndalo abiriyo mosekalo. Ang'o matimore? To ang'o momiyo nyalo bedo ni nitiere dini ma koch mago ma iluongo kanyo kod dho ngere ni nyalo bedo ni gin cult ma koro wuondo jopiny to gidonjo e dini ma kamago ka oseng'isgi puonj moko ma seche moko ok ni kare to koro miyo giwito ngimagi e yore ma ok ni kare. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo ka lidhoni e gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod weche ma bende pod timore e pacho kae. Iwacho kae ni NYS intake to rise to 100,000 recruits. Mano kaluwore kod wanyalo wacho ni ne en passing out mano mar NYS odiochieng' manyoro. Mago duto wabobedo ka walidho e gazet mano mar Daily Nation. Gazet mar The Standard aneno koketo kae ni you are dispensable. Koro giketo picha mano mar jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Aden Duale. Ka koro giwacho kae ni temo mane jatend migawo mar thieth Aden Duale otemo godo mar mondo mi koro owuo marach mano e wi gazet mar The Standard e mbui mare mano mar social media pages mage. Sani koro miyo jopiny owuok oko ka koro dwaro mar mondo mi ogwe tawo. Ka bende nyaka sani mano katudore kod weche mopogore opogore mosebedo katimore aguch omenda mano mar SHA. Ka nyaka sani koro liekore ni nitiere omenda mano madirom bilion 24 ma koro nyaka sani koro oselala e yore ma ok ong'ere e aguch omenda mano mar SHA. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' ang' walidhni mana mapiyo piyo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano okinyi ma kawuono e twak mokwongo nyakwar Ramogi Ajwang' abobedo kae kod jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Dr. Ouma Oluga kama bende wabobedo ka watwak otudore kod chal mar thieth e pacho kae. Weche mopogore opogore osebedo katimore mano koriwo mano chal mar jochiw thieth mago mag UHC ma nyaka sani koro wang'eyo ni ywaruok osebedo e kind migawo mar thieth kod governors ka koro governors dwaro mar mondo mi omigi mondi omenda madirom bilion 7.7 eka gibed kod nyalo mano mar rwako e counties kata ndiko e counties e yorno mongirore jochiw thieth mago mag UHC madirom 7,400 mowinjo bed ni ndiko. Kata kamano nyaka sani koro governors wacho ni ka onge omenda ma kamano ok gibi bedo ka girwako e tich kata gindiko e yorno mongirore jochiw thieth mag UHC. Mago kaachiel kod weche mamoko moriwo okumba mar thieth mano mar SHA ma sani nitiere kod ng'ikruok ma koni kod kocha. Abo bedo ka twak kod jagoro mongirore e migawo mar thieth omiyo chwal penjo mari ote moro amora minyalo bedo godo ne jatelo okinyi ma kawuono. Bang' mano kawuono en chieng' tich abich ibo bedo kiyudo chenro mar ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya kochakore saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Saa 3 mar okinyi e twak e chenro mar Mbaka Oromo abo bedo ka twak kae kod jopuonjre moko kuomgi nitiere mbalariany moko kuomgi eka gidhi donjo e mbalariany e tielo mokwongo matiende ni gin freshers kata gin first years e mbalariany mopogore opogore mowinjo bed ni giriwore godo. E kinde ma koro gidonjo e mbalariany kaka jogo madonjo e hikgi mokwongo, gin geno mane kata gin ang'o ma gigeno ni gibiro bedo ka giwuok godo e skul kono, kata ang'o ma onyisgi ni kik gitim e mbalariany mopogore opogore ma gibiro bedo ka giriwore. Omiyo kete Ramogi TV kae kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor. Mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore machiegni, kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. Katemo reach out to kona ni mama otho, to kapenje ni ang'o monego mama, to kona ni noyudo ka Nyakwa Ramogi Ojwang' machiegni e neno weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Apis ogai mar jomin buche koro dwaro ni maki kendo chwale doho gavana ma Bomet Hilary Barchok kod mane en gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati ma itudo kod mibadhi. Kokalo e oboke ma gigolo, apis ogai mar jomin buche tudo jotelogo kod ji mamoko gi yudo mwandu e yo migango kendo kawo mwandu mag jopiny ataro mar chik. George Bati miyowa ler. Dwe achiel bang' ne yudo kwayo kowuok kuom duol makedo kod mibadhi e pacho ka EACC mondo mak bura ne moko kuom jotelo kamoting'o governors ewi weche mag mibadhi, apis ogai mar jomin buche ODPP koro yango ni gavana ma Bomet Hilary Barchok mane en gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati mibadhi omieno kendo winjo duok penjo e doho. Kokalo e oboke ma ochwe kogno kod apisi mar ogai mar jomin buche, gavana Barchok kod Evans Kipkoech Korir ma en director mar kambi gedo mong'ere kaka Chemasus Construction Limited owinjo donjnegi e doho kod ketho mar kwe yor koto, tiyo kod apisi e yudo mwandu e yor mibadhi kod loko mwandu mag jopiny maggi ataro mar chik. E ondamo machielo ma koro nenore kama ochwalo lwenj kedo kod mibadhi e dhout Ongoke kaluwore kod kwayo mar EACC, kendo bang' nono obok mag nonro mane ochwalnegi kod EACC, apis ogai mar jomin buche ODPP bende okoni mane en gavana ma Bungoma Wycliffe Wangamati koro nyaka duok penjo e doho e wi mibadhi kamoting'o tiyo kod apise yudo mwandu ataro mar chik. Kopogore kod mane en gavana Wycliffe Wangamati, gogo mar EACC bende koro omako jotend kambi mar Skyman Freighters and Abwala Construction Limited ma oting'o Edward Wangamati, Sylvan Wangamati, George Wangamati, Nicholas Wangamati kod Emmanuel Sudi Wangamati ma itudo kod ketho mar yudo mwandu e yor miganga ataro mar chike makedo kod mibadhi e pacho kae kind ketho mamoko, ka kethogo bende mieno nying jaod bura ma Webuye Daniel Wanyama Sitati. E kinde ma jatend piny William Ruto wuon nyocha oselando ni ochiwore mar kedo kod mibadhi e pacho ka, ting' koro odong' ne bede migepe matimo nonro kod doho mondo one ni timbe mag mibadhi othir kendo joma oyud kod ketho oyudo kum kaluwore kod dwaro mar chik. George Bati, Ramogi TV. Jotugo mag Harambee Stars koro biro yudo udi mag kar nindo 2 kowuok kuom piny owacho tok jatend piny Kenya yango ni ibiro sirgi ka ichiwonegi siling milion 1 kuom milion 2 madwarore mondo giyud utego. Bed ni jotugo biro bedo gi thuolo mar yiero kuonde ma gibiro yudo e utego. Jatend piny Kenya William Ruto osingo chiwo silings milion 1 ne jatugo ka jatugo kaka sir mar yudo ute ma nengogi olwar mag kuonde nindo 2. Jatugo ka jatugo biro chulo silings milion 1 ne udigo ma nengogi milion 2 ka piny owacho biro pong'negi milion modong' e wiye, ka jotugogo bende biro yiero ot moro amora maket kod mano pacho ka kama giwegi gidwaro. The 2-bedroom house that we had agreed on costs 2 million shillings. We are going to pay for you half that amount. We're going to pay for you 1 million shillings. You pay the other 1 million or we will give you a mortgage you can pay over 20 years. Lendo makama obiro e kinde ma jatend piny ne orwako jotugo e gago e kar jot mar odiochieng' ma kawuono kama ne opuoyogi kuom ne timo makare tuke mag CHAN mapod dhi nyime kendo biro chopo e giko mare chieng' ngeso e pap ma Kasarani. And because we were holding an continental match or continental tournament for the first time in 40 years, it is understandable that we may not have been as ready as we should. But now that we have time, we must prepare for AFCON properly. Bende, ne osingo dhi nyime gi bero kuonde tuke e pacho ka ka olando chenro manyien mar chiwo mich ne jong'wech mayudo midila mopogore opogore e piem mag Olympics. The package for individual Olympic gold medalists has risen from Kenya shillings 750,000 to 3 million. Silver from 500,000 to 2 million. And bronze from Kenya shillings 350,000 to 1 million. Jatend migawo mar tuke Salim Mvurya ne oyango ni piny owacho biro dhi nyime gi bero ndhadhu mar tuke e pacho ka ka gibero pewe kod chiwo tiegruok ne kocha gi jokanyo matayogi e pacho ka. As a ministry, we will continue to work with all talents across the country. We will continue to improve the infrastructure so that your vision, Your Excellency, can be realized. Jatend duol matayo weche mag adhula e pacho ka Hussein Mohamed, kocha Benni McCarthy duto ne orwako sir ma jatend piny mane giyango kaka siro mabiro kelo lokruok e weche mag tuke e pacho ka. Football has come a long way in the last 8 months. We want to build on those successes. Harambee Stars, you have made us proud. You have been the pillar and the foundation for that renaissance that we are looking forward to developing our game. Football is a team sport and it's about 11 players, but you guys made us felt that we were untouchable every time we went onto the field, just with your support, filling the stadiums and pushing the team whenever. So we could not have achieved anything, talent and everything that we had, but we could only do it with the fans and everybody that was behind the team. So thank you from the bottom of my heart. Modong en koro neno kaka piny Kenya biro go okenge tuke mamoko mopogore opogore ma gibiro bedo godo mag osiep to kod mag manyo thuolo e tuke mag World Cup to kod ikruok ne tuke mag AFCON higa mar 2027. Jakom duol mochung' ne ng'iyo ratich oganda KNCHR Clarice Awuor Ogonga onyiso komiti od bura mar chike ni aput ma onego mi chudo jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila dhi kawo tije mag duol mar KNCHR. Aput ma kamano ne ochiwo kod jatend piny William Ruto kendo idhi telne kod Profesa Makau Mutua. Ogonga kata kamano osingo mar kedo ne duol mar KNCHR mar neno ni onge ng'at ma biro kawo tije poni opuodhe gi od bura kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Ka odwoko penjo nyim komiti mar od bura mar chike e kinde chenro mar goye kogno, Clarice Oganga kopando luoro mare ewi aput manyocha ochuo kod jatend piny William Ruto mar miyo chudo jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila. Kaluwore kode, aput ma kamano dhi kawo moko kuom tije ma onego chwal kod duol mar KNCHR mar nono rochruok mag ratich jopiny kaachiel gi miyogi kony. A bit of it, a bit of their mandate is encroaching onto the mandate of the Kenya National Commission on Human Rights. And when I looked at the terms of reference, I really did not clearly get where they got their mandate from. E kor juma mokalo, jatend piny William Ruto ne ochugo aput moyiedhi mar ji 14 bwo telo mar jang'adne rieko e weche mag chike Profesa Makau Mutua mar neno ni jogo duto mane ohiny kata lalo anyuolagi e lwet obila chakre higa mar 2017 oyudo chudo margi, okang' ma osir lwedo kod Clarice Oganga. So really, if their work is to reparate victims of the demonstrations, I think I would wholesomely support that particular process, knowing that it's for a short period. Singo mare ne komitino motelne kod jaod bura ma Tharaka George Murugara kod jo Kenya duto en kedo gi tekone duto mar neno ni duol mar KNCHR orit kaachiel kod kelo lokruok e duol ma kamano. For Human Rights Commission to be effective, you must be fiercely independent and be prepared to speak truth to power. How prepared are you to confront the powers that be in this country to be effective? I'm hoping that when I get to be the chair of the commission, I will ensure that I stamp my foot so that no one encroaches on the mandate of the commission. For this particular one, it has come when I'm not the chair. But I'm hoping that once I go in, I will be in a position to ensure that whatever touches on the mandate of the commission will be protected jealously and will not be, because that's how commissions are weakened. When they start removing small bits of your mandate, then it weakens the commission. E wi ratiro mar bago ng'anyo, Clarice Oganga lero ni onge ng'ato manyalo mayo jopiny ratiro mar bago ng'anyo. Kata kamano, ratiro mar ng'anyo inyalo ket tenge po ni ng'anyo dhi kelo tulo kata tungni. But international law requires that, allow demonstrations to take place. Allow whoever wants to demonstrate to provide a notification to the police. But I think what we need to do is to work with the police. E komachielo, jandik duond buche mowal John Cox bende odadhoge kod komitino ka osingo mar rido chike mag ndiko duond buche e okenge mar tieko duond buche mag gwenge. Le mar bad migawo mar doho nyalo lwar e tok aput motelne kod Profesa Makau Mutua bang' jakom mowal mar duol mochung' ne ng'iyo ratich oganda e pacho kae Clarice Awuor Oganga yango ni tich ma itimo kod kweth mar Profesa Makau Mutua en tich ma onego ta kod duol mar KHCR. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Amani Komora gikone to ochamo muma mar apis kaka jakom manyien mar duol mochung' ne tayo tije obila tok gwelo mare gi jatend piny William Ruto tarik 4 dweni. Koloso e nyasino mane otelie gi ogai mar doho Martha Koome, Amani osingo ni obiro kedo gi mibadhi mogo tach e chenro mag obila, neno ni obila odak e yo makare kama oting'o meto mar osara, kaachiel kod neno ni obila mane oyudo hinyruok e ng'anyo mokalo oyudo chudo mowinjore, ndiko apisas manyien mag obila e kind ting' mamoko. Jafwambo marwa Armstrong Osutwa miyowa ler. Wuok manyocha odong' e duol mochung' ne tayo tij obila koro to din. Kaluwore ni commissioners ariyo manyocha odong' ochamo muma mar apis okinyi ma kawuono e doho maduong' e boma ma Nairobi. Amani Yuda Komora ochamo muma kaka jakom manyien mar duolno, ka jakanyo machielo mane ochamo muma en Angelina Siparo. Komora kawuoyo e chenrono, oyango ni ong'eyo pek marite tayo duol ma kamano, ka osingo ni obiro tiyo matek mar neno ni geno mane jopiny nigo e ir obila oduogo kendo ni obila obedo mago matiyo ne jopiny to ok matiyo jopiny. My vision is for the National Police Service Commission to facilitate the transformation of the National Police Service from a militaristic force, as it's commonly understood or perceived, to a citizen-focused service. Kamano bende, mana kaka jong'anyo mane oyudo hinyruok kata wito ngimagi chulo, obila manokalo e midhiero machal kamano bende, owacho ni obiro neno ni oyudo chudo ma kamago. And ensure that all police officers who were injured during the past public order incidences and in future incidences are compensated or are considered for compensation alongside other members of the public. Jatelo noyango ni e telo mare duolno, obiro neno ni riwruok oneno, commissioners duto tiyo e twech achiel, kendo ni pogruok moro amora ok oneno. We will therefore seek to build a cohesive and unified National Police Service Commission, taking into account that divisions would undermine our ability to achieve our mandates. Jatelo no koni koluwore gi dwaro mar sirikand jatend piny William Ruto, obiro chopo kare dwaro mar ndiko apisas mag obila 25,000 manyien kachopo higa 2027 ka gichako gi 10,000 ei komenda ni. Undertake police recruitments to improve the ratios on police to civilians and align with the bottom-up economic transformation agenda better, with the target of 25,000 new police officers by the year 2027. Osingo bende kedo gi mibadhi ma osebedi ka isiemo e bad migawono mar obila ka owacho ni gimakore kod duol makedo gi mibadhi pacho ka gibiro dino fuok ma kamano. We will address malpractices decisively and firmly. The Commission will partner and collaborate with line agencies, and in particular the Ethics and Anti-Corruption Commission, to identify and seal institutional loopholes. Ogai mar doho Martha Koome mane otelo e nyasino opuoyo commissioners go ka okoni gin kod ting' mapek mar neno ni bad migawo mar obila odok e wang'e. You carry the responsibility of shaping policy, setting standards, and safeguarding the values that should define policing in this country. Koome oseyo obila mosebedo ka tiyo gi teko mathoth e gayo jopiny ka okwayo duolno mondo ne ni obilago otiyo kod luor ne jopiny. For the life of me, I've never understood why a police officer would have to crowbar a citizen before arresting them, even if they are not resisting arrest. Why they have to be rude and use uncouth language towards citizens. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi Ajwang' gi ripot mar Armstrong Osutwa ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kichwalonwa paro moro amora kotudore kod chenro marwa duto mar okinyi ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod nonro mar gazet. Kik idhi mabor. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Siku njema huonekana asubuhi. Amang'ana Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Ni bibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number one. Radio number one. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuome. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek, osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timore. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Usichoke, piga hustle kwa bidii, one day itajipa, itajipa. Sitachoka, nita Kupata Kupata wimbo huu kama skiza yako, bonyeza star 860 star 419 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo mana e Ramogi TV. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo, mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Machiegni nyakoro moga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Majaa Rastafara. Alafu tich adek nyakoro moga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii nyakoro moga jwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. You wanna feel the vibe. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta, loso gi lwedo, wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Nyakwa Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e kinde mwadhi mbele kod chenro marwa mar Rupiny okinyi ma kawuono. Antiere kae kod Hansel Oyango mar mondo mi walidni gazet. Gazet mango mori tidhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. Okinyi ma kawuono wadwa mana lidho mapiyo piyo mar mondo mi wami siso. Oyawre Hansel, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre Joyce, achiew maber. Ruoth orita kaeri, asedonjo mondo walidhne nyikwa Ramogi. Achiel ariyo manie gazet ka. Kawuono en buok nikech wan gi tielo mar ariyo mar Shakahola kaeri. Kaka Daily Nation oyange ka The Standard to pod odeyo adeya girene sirikal e kona. Ok gideyo sirikal e kona, gideyo jatend migao mochung' ne wechego mag thieth, mano Aden Duale. Gindike kae ni you are dispensable. Kaluwore ni odiochieng' manyoro, kaluwore kod gino mane giketo e gazet. Gazet manyoro par ni ne gindiko kanyo ni the untouchables. Duale ne okawo picha ma kamano oketo e mbui mare mar X. E mbui mar X kanyo, nitiere jo Kenya mopogore opogore ma gin bende ne giwuok oko ka koro gin bende koro gichiwo pachgi kotudore kod gino mane Duale owacho. Nitiere moko kuom X accounts moko kata paro moko mag X maneno ka oket kae. Aneno ka oket kanyo gino mane owach kanyo kod Paul Davis. Nyaka sani owacho kanyo ni be isechulo interns. Kata kamano owacho ni county governments gin korka korgi, owacho ni ok gibi ndiko e tich e yorno mongirore jo lakteche mago mag UHC. Nitiere moro ma koro ng'ise kae ni Bwana CS, time is coming when men in expensive suits and dresses who think Kenya is theirs for the taking will languish in jail, if not worse. It's not far off. Magi gima mana moko kuom weche mane jo Kenya koro wacho. Ma koro gazeti mar The Standard temo mana keto kata temo mana nyiso ni jatend migao mochung' ne wechego mag thieth ni en bende nyalo chopo kuma koro en bende seche moko po nono boweyo bedo jatend migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae. Kaluwore ni nyaka sani bende koro ging'weyo maling' ling' ni nitiere omenda moko manyalo bedo ni podi olal kendo medo lal e aguch omenda mano mar SHA. Kata kamano, Hansel adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Tielo mar ariyo mano mar maundu mosebedo katimore e owacho ni maket kod gino manotimore e bungu ma Shakahola. Ondike kae ni Shakahola season 2. Kwanyalo mana ng'iye nyaka sani koro iwacho ni jogo mochung' ne arita ne osingo ni gima ket kod ma ok bi chak timre kendo. Kata kamano iwacho ni thuolo matin ne kata maderom higni 2 koro. Nyaka sani koro nitiere miche gi miche mago mag ringre moko ma koro nyaka sani bende koro ikunyo kowuok e bungu mano mag Kwa-Binzaro mayudore kilomita 30 kowuok e bungu ma Shakahola kama bende nitiere ringre mamoko mane okwany. Ang'o matimore? Nyalo bedo ni nitiere muoch mano mag dini makoche gwengego mag Kilifi koso ang'o matimore? To jogo mochung' ne arita gin ema ok ging'we maling' ling' matimore koso ang'o matimore? Kaluwore ni en gino malit ahinya. Ne gisingo ni gima kama ok bi timre kendo. Tero season 2 ochakore. Hansel. Ing'e gima mako dhoga ni sama ja Kenya ma innocent koyude e bungu tiwinjo ga nomake oroch ratiche kata samoro onege. Waseneno mang'eny kaka wase kata analyze moko kaeri, but iiko ji 30 gi wiye to sirikal dwa nyisowa ni nyicha gikia gini eri. Koro ing'e ni mako dhogi nikech ka koro kilomita 30 kende, kilomita 30 en kaka ka ok ichop kata Thika, apani en area mar Juja ka. Ok ichop Thika town to iyudo ka mano kuma ne Shakahola otime, matiende ni arita nonego bed ni osemed e gwengego. Sirikal osenego bed ni timo surveillance e bungego, oseket jo kata ka en jo KWS kata ka en jo NYS kata ka en police oseket e bungego mondo ong'i bungego kinde ka kinde. To pod mako dhoga ni kata mana rowere iyudo ka samoro kodhi e bunge mag sirikal gi iwinjo ni omake onege, to sama koro ji 40 30 nikech nitie jal mabe wacho ni nambano nyalo dhi malo, iyudo ka iiko to sirikal kia. Sirikal dwa nyisowa ni ati gikia mano. Koro penjo mapenjore maduong' ni kara sirikal ni en onindo konchiel nikech jok ma innocent ema iyudo ka kendo koro midhiero mako, but joma koro onego resi tiyudo ka ngima giwito ngimagi. Wach ma kamano Hansel aneno ko mipeke it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 2 kanyo, ondiki kanyo ni Shakahola season 2 horror as more bodies unearthed at Kwa-Binzaro. Nyaka sani king'iyo gino mondike gazet kae ni ringre makamago makoro ne ikwanyo, iwacho ni ringre makamago ne oikgi ka onge law moro amora mane ng'ato orwako, matiende ni ne gin duk kendo gi oketgi ka ging'iyo malo. Gino makoro keto picha moro manyalo bedo ni en Wechego ma ok timre makare kata maundu moro kata din moro makoch mano ma kizungu wacho ni underworld processions of tragic ending of life. Giwacho ni nyaka sani gino makoro chiero malit mane otimore ne jokenya e bungu ma Shakahola kaluwore kod mano nonro ma nyaka sani koro iwacho ni osebed kitimo ni iwacho ni kaluwore kod nonro yango ni moko kuom jogo mane kata masani ikunyo ringre mag-gi e bungu ma Kwa Binzaro nyaka sani iwacho ni moko kuomgi nyalo bedo ni gin jogo mane otonya kowuok e bungu ma Shakahola. Iwacho ni nyalo bedo ni ne giringo kata ne gipondo ne obila kendo bang'e to koro iwacho ni kaluwore kod wanyalo wacho ni wechego mag akweda kata wich kuot mano mar dok ne familia maggi ema seche moko nomiyo gidhi e bunguno ma Kwa Binzaro. Koro gichak giromo kod din moro makoch ma koro miyo gin bende koro ikunyo ringre margi. To par ni joma kamagi gin mago miwacho ni niwuondogi gi wechego mago mag tweyo gi lamo. Titweyo to ok ilamo, ok ichiem, to seche moko nitiere maling'ling' moko miwuondi godo ma wakia ka en adiera nikech wechego mago mag dini be seche moko tek pimo makare. Gima lit ni nyaka nyithindo ni e iye gi kaeri. Ok ni ngima joma dongo ok onge pek, but gima lit ni koro nyaka nyithindo ni kaeri. Ing'e ni en wach malit ahinya nikech ok en gima ber ahinya ka iwuondo nyaka nyithindo. Nyithindo ing'e ni gin joma pod trust joma dongo. Ka koro jok Magi ma ng'ama duong' ong'ise motimo. Ka koro ng'at maduong' monego o guide nyathi ema wuondo nyathi, nyathi koro tweyo ma koro chopo kuma nyathi thoe ni. Kata kamano kaka isewacho na akwede, wachore ni dibede ni akwede mag gwenge emomiyo jogi nodok. Tiwacho ni jogo ma otho e bungu ni iwacho ni giwuok e gwenge machalo kaka Migori, Homa Bay, Kakamega, gi gwenge mamoko. Wachore ni ji 33 koket kanyakla wuok gwenge mag Migori, Siaya, Kakamega gi Homa Bay. Ka 16 wuok Coast, mano gwenge mag Nam Chumbi kocha cha, gi gwenge moko ma Kenya ka. Ma mano koro bende nyalo nyisi ni dibede ni nitiere kaka gwenge ma konogo mobedo mention gi wuondo ji yot gi weche mag din gi koso bedo nang'o. To dibede ni maeri en spillover nikech wachore ni bang' ka Shakahola nitiere jogo mane ohepo manohepo net mar sirikal ma koro dibede ni gin ema kendo ne giduogo e bungu machielo ni ma koro kendo ne githo tho noyudogi ka. Nitiere nyadendi moro ka iluongo ni Gladys Kadzo ma ochiwo sigande kawacho ni en kochakre higa mar 1992 osebedo ka bunguno ema gigoye maka gi jaode, bunguno ema osebedo ka giyude kony margi ma ngima. To owacho ni en pok owinjo gima chal kamano chakre ochak bedo e bunguni, pok noneno gima chal kamae, osebedo kanyo. To owacho ni bunguno duong', koro samoro gineno kaka ji biro, samoro gineno kaka geche biro, to giwe ni gechego biro ne jogo ma kwa dhok ei bunguno. Koro nikech ing'e ni tek ng'eyo, koro gin giwe ni gechego samoro biro mana kawo dhok kata mana kawo chiayo ma jo Somali manie e bunguno samoro rito. Koro ema owacho ni ok ng'eyo tek, to en gima lit ahinya. En be owacho ni en gima lit ahinya ka higni 2 kende bang'e to bang' Shakahola to mae kendo osetimre. Kinde Shakahola to Senate nowacho nang'o ni gi blame Kilifi County nonindo tich. Koro dibede ni kendo mae wadhi blame Kilifi County kendo nikech ma en gima nosebedo national issue. National government ma en gima national government onego bed ni konyore gi county mondo geng'. Wachore ni kinde mane Shakahola owuok, jo Kilifi County nogo transfer piyo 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 ne jotije mane ni kanyo mondo otem umo gino ero, otem umo midhiero manotimore no. Koro Senate mane kaka Senate nonene. Koro akia ni dhi bedo nang'o wang'ni nikech koro gini nyaka gini koro wang'ni nyaka national government nosedonjore, ma national government nosekawo ting' machal kamano ero. Koro wadwaro rito investigation mondo investigation oyudo nang'o. Dibede no Paul Mackenzie pod otudore gi ma koso en tenge gi mae koso nitiere jal moro kendo ma biro bedo accused nikech nitiere achije 11 aparo ni mosemaki gi weche mag thoe gi kendo. Koro we warita ni mondo wane ane. Aka nyaka sani wacho kanyo ni mano bungu ma Kwa Binzaro sani koro entiere e lo mano mar eka 50,000 mano mar Chakama Ranch miwacho ni ne en lob jopiny e kinde mokalo chien. Kata kamano sani koro en lob ng'ato owuon, matiende ni en private property. Sani koro iwacho ni sirikal kaachiel kod jogo modak e gwenge makono sani koro lieko ni nyalo bedo ni din no makoch kata cult makamano sani koro tiyo kaluwore kod nok mano mar ng'eyo kaachiel kod pando weche ahinya ahinya to mago motudore kod lope e pacho kae. Kata kamano mana kisewacho, wageno ni sirikal biro bedo ka keto maino mare neno ni weche maket kod magi ok odhi mbele timore. En gino malit ahinya kikunyo ringre dhano kaachiel kod nyithindo makoro ikunyo e gwengego mag Kilifi kata e kaunti ma Kilifi. Adwaro wadhi mbele mapiyo piyo Hansel, it gazet mar 4 mano mar gazeti mar Daily Nation. Wang'eyo ni osebed ka iwacho weche mano kotudore kod omenda ma sirikal ma pacho kae osebedo ka chulo jogo miluongo kanyo ni gin lobbyists mar mondo mi gine kaka ginyalo bero mano nying piny Kenya ahinya ahinya to e bomano mano ma Washington e pinyno mano mar Amerka. Odiochieng' manyoro jatend migao mochung' ne jotije piny owacho kendo jatend migao jatend jotend migepe ma bende en jatend migao mochung' ne tudruok e pinje maoko mano Musalia Mudavadi nowuok oko ayanga ka koro otemo dok ne milionde ma koro nyaka sani osebed ka ichulo ma osebed iwacho kae ni millions spent lobbying US leaders. Mudavadi owacho ni mano gima osebedo ka timore kendo nitiere omenda bilionde ma kata pinje moko osebedo ka tiyo godo mar mondo mi koro gi lobby funds mar mondo mi gi gain visibility ahinya ahinya te bomano ma Washington. Jatend jotend migao title no is a bit confusing, but kaka isewacho no otemo chung' ne sirikal motegno kod defend gimomiyo sirikal nyalo spend million madhi mana 270 something e wi lobbying. Okwongo chiwo sigana ka kowacho ni sirikand Kenya to ok sirikand Kenya kende, sirikende mag pinje mopogore opogore e piny mangima nitie kaka lobby ga sirikand US as a superpower mondo okonye weche moko visibility matiende ni koro ong'ew kono ero ma koseng'ew kono koro nitie kaka weche udhi maber kono ero. Koro owacho ka ni kata mana sirikand Kenyatta, mano Kenyatta, Jomo Kenyatta, kata sirikand Moi, sirikand Mwai Kibaki, sirikand Uhuru Kenyatta nitie kaka gin be to ok en lobbying mitimo ne sirikal ma US kende, en lobbying mitimo nyaka ne sirikal ma UK be, nikech mage superpowers moko ma western countries wanyalo wacho ni watenore godo ahinya. To owacho ni sirikand Kibaki, sirikand Kibaki, wachaki mar Kibaki higa mar 2010 notiyo gi dola madhi 464 mano en milion madhi 60, kendo nitie milion moro madhi 219 bende mano miyo kambi machielo. Jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende notiyo gi milion madhi 77 gi mamoko. Sani koro sirikand William Ruto bende osetemo lobby kono ero. Wang'e ni Kenya ok osebedo kama ber gi sirikand US. Nja waneno ka Senate ma US nitie kaka dwa mayo Kenya title mar NATO ally. Koro dibede ni mae gima sirikand Kenya temo. Hansel, mano bende madwa notere machinglo kata katuon mantiere it gazet mar 22 mano mar gazeti mar Daily Nation. Mano weche mwanyalo wacho kata tudruok mano mar piny Kenya kod pinjego maoko ahinya ahinya to pinyno mar Amerka. Kwanyalo mana yudo machinglo makamano mar mondo mi nyako Ramogi Ajwang' bende onene achiel kachiel kwatieko nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Ang'isi ni thuolo marwa kawuono tin. King'iyo machinglo makamano Hansel, aneno ka nitiere jago moro kanyo ogoyo chonge piny, wanyalo pong'o gi wiwa ni sura makamano en sura mar ng'a. To nitiere jago machielo en koro bedo e Kenya Front Office. Bende wanyalo pong'o gi wiwa ni en ng'a, kaachiel kod whitewash ma bende waneno kopong' e mkebni mopogore opogore piny kanyo. Machinglo ni to temo mana tudo jatend jotend migepe gi kaka otemo bero image mar sirikal. Nikech koro sirikal sani seyo ni tiyo gi pesa mang'eny ahinya e lobbying. Koro temo loso mondo ne ineno ka nitiere jal machalo Jatend piny US kanyo ng'iyo gi dirisa kanyo kong'iyo ni Kenya timo ang'o. Koro front office ing'e ni nyaka losi kata ka e back room kocha tiwacho ni dibede ni nitie jomoko machalo obila kanyo, nitie machalo jonjore be e toke kanyo. Koro mage contradictions manyalo bedo ni public image to iketo nyalo bedo ni iketo bedo maber to back room to ok ber ahinya. Koro mane whitewash manika to kete mang'eny ma ipenjori ni yawa to itemo luok room to matin bing'e ni ni oko e dirisha kacha bende ang'e ni weche mosebedo ka temo mar mondo mi oket kata oketh nying Kenya inyanya to e pinjego ma oko en kotudore kod kaka obila osebedo ka tiyo kod teko mathoth kuom jopiny. Nikech king'iyo oko e dirisha ka nyalo bedo ni nitiere obila moro oting'o bunde e lwete to oting'o nyaka rungu e lwete. Matiende ni mage weche mosebedo ma seche moko US wacho ni kaluwore kod teko mathoth mosemiyo piny Kenya koro gitiyo godo e rocho ratiro mag jopiny. Kata kamano Musalia Mudavadi nowuok oko mar temo luoko nying Kenya. Penjo en ni bende bro luokore adiera ba bed maler ma koro wamed bedo na NATO ally kose oyo. Kaachiel kod nyalo bedo ni favors mopogore opogore mano wayudo kowuok e pinyno mar Amerka wamed yudo. Hansel, adwa ni watiek nonro mar gazet, kata kamano adwa ni watiek kod wach mantiere e it gazet mar 18 mano mar gazet ni mar Daily Nation. Kaluwore ni mane wach ma achiel kuom weche mabobedo kwatwake okinyi ma kawuono kod jagoro mongirore migawo mar thieth ma bende aneno kosechopo e studio ka. Ondike kae ni Ministry orders UHC staff head counter. Kotudore ni nyaka sani chenro mano mar ndiko e tich lakteche mane ondik e bwo UHC e higa mar 2020 nyaka sani koro pod osebedo kod chochni ma koni kod kocha. Nyaka sani koro iwacho kae ni migawo mochung' ne wechego mag thieth sani koro ogolo chik mar mondo mi otim roll call mar jo chiw thieth mago mag UHC maderom 7414. Ka bende nyaka sani iwacho ni mano en kotudore kod audit ma nyaka sani osebed ka itimo. Wang'eyo ni magi duto timore motelo ne ndiko gi e tich e yorno mongirore ma koro nowach ni winjo bed ni timo kod counties. Kata kamano counties bende pod oramo ni nyaka koro miwa omenda bende mano maderom bilion 7.7 eka wakaw jo kaachiel kod omenda mag aeri ma lakteche gi osetiyone kuom thuolo mar higni 5 koro. Ansel, ka watieko. Aparo ni head count moket ni en kaluwore gi nitie maling'ling manowuok ni kinde manondik jogi nitie kata mana plumber moko ma nitie suspicion ni kata plumber moko ne nitie manondik e igi. To koro head count ni aparo ibo keto gik moko e ler. Kendo mar ariyo aneno ni ok onego bed mana head count, list ni onego bed published mondo jo Kenya ong'e ni magi jomage mondiki. Nikech kwan ni o include clinical officers, nurses, laboratory technicians, public health officers, community health promoters, support staff gi jomamoko. Koro mondo igol jotije manyawawa nikech aneno kondik ka ni nyaka jotije manyawawa moko dibede ni osebedo part ma recruitment ni mondo ogolgi. Aneno ni kosetim head count no mondo list no obed published mondo wabe wang'e list no. Erokamano ahinya. Bende en gino makare ahinya kaluwore ni okinyi ma kawuono atwak kod jagoro mongirore migawo mochung' ne weche mag thieth Dr. Umo Oluga mosechopo e studio ka mar mondo mi olernwa matut kotudore kod chenro mar ndiko e tich e yorno mongirore lakteche kata jochiw thieth mago e bwo UHC. Nyakora Ramogi Ajwang' yiena mar mondo mi akaw yo madindo gi sani aduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dar kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs at talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Lete kifunguu. Lete kifunguu. Eh, we mama we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii helmet. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Ka wadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kik ibari, wabo bedo kod jotich Nyasaye ma biro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bayi. Nyakwara Mugejuanga dakika en 53 tok sa 1 mar okinyi, tok sa 12 mar okinyi machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Opinyi. Okinyi ma kawuono kama twak otudore kod chal mar thieth e pacho ka. Okinyi ma kawuono Nyakwara Mugejuanga bedo jahawi kendo antiere kae kod jagoro mongirore e migawo mar thieth mano Dr. Ouma Oluga mar mondo mi waporane wach kotudore kod weche mopogore opogore mosebedo katimore e sekta mar thieth. Mano moriwo ndiko e tich e yorno mongirore lakteche kata jochiw thieth mago mag UHC ma kuom thuolo mar higni 5 koro gisebedo ka giywak ka ging'ur ni owinjo bed ni indiko gi e tich e yorno ma ongirore. Kata kamano nyaka sani kata obedo ni wacho ni owinjo bed ni indiko gi e counties e yorno mongirore mano pok ochopo kare. Owinjo bed ni timo ang'o mar neno ni chenro mag thieth odhi mbele e pacho ka e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Daktari oyawre kendo machiegni e twak marwa. Ichiew nade? Antiere makare. Machiegni ahinya. Nyakwara Mugejuanga mana kiseneno mane wendo mantiere godo bed thuolo mano mar chwalonwa ote paro penjo moro amora kokalo e nambwa mar ote machuok 236 00. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Daktari, ka wachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, wach mokwongo madago mar mondo mi wamul muli en kotudore kod ndiko e tich e yorno mongirore lakteche mag UHC. Lakteche gi adiera isebedo kineno ka giwuok e ndara ging'anyo ka gidwaro ni ondikgi e PNP, mano permanent and pensionable. Yande waneno ka jatend migawo mar thieth Aden Duale wacho ni owinjo bed ni ndiko gi e counties, kendo ndiko makamano owinjo bed ni chakore tarik 1 dwe mar 9 mano ma higani. Kata kamano Duale bende yande wacho ni koro ochungo osara margi mano mar dwe mar 7 kaachiel kod mano mar dwe mar 8 ma bende gidwa ng'eyo no osara makamano biro bedo kadhi kanye. Ang'o matimore kata fate mar UHC doctors gi en mane nyaka gi sani? Erokamano Joyce, kendo amoso nyikwa Ramogi Ajwang'. Mokwongo en ni wach mar jotich mag thieth mane onego bed ni konyo kuonde mane nitie rem mar jothieth ma waluongo ni UHC staff osebet ka chendo higni mang'eny. To kendo kane indiko jo ma thiethogi to nong'e ni indikogi mana kuom higni matin mondo gikony Kenya, nikech ndalo mane ondikgi nondikgi ka ne wang'iyo gima ne waluongo ni UHC pilot. To bang'e to COVID bende obiro, koro kendo medruok margi obet ni idwaro kabisa. Kaluwore gi sani, mokwongo iwacho kanyo ni misara margi nochungi, onge ng'ama nosechungo misara margi, wasebet kwa miyogi misara. Jok ma misara margi nochungi gin jok ma governors ondiko barua ni ng'ani onge tich, kik ichule. To mago mana jok ma ok ng'eny ahinya ma be osebet ka governors ndikonwa ni sani koro ji 113 onge tich, kaka nyocha governor ma Tharaka Nithi migosi Muthomi Njuki ondikonwa wacho ni joga gi sani onge tich. To ok wanyal chulo ng'at ma onge tich. Koro wachno wasebet kwatemo loso, ma bende an to gi jatenda Duale mane wadhi parliament mwakwayo pesa, momiwa pesa. Pesa manomiwa ok ne en pesa moromo. Ne wadwaro bilion 7 to nomiwa bilion 6 to kod milion 200. To koro waneno ni kata bed ni omiwa mano, wachak gi pesano mondo waket gi e ndiko ma ongirore, kata ndiko kaka jomoko ondiki. Ma mane gima wadwa timo kochakore dwe mar 9 kendo wabo timo. To kiwacho ni mane gima udwa timo kochakore dwe mar 9, wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma ywaruok bende osebedo e kind migawo mar thieth kod 10 counties. Ka jakom kamiti mochung' ne wechego mag thieth ka riwruok kata duol mar governors mano Muthomi Njuki nowuok oko ayanga kowacho ni ok ne gibedo consulted e kinde ma koro mae dwa timore, mano mar ndiko UHC doctors ni e yorno mongirore kokalo e counties. Giwacho ni ok ginyal timo mano ka omenda maderom bilion 7.7 pok omigi, kaachiel kod chulo jotijegi maderom 7,414 omenda magi mag aeri kata gratuity. Bende useketo magi kare ma laktechegi koro nyalo bedo kong'eyo ni kochopo 1 September to indiko gi under PNP? Wasebet ka waromo gi jotend piny ma ochung' ne sirikal matindo. To kendo wasebet kwa go mbaka ni kuom dweche mang'eny. Ne romo mokwongo nochakre tarik 12 dwe mar 4, kata kapok adonjo, kane pod ok adonjo kaka jagoro mochung' ne weche mag thieth. To kanasedonjo to tarik 23 dwe mar 4 ne waromo kodgi, kendo wachak waromo kodgi dwe mar 5, kendo wachak waromo kodgi dwe mar 6. To wasebet kwa wuotho e yo makare. To nyocha wachich matin ka giwacho ni wasebet ka ok wawuoth kodgi e yo achiel. Kendo kata barua manandiko kawacho ni mondo gimiya jok manie tich sani, en barua ma itimo pile pile. Kata kama tiye, andiko barua no pile kang'iyo ni jomage manie tich to jomage ma onge tich, nikech kapok achulo ji msara dwe ka dwe, Nyaka penji jok ma ochung' ne jotich ni to in jogi nitie te, jogi nitie te, jogi nitie te, to jotich ma jothieth gi gin jok matiyo e county. Koro wan kaka jok matiyo e migawo mar thieth maduong' mar sirikal maduong', onge kaka wanyalo ng'eyo kata gintie kata gionge. Emomiyo nyocha andiko ne CEO mar Council of Governors kapenje niya, jogi counties mondo onyiswa ni jomage mantie kata jomage maonge, mondo ka wa run payroll, payroll tiende ni chudo ma dweni, to wang'e ni wachulo ng'ama nie tich, to ng'ama nie tich ni jotend piny ema nyalo nyisowa ni ng'ane ni nyocha nie osiptal to ng'ane onge osiptal. To naneno ka gino ok apar ka ne gi misinterpret, kata gikawe e yo ma ok en kamano. Taparo ni nyocha wasewuoyo, nyoro nyawuoyo gi Gavana Muthomi Njuki, kendo kawuono waromo kode. Ok apar ka en kaka nowache no, nikech aparo ni en aena chich moro ma samoro osebet e yo machon ka, to kaluwore gi sani to watiyo e yo maber, kendo wang'eyo ni wadhi loso weche mag UHC gi madonji. Governors wacho ni mondo omigi pesa kaluwore gi kaka giyudo pesa mag sirikande matindo ma iluongo ni equitable share. Gidwaro ni mondo oket pesa ni kaka equitable share. To pesa ni sani gi sani ok nyal kete equitable share nyaka higa manyien. Nikech mano hik omenda manyien. Hik omenda manyien. Nikech equitable share en gima iloso kuom kar bura mar Senate to gi kar bura mar National Assembly. Ok en gima Ministry of Health ema onego bed ni loso. Koro kata wan mana gi budget, onego bed ni wayudo yo ma wakonyogo joma tiyo kaka chik wacho. Ma chik wacho kaka an jagoro mochung' ne weche mag thieth, gima abiro timo kendo gima waseyiere ni wabiro timo en ni mondo wami AIE kata waluongo ni Authority to Incur Expenditure. Mano tiende ni imiyogi karatas manyiso ni ginyalo tiyo gi pesano kaka dini tiyo kode. To pesano inyalo mana tigo e chulo jogi. Koro wabo miyogi, wabo pogo pesa ma wan go, wamiyogi, to kendo wabo pogo payroll, to wamiyo county ka county payroll mare. Asto wachulo pesa ni nyaka chop higa manyien. Koro higa manyien ni odong' dweche 10. Dweche 10 gi oromo mar mondo mi counties ochak wacho wach magiwacho mar keto pesa ni e Division of Revenue Allocation ma iluongo ni DORA. Koro kama giwacho no wayie kodgi, to ok en tijwa. Mano tij od bura ma National Assembly. To ok wanyal rito nyaka higa manyien nikech jothieth masani gi contract margi rumo dwe mar 5. Contract margi rumo dwe mar 5. Koro mondo mi budget ma higa manyien cha bi dwe mar 6 boyudo ka contract gi oserumo. Koro nyaka watim gini sani mondo mi wa transition gi gichak yudo pesa kaka jok mathietho e osiptende ma kama gitiye bende yudo pesa. Asto wan gi saa mar ng'iyo. To weche ma giwacho mag gratuity, asebet ka temo wacho, to ok apar ka Kenya ka nitie ng'at mong'eyo weche mag union ma samoro bende nyalo loya. Weche mag union gi ang'egi, kendo ang'egi matut kabisa. To seche ma omiyi tich, to omiyi tich ni ibotiyo higa achiel kata higni 2, to ochako nyisi ni ooyo, in waneno ka tijni ber kata tijni pod wadware, koro wewa mondo mi koro wamigo higni 2, koro in koro tiya tiya nyaka chieng' ma wach bochuli nyaka pension. Koro ing'e ni kiloko tich e yor tich kamano, to gratuity ni koro bet pension. Koro ok obed gima koro en ni aheri ma koro idhi dala. Aheri midhi dala tiende ni wachungo tiji kama nonego bed nochung'e, to wanyisi ni okay, koro tiji orumo in koro tiji orumo, isetiyonwa higni 3, erokamano, Nyasaye ogwedhi, kaw ma idhigo. Asto koro wawacho ni okay, koro joma dwa tich koro wachak wandiku kendo mondo mi koro wang'i kaka wanyalo kata mana yudo jomoko manyien. Mano ok e gima wadwa timo. To nyithindo ma tiyonwa sani e weche UHC gi, aparo ni gisebedo misadvised. Ng'ama misadvise gi? Gisebedo misadvised nikech ing'e ni ka an ema ang'eyo weche union, onego bed ni giwinja maber. Nikech kata msahara ma ji chamo Kenya ka te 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 te, onge ng'ama tiyo osiptal mok cham msahara mane an ema aketo. An ema naketo msahara te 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 e Kenya ka e. Koro gima wacho en gima ng'eyo. To ok en gima wacho nikech an e sirikal. En gima na anyalo wacho kata ka onge. En gima kamano e kaka chik dwaro. Ka gisomo chike, nitie chik miluongo ni Employment Act, to nitie chik miluongo ni Labor Relations Act, to nitie chik miluongo ni Retirement Benefits Act, to nitie chik ma bende iluongo ni Workers Injury Benefits Act. Ka ging'iyo magi te, gima wacho ni e gima onego timre. Koro Joyce, gima nyikwa Ramogi Ajwang' to gi jo Kenya onego ng'e ni jothieth gi watiyo kodgi e yo maber kendo wadwa ni gibed gi kwe. Wadwa ni chunygi okwe kabisa, wan gi pesa, wadhi ndikogi e yo makare kaka jomoko ndike e yo makare, kendo wadhi miyogi pesa kaka SRC dwaro ni mondo omi jok ma nie kiwango no pesa. To mana kaka iwacho ni chunygi owinjo bed ni bedo mokwe. To joma onge e osiptal, joma ok ti, kata mana in ok inyal ok kindiko jatich e odi, to jatich onge, to in ok imiye rusa ni mondo obedi, to pile pile oonge, to ikelo ng'ato bende ni mondo oti, ok inyal chulo ng'ama onge. Mano e gima watemo penjo counties. Tiwacho ni chunygi owinjo bed ni bedo mokwe, ni bobed ka indikogi e yorno mongirore, kendo iwacho kanyo makare ni sirikal oseketo piny okenge makare. Maneno ni kaber to kochakore tarik 1 dwe mar 9 to gibo bedo Msara ichulo ga ji ka dwe orumo. Ka dwe orumo. Kochakore koro wawacho ni in fact ok wandiko tarik 1, wawacho ni effective September. Effective September tiende niya, waran ga payroll ma September kata dwe ka dwe waran ga payroll tarik 17 kanyo. Koro by tarik 17 payroll onego bed ni oselose. Oselokre. Koro kaka negi iyudo joma ne nigi diploma nichulo siling 50,000. Joma ne nigi certificate ichulo siling 40,000. Koro ka chakre payroll mabiro ma September boyudo ka koro oselokre. Koro wabo chulo gi kaka ichulo jomoko e osiptal, joma nigi diploma gi joma nigi certificate. Kamano. Ato chenro mane ma migawo mar thieth oseketo mar mondo mi ka osendik jogi e yorno mongirore, mar mondo mi obed ane sustainable, ok ni bochopo kuma koro kendo wachak waneno ni nitiere ng'ikruok moro matin. Wechego mago mag financial sustainability, migawo mar thieth oketo okenge mage piny. Maneno ni e kinde ma koro jogi chako tich kaka PNP ochulgi e yo makare maonge ng'ikruok moro amora. Kenya ka budget ilosoga higa ka higa. Budget ok losi mar higni 10. To ka in gi budget to nitie weche ma okawga e okang' mamalo. Waluongo ni personnel emoluments, PE. Koro personnel emolument tiende ni kaka koro mshahara. Nitie weche ma sirikal okawo e okang' mamalo ma kiseketo e budget to budget mabiro ok nyal gole. Joyce, iwinjo kama wachono maber? Mondo jopiny bende owinj kama wachono maber. Koro budget iloso ga higa ka higa. Ok inyal wacho ni ka wan gi budget mar higa ni to ni higa mabiro wabo bet maonge budget no. Ka jogi tiyo e osiptal to budget wan go mar higa ni nyaka chulogi nyaka dwe mar 6 karumo. Kiloso budget, gimiloso ga mokwongo en jok ma tiyo ikawo ga pesa gi ji tete matiyo e sirikal ikawo ga pesa gi tiketo tenge. Tiwacho ni magi pesa machulo msahara. Msahara ok en ga gima ji wacho ni ma we wagol. Inya gol gimoro amora nyaka project to msahara to ok golga. Nyaka ne sirikal Kenya ka chakre. Koro mano emomiyo awacho ni chunygi mondo okwe, nikech wang'eyo gima watimo to bende wan gi dwaro maber kodgi. To bende wadwa ni mondo wakwe weche manie thieth mondo jopiny bende oyud thieth makare. To daktari, wanyalo wacho ni en gino marach ahinya ka wang'iyo ka sekta mar thieth. Wang'eyo ni jochiw thieth e jogo ma kinde mathoth ng'ato ka tuo to kidhi e osiptal kacha ngimani Ikete lwet ng'ani, ing'e ni ng'ani ema biro bedo ka thiedhe e yo makare kendo abo dok pacho kata abo dok dala ka an kare. En gino marach ahinya ka koro yande wawinjo ni nitiere moko kuom jotije ma nyawawa kata mago magos kata mago ma seche moko onge lonya e sekta mar thieth ma koro nondik e bwo UHC. Nikech kaluwore kod nonro iwacho ni moko kuom gi ne gin kata plumbers, moko kuom gi ne en jo saloon masuko wich. 215. Waseyudogi. Useyudogi. Wan ema wayudogi. Chenro mane, chenro mane, chenro mane muketo piny maneno ni weche maket kod magi ok otimore e kinde mabiro Ineno mbele. jo Kenya ka, jo Kenya ka ohero loko weche. Wan emwabiro mwakelo ywech, mwayweyo, mwayudo ni gintie. Koro ok unyal penjowa to wan emwanyisou, wan emwayudogi, un ok uyudogi. Un kaka media kata mana jok mosebet kawacho onge ng'ama nodhi motimo investigation, wan emwatimo investigation. An ema ndiko barua, an ema keto team, an ema miyogi yo mar dhi county ka county ka gikwano jogi, ka ging'iyo karatesegi. Nikech nitie joma nondiki chon to nondikgi e yo ma ok kare. To iyudo ka ndalo ma nondikgi, nikech nondikgi kaluwore gi advertisement mar Public Service Commission, to jo county ema nondikogi. Koro iyudo ka samoro ng'ato ne samoro odire to ondiko owadgi moro to samoro owadgi no ok en nas. Koro wayudo ji 215 ma ok gin yo, jok ma ondik e yo makare kata ok gin jothieth ma jok ma nigi lony mar thieth. Kata ok gin health professionals. Wan ema wayudogi. Koro onego bed ni upamonwa, ok onego bed Wasepamonu, wasepamonu. ok onego To bed ni penjo. to koro Penjo en ni kwaseyudogi ang'o, wanyalo wacho ni gin mikakati mage kata mise mage motegno ma uketo piny gi sani maneno ni weche ma kamagi ok otimore kendo. Ing'e ni ma gima ne timre ndalo mane indiko ji. Koro wan watime sani nikech wachulo ji to wadwa ni wachulo ng'at ma waneno ka nitie to Ng'ama tiyo ng'at kendo mwaneno ka qualify. tiyo to kendo qualify. Koro gima waketo sani emomiyo ineno ka nyocha andiko barua ma koro nie gaset sani ni. Nandiko barua niya mondo county ka county onyiswa ni ng'ama nie osiptal. To nyocha kata pok andiko barua ni to naromo gi jok ma tiyo e migawo mar thieth mwaluongo ni CECs kata gi gweng' kucho to bende iluongo gi ni ministers mag health ma county. Naromo kodgi tarik 21 dwe mar 8 ma mano last week. Kendo nwaromo saa 1 okinyi ma wuoyo kodgi ma gite giyie ni wa kamae kaka wadhi timo mondo county ka county omiwa joma tiyo. Mae koro returns ni ema nyocha onge. Koro nyocha migawo mar thieth kata Ministry of Health kama tiye nyocha chula chula msara. Koromo dwe tichuli, koromo dwe tichuli. Onge ng'ama penjo kata in e tich kata ionge e tich. Mondo mi wagol jok manyawawa, nyaka wang'e dwe ka dwe ni ng'ama ne nie tich to ng'ama ne onge e tich. To ka ng'ama ne onge tich ni, nyaka wang'e ni ng'ani ne onge tich nikech notuo, ne onge tich nikech nomiye leave, ne onge tich koso nikech en nyawawa. Mano e gima nyaka koro watim dwe ka dwe. To mano be ne wayiere gi governors, ok en gima wan ema wachako. Ne wabet piny gi governors mwawacho ni ooyo, gini chendo to pesa bende e Kenya ka ok en pesa monego bed ni waketho. Watimuru gima nyalo konyo jo Kenya. Nikech kapo ni wayudo nyawawagi to mae kaka wayudo pesa mwanyalo kata ndiko go nyithindo moko ma bende gombo tiyo mondo othiedh jopiny. To gionge gi kaka gidonji. To ng'ato to chamo pesa to en nyawawa. Koro mano ok gima wadhi yie. Koro dwe ka dwe waseketo yo ma koro imiyowa ng'at ma nie osiptal mondo wang'e adier adier ni ng'ani nitie kata ng'ani onge. To wadhi time dwe ka dwe. Ok en dwe ni kende. Erokamano. Adwa nasoma ne ote moro achiel ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kotudore kod wechego mag UHC. Nyakwara Ramogi Ajwang' anyisi ni chwalnwa ote magi kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote mamoko wabobedo ka wasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Ng'ato ng'isa kae kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Ong'isa kae ni penj Nauma Oluga, what about who went for greener pasture? They should be given gratuity. Kose nang'o? Ote machielo kinyalo mana ketne e wang' jowi kanyo mar mondo mi asome achiel kachiel ka wadhi mbele kod twak mar okinyi ma kawuono. Kata kamano, ote ma kamano we asome asoma kae mar mondo mi Auma Oluga, daktari oduoknwa ne. Ong'isa kae ni penj na jatelo ni ang'o momiyo thieth iye rach gi jo UHC. Penje ni diere mane en SG mano mar KMPDU de otimo nade ka oyudore e situation ma jo UHC nitiere gi. Ong'isa ka ni penj na daktari ni ang'o momiyo en gi ubaguzi mingi. What when it comes to other healthcare cadres. Owacho kae nikech kaka otiyo jo UHC is the same way mane otiyo e yo ma ok ni kare gi other healthcare workers e kinde mane entiere e NMS. Mano ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' ochwalonwa. Kenya ka e ma ka tidhi idu michi piny nyaka polo ok ibo yudo ng'ama ohero jothieth, joma tiyo e weche mag thieth moloya ok niyudi. To kendo ang'eyo misara te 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 ma ji chamo, nyaka misara ma gidhi chamogi an ema naketogi, to weche mag thieth gi nie chunya kabisa. Kendo aparo ni kaka owachono, gigi ok atimgi nikech ne an union, gigi natimo nikech ang'eyo kaka onego bed ni weche gi ringo, to kendo wasesomo chike. To kata mana sani an ema dhi ketogi e permanent and pensionable, no ng'ato dine ket dak ne ketgi e chon kane pok adonjo. Gisebet ka ging'anyo higni adi da, ng'at jok mane nitie ka dak ne ketgi an ema donjo, an ema dhi ketogi, an ema loko msara gi, dak ne ketgi e chon. Kata mana interns manyocha waketo dak ne chulgi e chon kane pok adonjo, makoro sani gidonjo ni to chulgi bang' dwe achiel. Koro ok ginyal wacho ni an gi ubaguzi nikech an ema donjo. Emomiyo koro sani wawacho ni kochakre dwe mar 9 idhi ketgi e ndik maratiro. To ji osebet kama antie ni mang'eny, ok an mokwongo, to gisebet ka gitiyo higni 6, in fact higni 5, koro dhi higa mar 6 kochakre higa mar 2019, jomoko 2020, dak ne ketgi e chon. Koro in fact onego bed ni gigone Nyasaye erokamano ni watiyo kamoro achiel mondo wakonygi. Weche mag gratuity to asewacho ni, ni koro mano to bodhi e pension. To jok mane owuok e tich, ing'e ni tich bende kiwuoke kapok contract orumo to nitie ga nitie ji mang'eny ma onego bed ni ndalo moro kane chon nadwaga yawo gimiluongo ni labor clinic. Labor clinic ne tiende niya, onego wapuonj jo Kenya, especially jo Kenya mar tich, chike mag tich. Nitie ka karatas mari mondiki wacho ni ibo tiyo higni 3, to karatas mari no ok ondiko kanyo ni ibo yudo gratuity, mano tiende ni gratuity no inyalo mana dhi e chik ya. To kopo ni wuok ka higni 3 go pok orumo, to samoro bende kata mana ng'ama ondiki cha bowacho ni hapana, ok niluwo chik kaka nadwaro. Koro nitie weche mang'eny monego bed ni wapuonjogi, ma bende onego bed ni wakonyre. Ing'e ni samoro bende pod ok gibet ka ging'eyo nikech samoro onge ng'ama nonyisogi, lakini wechegi nitie chik, ginyalo somogi nikech chike mwatiyogo. Kata ndalo mane an e union, chike manatiyogo emomiyo ineno ka naloyo sirikal nikech na an natiyo gi chik, ok nati gi gik maonge chik. Ok en ni biro ni dwa dhiro gimoro. Koro mana kamano, Joyce. Aya, adwa ni wadhi e wach machielo, wach ma Kamano. jo Kenya osebedo ka ywago, okumba manyien mar thieth, mano mar Social Health Authority. Wanyalo wacho ni okumba manyien mar thieth no osetiyo for less than a year. Sha jopiny osebedo ka ywak. Osetiyo maber kabisa. Osetiyo korka wacho ni osetiyo osetiyo maber. maber kabisa. Jopiny to osebedo ka ywak ni SHA ok tiyo e yo makare. Ahinya to gi sani, ma koro wang'eyo ni nitiere ute thieth mopogore opogore ma wanyalo wacho ni wechego mago mag chudo kowuok e omenda mar SHA. Nitiere ute thieth moko ma iwacho ni osebed ka imiyo omenda mathoth moloyo mowinjo bed ni imiyogi, nikech king'iyo kiwango mag ute thieth go ok gin kata level ma wanyalo wacho ni ket kod mano mar Kenyatta National Hospital, to giyudo pesa mathoth moloyo kata mano mar Kenyatta National Hospital. Wanyalo wacho ni okumba mar thieth mar SHA nyaka sani nitiere kanye? Nikech e kinde mane wachako tiyo kod okumba mar thieth ni dwe mar 10 higa mokalo, jopiny ne nitiere kod geno, kata geno manomi jopiny ni ma okumba manyien mar thieth makare, japiny mapiny ma wanyalo wacho ni mama mboga kata Wanjiku biro bedo ka chulo mana omenda matin to yudo thieth makare. Kata kamano jopiny e gwenge mopogore opogore, kata moko kuom ote masomo ka, jopiny wacho ni ok ti. Inti wacho ni osebedo kotiyo makare. Adiera nitiere kae. Golo dok e it jopiny Adiera en kawuono. ni osebedo kotiyo to adiera bende en ni nitie weche mo manyocha owuok to adiera bende en ni wan ema nyocha wagolo wechegi kendo adwa mana nyisi nikech wan ema nyocha wamiyo jo-Kenya mondo ong'inwa ni to osiptende ma nyocha ochulgi ng'iye uru ni to gin kanye nikech osiptende ma wan go e wach kar okumba mar thieth mwaluongo ni Social Health Authority gin 11,000 to 11,000 gi jo-Kenya ema ong'egi. Koro osiptende gi nyocha wan ema wagolo yorgi mar chudo mwaketo ne jo-Kenya, ok jo-Kenya, jo-Kenya ok nogolo gi kendgi. Koro ing'e ni ji nyaka yud gino mondi, ing'e ni ok ni ng'ato nodhi motimo investigation, wan ema ne wamiyou. To mae the first time, the first time in Kenya makata NHIF osebet nosebet higni 62 to NHIF ne pok ogolo ga mowacho ne ji ni gichulo osiptande pesa Pesa adi. makama. Koro wan to wadwa ni wati e yor ler. Koro wawacho ni hapana, mae wan ema wagol to wan ema ne wachako wacho ni aa nitie osiptende moko ka mwang'iyo ma samoro ok giti e yo makare. Wan ema ne wasebet kwa wacho Daktari makna mana parono gi kanyo matin kende inyisa ni gie thuolo ni achiel kachiel bende wantiere live e Ramogi Radio okinyi ma kawuono kopogore kod Ramogi TV bende wantiere live okinyi ma kawuono achiel kachiel e Ramogi Radio ka watwa kod jagoro mongirore e migawo mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae Dr. Ouma Oluga. Dhi mana mbele daktari kilero Erokamano. kotudore kod wechego mag SHA. Erokamano Joyce, kendo an bende amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie, ero uru kamano nikech wasebet ka watwak maber to jo Kenya osekonyowa kabisa nikech jo Kenya ema osebet ka miyowa information makoro wan ema wamiyogi ni ng'i ane uru ni to jogi ni kanye, jogi to tiyo kodu maber. To kata kaka iwacho sani ji milion 25 to gi 700,000 27 25.7 million osedonjo e okumbani to 25.7 million mosedonjo e okumbani ji oseyudo thieth kabisa kendo kaka kawuoyo kodi sani ji milion 8 osethiedhi mosedhi dala. To kuom ji milion 8 gi ji milion 6 to kod 700,000 osethiedhi ma ok omedo pesa moro amora. To nitie ji milion 1 to kod 300,000 ma samoro iyudo ka othiedhe to nitie pesa mo okwaye ni mondo omedi. Koro kanyo bende nitie wach matin. To okwaye ni mondo omedi nikech yore ariyo. Mokwongo en ni iyudo ni samoro osiptal ok oketo contract malure gi kaka okumba mar thieth kata SHA oketo contract. Kiyie na to abo wache gi Kisungu. Kinyalo mana lero ni contract no winjo bed ni osiptende winjo bed ni keto contract maket kod SHA e yo Kaka machalo nade? Sani kidhi e osiptal kata kidhi Nairobi Hospital tibo yudo ka Nairobi Hospital gin gi prices kaka ne giketo ni gidwaro mondo jopiny ochudi to gin gi contract mar SHA. Koro iyudo ka giwacho ni an kathiedhi to ibo miya siling 200,000 to contract mar SHA bende gi sign. Koro contract mar SHA to wacho niya ni thiedhno onego bed ni en 130,000. Koro iyudo ka gibo kawo 130,000 kuom SHA to ginyisi ni mednwa siling 200,000 70. 70. Mondo ochop 200,000 mondo koro. ochop 200,000. Koro gima jo Kenya osebet ka ywago ni tang'o momiyo pod amedo. Emomiyo sani waketo panel iluongo ni Benefits Package and Advisory Panel. Koro Benefits Package and Advisory Panel nono wachni en bende otelne gi nyakwar Ramogi Ajwang' iluongo ni Professor Jaoko. Professor Jaoko ema koro ng'iyo ni to wachni wanyalo sudre machiegni gi osiptende mamoko gi mondo mi kopo ni dhi to onge gimimedo to especially osiptende ma mag weggi osiptende ma ok gin osiptende mag sirikal. Mano e gima osebet ka chien. To mar ariyo bende iyudo ka samoro japiny ose register en e Social Health Authority, ose register to pok ochulo gimiluongo ni Social Health Insurance Fund kata premium. Koro nitie thieth mamoko ma kitimo registration kaka kawuono kidonjo ibedo jakanyo tiyudo gi nono kaka thieth ma dhi e dispensary, thieth ma dhi e health center. Mago onego bed ni idonjo tithiedhi tiwuok. To iyudo ka ja Kenya odonjo to samoro odhi Mbagathi ma bende en level 5. Koro iyudo kaka koro kodhi Mbagathi ma en level 5 to onego bed ni isebet kichudo. To en samoro ok obet kochudo. Koro en kodhi kacha to ochako ywak ni a jogi ok dwa thiedha. To mage weche ma wadwa ni mondo wapuonjre gi jo Kenya mos mos mondo wang'e ni to ang'o ma kaka in kaka ja Kenya onego itim to ang'o ma osiptal onego bed ni timo. To ka gi sani to wasebet kwawuotho e yo maber. Wach manyocha owuok mag osiptende go wan ema nyocha wagologi nikech nitie osiptende moko ma bende weche gi njore. To osiptende ma kang'adi mana matin daktari, osiptende ma nyaka sani koro owach ni kata osiptende mantiere e counties mopogore opogore, county ma Kisumu, county ma Homa Bay, kaachiel kod kata counties ma Mandera, nikech county ma Mandera ema nitiere osiptende mathoth mane ochungi ni SHA ok ti osiptende ma kamago. Magi obiro e yo machalo nade? Magi obiro nikech nitie gik moko adek ma wang'iyo. Mokwongo, osiptal ng'ato gero osiptande en owuon, to osiptal imiyo karatas mar tich. To mano ok tim gi SHA, mano itimo gi migawo mwaluongo ni Medical Council. Koro Medical Council ema nyisi ni koro in osiptal monego bed ni itiyo. Tadwa naler wachni maler kabisa. Kisebet go osiptal to osemiyi cheti mar tich, to nitie jomoko ma weche gi njore kaka kawuono kaka studio ka in gi CT scan, in gi x-ray, in gi ultrasound, in gi jathieth miluongo ni Dr. Luga, in gi ng'ama timoni wechegi to iluongowa ni aa an aseyawo osiptal, bi ane uru ng'i ane osiptandani. Wabiro wang'iyo osiptandi wayudo ni osiptandi ber. Waseng'iyo ni osiptandi ber to wamiyi karatas mawacho ni koro mondo ichak thiedho ji. Koro ka osetim kamano to SHA korka kawo wach certificate mosemino koro keti mondo ibed gi contract. Ka giseyudo contract bang' dweche 3, bang' dweche 6, iyudo ka koro kendo x-ray moketo cha ogolo otero kamoro. Jatich mowacho ni en go miluongo ni Dr. Luga cha ogolo koro onge. Koro iyudo ka koro en gima koro ondiki ni onego bed notimo koro kendo oonge go. Mama e gima nyocha timre. Koro iyudo ka ng'ato dwa yawo osiptal to tudre gi nyawadgi to keto gigi. Oketo gigi ni an dong ineno ka an gi x-ray, dong ineno ka an gi ultrasound, dong ineno ka kama thiedhe ji ni ler. To kosetimo gigi mosemiye registration tiyudo ka kendo ochako golo gigi. Koro kosegolo gigi to japiny dhi kacha to nikech ng'ani oseyudo contract odwa nothiedh japiny to ok onyal thiedho japiny. Tas iyudo nodwa no claim. Koro ka gise claim nikech ing'e ni japiny to kosedhi kacha to ithiedhe to ng'ani claim. To samoro iyudo ko claim to ok othiedho japiny. Koro mae ema nyocha wafwenyo nikech koro system ka wang'iyo system to ng'ani wacho ni otimo cesarean section. To king'iyo osiptal to osiptal onge theatre. Ma ema nyocha wamako gi godo. To system ma nyocha waketo ni ok inyal wuondo system no. Nyaka wamaki. To system no bende tiyo adier nikech yangore ni system no mano mar biometric ma yande koro keti. Nitiere system ok en mar biometric en mane nikech nitiere OTP bende en OTP kose biometric. Wanyisi wach system. Ineno kidhi system manyocha waketo en IT system, en digitized digital system. Digital system tiende ni kidhi e osiptal to in kaka jatuo onego bed ni wang'eyo ni in ng'a. To in kaka osiptal to onego bed ni wang'eyo ni in osiptal mane. To in kaka jathieth onego bed ni wang'eyo ni in ng'ama thiedho ng'ato. To yath moro amora mondikni onego bed ni wang'eyo ni e iye kanyo. Koro waketo gik mwaluongo ni registries. Koro waketo health worker registry. Health worker registry tiende ni jathieth moro amora e Kenya ka nyaka Dr. Luga nigi namba mare. Koro wakete ei system. Yath moro amora midwa ndikni kaka japiny wakete iye kanyo. Koro ok nyal ndikni yath mopogre gi yath ma wandiko e Kenya ka. Osiptal moro amora waketo e iye kanyo. Koro tiende niya wang'eyo kaka idonjo, gimoro amora motimni to gi kaka iwuok. Emomiyo ineno kwa mako jogi. Tadwa ni mondo jo Kenya owinj wachni maber. Iyudo ka seche ma ineno thieth, nyaka idhi ma thiedhi mondi. To seche madhi mothiedhi mondi no to wang'iye e system. Koro seche ma iyudo ka daktari thiedhi to owacho ni wanyisi wach manyocha chendo. Iyudo ka idhi e osiptal to idhi kata konyri e osiptal e weche mag nyuol. To kisekonyri e weche mag nyuol, donge wan to waneno kacha kaka ondiko. To iyudo ka daktari kata mana osiptal seche mandikonwa, ondiko ni oyang'i kata otimni cesarean section. To wan to koro koni, donge ni wan gi namba ni, to wan nyaka gi namba osiptal. Koro kwang' wang'iyo bang'e ka ang' wagochoni to wayudo ni inyuol e yo makare. Ok inyuol e yo ma mar yeng'o. To osiptal to osewachonwa ni ne giyang'i. Oyang'i. Koro ing'e ni gin gisekelonwa gima waluongo ni claim. So, donge? Giketo claim mar yeng'o. Mar yeng'o. Tiyudo ka claim mar yeng'o ni wan wase wa, samoro osechulgi kata samoro nikech osiptende bende onego bed ni ichulo mondo mi gimed thiedho ji. Ok inyal wacho ni koro ni koro idwa chungo mondi. To nikech wan gi chike, chike nitie ma kata e contract gi ondiki ni kiriambo tibo dhi e jela. Ondiki, ok ni ok ondiki, ging'eyo. Koro ing'e ni ka wang' wagochoni bang'e, kata ka ang' wang'iyo bang'e to wawacho ni hapana, to osiptandni theatre onge go, kata osiptandni nyocha wacho ni oyang'i to ok oyang'i. Koro mane mwaluongo niya, mane mwaluongo ni fraud. Uwinjowa maber. Koro fraud ni wan emwayude, ok un. To wayude nikech wadwa ni mondo wati e yo maler. To wayude nikech sani gimoro amora dhi bet e yo moyangre kata mana in ibong'eyo ni osiptal nochaji pesa adi. In fact, wadwa keto mondo koro kata mana in ka in e osiptal tibong'eyo ni osiptandni nyocha dhiye giwacho ni gidwa mondo SHA ochulgi siling 11,000 mondo in bi ing'e ni 11,000 ni ang'o ma gimiya maromo 11,000 11,000. Koro wan ema waketo system ni to wan ema wamako jogi to kendo meko ni dwa medre kabisa. Nyoro ineno kata ka migawo mochung' ne weche mag andika mar osiptal bende ogolo conference kendo kawuono giwacho ni osiptende ka madhi mana 228 bende gidwa mondo olor. Kendo nyocha wach ni ng'eny kabisa. To ing'e ni nyocha ji opondo e weche mag NHIF nyocha ji opondo. Nyocha ji opondo kagi kech ne onge system manyalo ng'iyo wechegi. Koro sani to wan gi system manyalo ng'iyo wechegi. To wang'eyo ni To wach miwacho mar biometric en wach ma kidhi e osiptal to onego bed ni iketo lweti to biometric no chal gi kaka niyudo ID. Ok en ok wan ok wakwa ni mondo ni iketonwa lweti mondo wang'i. Wan wang'iyo kaka ID ni mari ne chal gi fingerprint maniseloso chon. Emomiyo weche mag biometric sani tiyo to nitie osiptende mamoko manigi shida matin, gin gi shida mar network kata internet. To nitie bende jo Kenya matin manigi shida, especially joma samoro osebet katiyo weche mag ma awacho ni manual jobs. Iyudo ka samoro ng'ato tiyo mjengo ma fingerprint mare samoro kethre, kata iyudo ka ng'ato nigi thieth mar kansa, koro samoro iyudo ka fingerprint okethre. Koro mano ema chando jo Kenya mamoko nikech gidhi to iyudo ka orudhre. Samoro ng'ato osebet katimo tich ma otiyo gi lwete e yo mang'eny, koro iyudo ka nitie fingerprints mamoko ok maki maber, ma mane mwawacho ni mondo oti gi OTP. To OTP no kitiyogo to wa flag. Wabo yieni nikech ok wanyal tami thieth. Koro iyudo ka idhi keto lweti to nikech isebet ka samoro itiyo weche mang'eny gi lweti, fingerprint ok ler. Kata samoro isebet kituo, nitie joma tuo mamoko kaka koro tuo mar kansa. Seche mwamiyo ji yedhe mag kansa, iyudo ka lwetgi kethre matin. Koro iyudo ka ok maki maber. To seche mok maki no, wachiwo option. Option en niya, idhi yudo gima waluongo ni one time password. OTP. Koro one time password no seche miyude, to korwa koni, back end, to wa flag. Wawacho ni ng'ani lwete ok ti maber, ang'o momiyo wayudo password. Koro wachako ng'iyo gino malong'o ni thieth moyude password ni en mane. Mage gik mwatimo. Koro iyudo ka nitie jo Kenya mang'eny ma sani iyudo ka 90% ma jo Kenya biometric no dhi maber. To iyudo ka 10% samoro ok dhi maber. Ting'e ni ji milion 1 kodhi e osiptal Kawuono e Kenya mangima, koa Mombasa nyaka Kisumu, nyaka Busia, nyaka Marsabit, ji 1 million, jo Kenya 1 million odhi e osiptal. In fact, jo Kenya samoro nitie sama chopoga ma 4 million Kenyans odhi e osiptal. 4 million ok gin ji matin. Mago ji mathoth ahinya. Mago ji mathoth. Koro wapim ni wachni maber, Joyce, mondo jo Kenya owinja maber. Koro iyudo ka ji 4 million nyalo dhi e osiptal odiochieng' adi? Achiel. Osiptende wa gi te, awacho ni osiptende adi? 11,000. Iyudo ka ji 1000 ni Coast General, ji 200 ni kae, ji 200 ni Gatina. Mago kae. 1000 mago mag piny owacho Mago kende. mag piny mago Mago osiptende osiptende te. te, obed mag piny owacho kata mag ji giwegi. Osiptende to bed nyaka mag jokanisa. Ji samoro ochopo ga 1 million kata nyaka million 4. Wanyisi wachni maber. Koro kichopo million 4, ji million 4 odhi, tiyudo ka ji 3.5 million maggi odhi maber, maggi odhi maber. To ji 500,000, iwinjo gima temo wachono? Ji 500,000 samoro mag odhi maber, nikech awacho ni jo Kenya samoro watiyo kaka koro kaka onego bed ni fingerprint chal. Iyudo ka samoro onjorre matin, koro iyudo koket masin cha ok maki. Ma gima timre kata ndalo election, ok en gima timre sani kende. To ka wadhi mana mbele mapiyo piyo, thuolo marwa maneno ka dhi piyo piyo, to penjo bende pod thoth ahinya ma nyakwara Ramogi Ajwang' iyudo ka penjo. ji 500,000 gi, ji 500,000 gi dhi wacho ni gini ji gi nus Onetiyonegi. Koro idwa to magi weche gini ok otiyo na. Iwinjo Ok wachno? otiyo ne ng'ato achiel. To kata kamano, ni wechego mago mag wanyalo wacho ni en illegal claims musebedo ka uyudo kowuok e ute thieth mamoko, ma seche moko koro nomiyo uchungo kata mar mondo mi ute thieth ma kamago kik ti kod okumba manyien. Ma ang'o mamonou mar mondo mi kik ukaw ondamo mager mar chik, kaluwore ni chik to yango makare usekawo negi? Wasekawo ondamo mager kabisa, kendo wasemiyo jo tetetetete, wasemiyo ineno Kenya ka kaka chik tiyo, Joyce, kendo adwa ni jo Kenya Ondamo mager mar chik no, pesa go bende urecover gi? Bas, adwa Kenya owinja maber kabisa. Mokwongo en ni othiedhi. Dong mar ariyo en ni osiptal onyisi thiedhi. Mar adek en ni wacho kaka githiedhi, en ni wang'iyo ni to nyocha githiedhi wacho no koso ok githiedhi. Mano kende kawo 3, wige 3. Idhi e osiptal ka osiptal wacho ni githiedhi, to ing'e ni e system ato ni system osekelo, to wan gi yo mwang'iyo, wan gi surveillance mwang'iyo kaka wacho ni iyudo ka osiptal gindiko ni yath, ting'e sani wamako gi. In fact, wan koro iyudo ka osiptal owacho kata ni gimiyi kaka giwacho ni giye, to iyudo ka kama ka gitimo ni prescription, prescription ok nigi ya gik ma system ema ng'iyo, to wacho ng'ani kopo ni noyang'e, to ang'o miyo ok dhi? Koro mago watemo flag. Koro emomiyo wang'iyo gi to wacho ni proud. Koro to watimo report. Wasetimo report, nitie gik moko adek. Mokwongo ni wanyalo loro osiptal chuth. Mar ariyo en pesa. Mar adek en ni prosecution. Koro kwasetimo to wamiyo DCI, nikech ministry ok en police. Nyaka ng'e ni ng'ato ng'ato nigi tije. Kaka nyocha jogi tetetete 40, 45 to kata gi wakawo file DCI. DCI tiyo gi gik ma wawacho. DCI bende gi ma wan koro ok wanyal wuoyo e wach DCI. To ging'iyo, ginyalo wacho ni ooyo, wach mu ok en kaka uwacho. Winjo gima ng'ato ng'ato nigi, ok en niya ni ministry onego bed jakuo, to waseketo gima waluongo ni evidence mwaketo. Nyocha othiedh Joyce, nyocha jogi oriambo kaka nitie osiptende moko. To adwa nyisi, nitie osiptende moko jatije kata employees mag ema giketo kaka jotuo. Gik mwasenya. Koro iyudo ka oluga tandni to luga en jatuo kanyo. Odiechieng' achiel moluga jatuo en admitted. E Matiende tuo to tiyo e osiptal kanyo. Daktari ok nyal thiedhe e od thieth motiye. Onya, inyalo thiedhi as an outpatient. To ka inpatient. Osiptal ni ndalo 5. To ndalo bedo admitted e system kapod itiyo. To inya bedo admitted moko. To in bende nitie mo to iyudo ka mo kata osiptal iyudo ka 19 gi gitimo negi admission ni employees ni te ni tuo. Iyudo to nyaka nyithinde nyaka en wuon osiptal to jogi o admit gi kata mana days. Tiyudo ka ng'ato especially weche mag prostate nikech prostate to ji ong'e maber. To ndiko moko ni golo cancer lach waluongo ni bladder cancer. Magi gik to gin gik matindo tindo kamano to gin gig kuo. Iyudo ka ng'ato ndiko ni yath mar Panadol ma samoro en siling 200 to kacha to ndiko no mi yath moa kata mar celecoxib ma samoro en kata 1500. Koro magi gik ma matindo tindo mwang'iyo to gigi kopo ni iriwogi to gibet millions go. To iwacho kanyo ni od thieth ni seche moko oketo omenda mano mar thiedho jatuo gitimo to thoth manyo kaka unyalo pesa ma kama. Penjo en ni ne SHA chako tiyo e pacho kae nowach ni igolo NHIF kaluwore kod mibadhi kaachiel kod omenda mathoth manolal e okumba mar thieth machon mano mar NHIF. Mibadhi migolo no nikech kata kamano penjo en ni pesa manolal e NHIF bende use recover? Pesa manolal e NHIF ok wanyal recover nikech ne onge system. Sani ok inyal ng'eyo ni Nairobi Hospital kata mana Nairobi West kata mana osiptende manochule NHIF ka ok inyal ng'eyo ni nang'o mane gitimo. Joyce akia ni iwinja kanyo maber. Sani ineno NHIF ne en manual. Manual tiende ni ng'ato dhi to ndiko to kelo. Tiyudo ka seche mokelo no ok inyal somo gika te. Sani to onge ng'ato ang'ata e Kenya ka mithiedho mok wang'e nang'o momiye. Iwinjo gima temo wacho? Ng'ato ang'ata madhi e osiptal, ji 1 million to 4 million madhi e osiptal kawuono gi. Onge ng'at mok wabong'eyo nang'o motimne. Daktari aneno ka wadong' gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Dagomb mar mondo mi asomane moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalo no okinyi ma kawuono. Ka bende wantiere live achiel kachiel e Ramogi Radio okinyi ma kawuono. Ote thoth ahinya. Ote ma kamago adwa nasomgi mar mondo mi daktari oduokane moko kuom penjo. Kaachiel kod wanyalo wacho ni ng'ikruok ma koni kod kocha ma dogomb mar mondo mi oler ahinya ahinya to e kumba mar thieth mar SHA. James Obuba nyiso ka ni Joyce Oduor en gima lit ni ing'adowa pesa mang'eny mano SHA to jomoko conspire mondo okwal pesa gi. Kaka wasewinjo e osuptende moko e kaunti ma Kaluo, sirikal timo ang'o ne jogi? Tofa, rit mana matin mondo asom ote machielo. Tofa wuod Odweyo bende wacho ni mar Sigomre, penjna achiel ni olernwa ne SHA. Mar ariyo, ang'o momiyo koyudi gi malaria idhi nyiewo yath? Mar adek, dibed ni jodito madongo mag sirikal pesa mag thieth gi benefit mana gin giwegi. Mag aya akuku mar akuku Tieno mar Thimlich Ohinga Migori County bende ng'isa kae ni Joyce penjna daktari ni to en chenro mage ma gin go kod rawere ma yande oketh internship margi. Dipo ni rowere gi iduoko gi e klas. Mar ariyo owacho ni oler ni to jok ma yande ywak ni president ne olando ni ondikgi ayanga kochakre Julai to gin to giwacho ni inyalo chak chulgi mongirore Septemba. Pesa mar dweche ariyo gi dwa dhi kure? Mar ang'wen, SHA be tiyo to owacho ang'o kuom jotije manyawawa ma yande oyudi okang' ma gikawo negi. Gideon Dhaya bende wacho kanyo, aya erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Gideon Dhaya bende wacho ni nitiere hospitals kaka Okita man Kadongo Ramula Health Center, piny owacho ne ochungo gi e yor tiyo gi SHA. Gin ang'o gini mane oyudi ni pok gitimo nikech mago e osiptals machiegni koda? We achak gi Aya. we achak Aya, gi wach mar SHA ma nyaka ichul dweche 4 kata higa, koro ere gima okonyogo mama mboga? Mak mana ote gi kanyo. Chudo mar SHA no bende wach ma jopiny osebedo ka nitiere godo to kod kendo to. Kendo adwa wacho wachno maler. Jo-Kenya osebet ka konyore kabisa. Koro gi sani e wach mar chudo no, jomondiki ma wadwa ni mondo wagol 2.75% e msara margi, to kata gi joma timo tijegi to nigi yuto bende wadwa ni mondo omiwa pesa matin. Koro gini onego bed ni en gima wawinjo kaka jo-Kenya. Okumba mar thieth kaka waluonge ni okumba onego bed ni ogeng'owa wate. Ogeng'o ng'at matuo to ogeng'o ng'at mok tuo. Ogeng'o ng'at man gi pesa to gi ng'ama onge go. Ogeng'o ng'at ma old to gi ng'at ma young. Onego bed ni ogeng'owa wate. En e arambe marwa. Koro gima osebet ka timore Joyce en niya, Kenya ka e in to kod an samoro watiyo, ibo yudo ka ng'ato tuo e gweng'u kata ng'ato nyathiu moro tuo, to ka en gi shida to okwayi ni a Joyce an to konya gi 2000 kata 1000 adhigo e thieth. To ibo yudo ka nitie ja Kenya moro kamoro amora ma onge kata gi ng'ama onya kwayo. Oonge gi ng'ama onya kwayo. To mae kama wariwre kamoro achiel kaka jo-Kenya. Koro SHA ni en arambe marwa wate jo-Kenya. Ng'at man go to gi ng'at maonge go, ng'at mong'eyi to gi ng'at makiayi, ng'at matuo to gi ng'at mangima. Koro wate waketo pesa wa kamoro achiel mondo ng'at ma onge ng'ama ong'eyo, oonge kata MCA monyalo gone simu, kata japuonj, kata ng'at moro amora e gweng'gi, en bende kodhi e osiptal tinya thiedhe. Chieng' ma en gi kansa tinya thiedhe mondo en bo oyud yo mokonyrego. Ma e gima watemo gero jo-Kenya. To pinje mosegero gini bende nobet mana gi kaka gi ng'ur kaka wan be wan gi ng'ur. To sani gi enjoy. Kanichako wach ma waluongo ni National Health Service NHS UK tarik 5 dwe mar 7 1948 ng'ur ne nitie karibu higni 7. To koro penjo ni ang'o momiyo sani koro chak chenro mano mar chulo SHA e higa, to nitiere jomoko ma seche moko onge nyalo mano mar chulo pesa ni e higa, owinjo bed ni ichule monthly. Wan kaka migawo mar thieth nyocha uneno ka ji ne chudo dwe ka dwe. To chik mwaluongo ni Social Health Insurance Act, ing'e ni chik ok en chik, ing'e ni ng'ado mbele to ng'ado chien. Chik kara ne jood bura ma ka jood bura obiro ka to penj gi uru. Jood bura ema ong'ado chik ni mondo ji ochudi higa ka higa ka higa. Ma bende giwacho ni wan joma nie od thieth wasebet ka ok wati gi chik e yo makare ma samoro gidwa ni mondo omakwa nikech gi chik kaka ne gindiko en ni onego bed ni chudo dichiel e higa. To mano dong bedo disadvantage ne seche moko ng'at mok nyal chule e higa. Gi seche moko jogo mano default Hustler Ema Fund. temo nyisi niya, jood bura iwinja maber. Koro seyo en mar jood bura. Jood bura nondiko chik. Jo-Kenya winja maber koso ok giwinja? Mondo gipenj jood buchgi. Jood bura nondiko ang'o? Chik ni ng'ato ka ng'ato onego bed ni chule higa ma bende wasebet ka ji chudo, emomiyo nyocha nyaka koro ne waloki nikech kane Auditor General biro to Auditor General wacho ni un ok uti gi chik e yo ma kaka dwarre ma ripodno be nowuok. Koro kane waketo kamano to President nowacho ni ooyo, jo-Kenya nyaka wakonygi. Koro kata bed mana ni chik wacho ni wachudo e higa ka higa kaka ne jood bura ondiko, President nowacho ni hapana, wayud yo ma joma onge go ka kata joma yuto e yo matin tin nyalo bet ka chudo kaka giyuto. Ma mani mwaluongo ni lipa SHA pole pole. Koro lipa SHA pole pole ni ema koro wawacho ni ooyo, kopo ni in ng'at ma yuto mare tin Nitie yo ma wanya keto kaka kidhi e star 147 hash, idonjo e iye kanyo, kidhi namba 3 iwacho ni lipa SHA polepole. Koro lipa SHA polepole ni idhi to ichulo ma dweche 4 asto imiyi dweche 8 ma ok ichulo. To ok en loan. Kopo ni omiyi 6,000 to 6,000 no ichule kaka iyuto. Kidwa ni ichule odiechieng' kodiechieng', kata en mana siling 200, tibo siling 20, tibo chulo siling 20 no. In ema iyiero ni adwa chulo odiechieng' kodiechieng', koso adwa chulo juma ka juma, koso adwa chulo dwe ka dwe. In ema iyiero Ng'ato kendi. bende nyisa na penj ka nyisa ka ni penj na daktari ni ang'o momiyo students mag university giketo ni chulo 6,000 to gin ok giti. Student mag university ma wawacho ni ing'e ni ka ng'ato osechopo higni 18 to nitie yore ariyo. Yo mokwongo en ni ng'ani pod en dependent. To kaluwore gi chik, nitie jok ma pod ondik kaka dependent nyaka higni kata 24 nikech gin e jonyuolgi. To nitie joma bende iyudo ka koro en aena kende. To 6,000 ni ne waketo kaluwore gi kaka imiyo ji kata mana weche mag somo. Nikech nyocha ne sirikal keto pesa. To ing'e ni nitie, wanya ng'iyo kata mana M-Pesa ni ng'ani in kendi to iyudo ga pesa moro matin. Samoro in ja higni 18, kata mana in itimo tije mag mwaluongo ni online, samoro iyudo pesa moro matin. Koro wadwa ni mondo jo Kenya te oriwre kamoro achiel mondo wayud kaka waketo pesa mar thieth ne jo Kenya te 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 te. Aya, aneno ka Frederick Osuru bende ng'isa ka en oyawre Joyce mosna daktari Dr. Ouma. Ong'isa ka en ni puoch gi pak kuom tich maber ma otiyo e migawo mar thieth. Penjna PS ni SHA nitiere kaka otenore gi Hustler Fund. Nitiere osiepna mane oter Mbagathi to ka ochulne SHA to Hustler Fund okuongo ng'ado gopgi. Penjona machielo, an kaka jajua kali ne arejista to SHA okelona premium mar 82,500 e higa, mano 6,875 e dwe. Otama kaka anyalo chudo. An kama ondikae onge ohala ma atimo, an mana jawich rangi ma ochung' kar kende, painter. Anti otim nang'o ng'at machalo kaka mano? Asewinje maber kabisa, asewinje maber. Koro nitie weche ariyo ma samoro nyalo chande. Mokwongo en samoro ondiki, kata mana kaka in kata an onya bedo ni ondiki. To mae chando jo Kenya mang'eny. Inyalo yudo kaka mondika samoro iora. Samoro iora donge? Iora ni Oluga. Kawuono wan gi workshop ni, wadhi keto ni pesa e M-Pesa. Koro iyudo komiya kata siling 100,000, to 100,000 ni ok mara. Joyce ng'eni dani ler ne jo Kenya ka maber to gi nyikwa Ramogi. Koro iyudo ka especially ng'at matiyo e jua kali ni. Inyalo yudo ka otiyo e jua kali to samoro ouso kitanda to ochule, donge? Ochule kitanda to pesa no ok mare. Pesa no samoro mar wuon kamotiye. To pesa kadhe ang'o? Kadhe e simbe. Ing'e ni wan wadhi ng'iyo ni pesa no mari. Koro seche ma ang' watimo gima waluongo ni means, wang'iyo ni to pesa di makadhe lweti, iyudo ka mano e samoro gima chande. Iwinjo gino maber. Koro ing'e ni weche gi gin weche ma wabodhi go mos ka wa correct gi. Kaka ng'ano onego bed ni odhi e ofis mar SHA kata mondo kata Huduma Center to wacho ni ooyo, gira ni aneno ka ok en kare. To ichako inuoyo nego nikech iyudo ka record ma wan go. Record, ing'e ni sani wan gi record mag ji te. Ma kisebet kichuli mshahara kata isebet ka pesa ringe e simbi to wang'eyo ni pesa di maringe e simbi. Koro mani iyudo ka samoro chande. Mano mokwongo. Mar ariyo en ni samoro en bende ok owach adier. Samoro en gi yuto adier maber. Inyalo yudo ka nitie jojua kali mayudo pesa moloyo jomondiki. In fact nitie jomwa matiyo kata mana e mjengo ma inyalo yudo ka ok ji te. Inyalo yudo ka nitie jomoko samoro ng'ato en foreman kata contractor. Inyalo yudo ka oyudo pesa molo ng'at mondiki wan ma koro wawuoyo kaka jomondiki ni. To jo Kenya osebet ka nikech oyudo pesa kawuono oyudo 20,000, kiny oyudo 30,000, oruye oyudo kata 100,000. To iyudo ka pesa ni tetete koriwo ohingo pes ng'at ma mondiki. Koro emomiyo iyudo ka system calculate. System calculate wacho ni ng'ani kata bed mana ni ok oyud pesa ni regularly, to iyudo ka ina dwe achiel kata mana higa achiel oseyudo 2 million, ma 2 million ni samoro osekadhe simbe kata osekadhe bank, tibo miye premium makamano. Nikech wadwa ni jo Kenya te ochudi mondo ng'ata ng'ate Kenya ma e arambewa jo Kenya ma e arambewa. Mogik daktari ka watieko mano Bilashe Motho ng'isa kae ni nyocha lipod Auditor General owacho ni pesa mar SHA donjo e ofuk ji giwegi. En okang' mane ma gisekawo? Secondly, ute thieth mathoth nikod less bed capacities to kaw mag inpatient to claims magi en mar level 5. En rieko mane ma gitiyo godo mondo ogeng' wachni? Mogik Joyce wacho ni wach chulo SHA higa mangima dichiel bende ni kare. Kaachiel kod wachni mogik daktari, thuolo marwe marumo. Erokamano. Ang'e ni jo Kenya to gi nyikwa Ramogi openjowa penjo mang'eny kendo wabo medo twak mondo waduok penjogi. To piny kaka osekete ok en gima itimo dichiel. Magi nitie gik ma wadhi okang' ka okang' ka okang'. Kane wachako to ji ne wacho ni registration ok ne ber. Koro sani registration ber. Ji ne wacho ni osiptende ok kaw gini. Koro sani osiptende kawo. Koro sani kendo osiptende mane wacho ni ok kaw ema koro kendo wayudo ni jokuoge. Koro sani kendo ji go koko e wach mag kuo. Kendo wabo ae okang' no kendo wadhi okang' machielo. Koro en gima wariwre kamoro achiel jo Kenya to waloso gigi kamoro achiel. Ok wawacho ni gini oler ka pamba nikech useneno ka nitie gik ma kata wan emwagolo. To wadwa ni mondo watiuru kamoro achiel. Walosuru weche kaka ji chudo, walosuru weche kaka osiptende onego bed ni tiyo maber. Emomiyo nyocha iyudo kata ka wan e sirikal bende wadwa ni mondo waket osiptende mag sirikal mondo oti maber. Nyocha wakawo JTRH, koro en osiptal mar sirikal maduong'. Ma sani wadwa keto JTRH obed gi cancer center. Wadwa ni mondo waseketo bilion 3, osiptal ma nyocha yudo milion 300 kende, to kaluwore kendo gi pesa ma nyocha gavana Manyong'o keto bilion 1.200. Koro en noyudo bilion 1.5 billion. Sani waketo bilion 3 nikech wadwa ni osiptal bende othiedh japiny kaka dwarore. Koro nitie weche ma kaka ichudo monego bed ni waloso, to bende nitie weche kaka osiptal onego bed ni thiedhi. To magi te wariwe system. Koro mbaka ma jo Kenya kelogi gin mbekni mabeyo. Kendo jo Kenya wakwayou gi muolo ni kik chunyu chidi, wageruru girwa. Wageruru girwa ka un be unyisowa gik matimore marichogo mondo walokgi, to wan bende kaka jotich mag sirikal wabed joma ratiro matimo gima japiny dwaro. To an daher gonu erokamano nikech an asebet ka jo Kenya kae konya kabisa nikech wan watiyo e yo moyangre kendo asebet kariwra gi jo Kenya nikech ang'eyo gima japiny neno. Nikech piny kanyo ang'e gima japiny neno. To wan wachung' ni mondo walosnu kar thieth. Joma jokuoge gi ubo neno kimakogi. To kik chunyi chidi nikech osiptal onego bed ni thiedhi, to osiptal ok onego bed ni hinyi. Koro kuneno ka wadiro osiptal kabisa, watimo kamano mondo osiptal oti e yo mar ratiro mondo mi gikonyi kik gihinyi. Erokamano. Erokamano ahinya Dr. Ouma Oluga kuom twak kodwa okinyi ma kawuono kokalo e Ramogi Radio kaachiel kod Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakwa Ramogi Ajwang', e Ramogi Radio aduoko chenro achiel kachiel ne VOJ ka intiere studio marwa mano mar Ramogi Radio. Erokamano ahinya nyakwa Ramogi Ajwang' kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Aneno ka sa odhi piyo piyo ahinya. Kata kamano Dr. Ouma Oluga otemo ahinya mar mondo mi olerane kaka gitemo rieyo kendo keto makare sekta mar thieth e pacho kae mar mondo mi jopiny duto oyud thieth e yorno ma oyweyo kata e nengo moyweyo kendo thieth maber ma onge ng'ikruok moro amora. Nyakwa Ramogi Ajwang' akaw yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' mae en ng'e jothumbewa kod Solomon Atito Kafaya. Kik idhi mabor. Where do you think you're going? Jokamoro be nitiere agad ng'any ng'any ewi tienda yawa. Ng'ama omiyi thuolo mar donjo ofis ka ok iduong'. Adhi ated nade dhako. Eh! In kaneni to chunya lewo matek. Koka chwarni mane dalani. Kijana molil is not focused. Wan Sylvia chwarni to wan go e ot kama be onego bed ni iseng'iyogo. Aben in health worker. Koro dhano tho athoya e osuptal, dhano tho athoya nikech koro health worker odich. Donge niwacho ni ka ng'ato nigi emergency to nyalo attend to it first. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Royal Mabati Factory Limited ni kod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong'ani sandi nang'o nyako chia nigi hera kendo jalosiko kachandi gi mon nyako chia utemo kadho nowada. kotek. En oluony. E jarongo en ang'o? Imoso nokuru nyaka modo. Abiola! Suba togo to nyiri beyo, nyiri dhuma galagala josaoro nyadere. Suba togo to nyiri beyo, nyiri dhuma galagala josaoro nyadere. Aseko yie to an ayie, ayie ahinya ni gima ber minege ng'ato. Aseko yie to an ayie, ayie ahinya ni gima ber minege ng'ato. Yeah. Subala. E amoso uduto te te te. Arosi, simeja duogo suba. Imaneno suba mang'eny. Eh. General. Isana, nyar sana. Isana, nyatho badong ing'eyo ni an Wekala, lini wek wuonda gi hera. Wekala, to tima kikoso ni ngimana. Aori, nyatho ba kakilala gi hera. Aori, to de kakilala gi hera. Isemi, achieng' mondo iweya jaber. Isemi, nyatho ba jok semi. Taoro, jositinda oro era. Aoro, era ema sana kama. Aoro, jabondo tinda oro era. Aoro, era ema sana kama. Dayu akibolol, jositinda yo ago era. Ayo akibolol, era ema mia de. Ayo akibolol, jositinda yo ago era. Ayo akibolol, era ema mia de. Aoro, koluoch meja pija nyako. Unyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, koluoch meja pija nyako. Unyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, kamori mori pija, owaga nyako. Unyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, kamori mori pija nyako. Unyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, karo osiepa piny, mano kama. Onyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, karo osiepa piny nyako. Onyisa, josima kirito nyakingi. Aoro, yudi yora piny nyako. Onyisa, josima kirito nyakingi. Tamanyo, rongo ema piny jaber. Taido, achieng' dong ionge rongo. Tamanyo, rongo ema piny jaber. Taido, achieng' dong ionge rongo. Inyisa, awuoro osiepi kona wachni. Noneni, awendo emone jaber. Inyisa, awuoro osiepi kona wachni. Noneni, awendo emone. Tadonjo, awendo donga chopo konyango. Taido, achieng' dong ionge awendo. Tachopo, awendo donga donjo konyango. Taido, achieng' dong ionge awendo. Awuoro, kalano osiepa nyisa wachni. Noneni, sirare mone jaber. Awuoro, disile di nyisa wachni. Noneni, awendo emone jaber. Tadonjo, awendo donga donjo konyango. Taido, achieng' dong ionge awendo. Tadonjo, awendo donga donjo konyango. Taido, achieng' dong ionge awendo. Inyisa, ajala ajali kona wachni. Noneni, sirare mone jaber. Tadonjo, boda donga donjo otieno. Aleo, josima kaleo. Bas nyakwar Ramogi kamoro amora ma intie, ma en chenro mar ng'e jothumbe kokalo Ramogi TV, ma bende kawuono ni endi wabiro nyaka e gwenge gieki mag Bondo, kama iluongo ni Abimbo. Abimbo kaendi ong'ere ahinya koda wechego eko mag kunyo goldi kopogore koda nam e kinde pur kaachiel koda chenro mamoko makelo negi yor yuto. Kata kamano, wan ka e dala mar jaduong' ma bende gie sama lose niendi en jagonoendo ma ne omoro joluo ahinya koda ngolone mopogore opogore e kinde machien kocha. Iluongo ni Ajos Jabondo. Adwa ni mondo wago kode mbaka kaka kineno koserwakowa e dalane kaendi en mana mbaka ma achiel kachiel kaka nanyisi. Kete mana kaendi nyakwar Ramogi mondo wago mbaka koda Ajos Jabondo e chenro ma kawuono niendi. Erokamano ahinya kuom rwakowa. Arwaki. Asante sana. Erokamano. Ne jogo eko ma samoro ok ong'eyi, inyalo tiyona gi kamera cha mondo inyisnagi ni adier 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 wantiere ka Ajos Jabondo kimiyona gi nyingi mantiere upande. Okay. An iluonga ni Joseph Arianda Awino. Ajasakwa Karabuor, Abimbo. Koro nying mar thum iluongo ni Ajos Jabondo. Emong'ere kabisa. Okay. Mana kamano. Nitiere jok maparo kata ni Ajos Jabondo samoro en jago ma onge. Ng'eni jomoko nyalo paro ni samoro ne isebedo ng'at ma Nyasaye noseomo. To kaluwore gi chenro ni endi ing'e ni nyaka wamanyu mokwongo. Iselal kanye? Ing'e ni nyaka korona tung ji. Ne mon modich gi chuogi ne ywa chuogi machiegni to niya. Bed ywe mondi. Ipim piny. Koro Nyasuba nokona ni aduog dala mondo ywe mondi. Koro nayudo kuritre maber abende pod achiemo dala. Kwa hivyo itemo wacho ni nya wer mar suba to bor to nyiri beyo ni. Ne en wer madier ma Nyasuba no nitie. En wer madier ok en wer ma miriambo. Wabiro go mbaka no endo. Kata kamano inyalo miyowa mana ler matin kende ni to onyuoli kanye, kasto bende idongo nade kaluwore koda kata mana weche mag dongo mari to koda sombi mana matin kadipo ni samoro kata mana weche mag ng'eyo thum kata hero thum gi no omiyo samoro ok idhi mbele kata kod weche mag somo. Sana sana ok na plan nabiro go thum nikop ne nasomo leather work. Natiyo tije mag leather work gi. Somo go tabiero achako klas 1 nyaka klas 7. Tok klas 7 watimo CP machon. Koro bang'e kanyo pesa nothiko gi jonyuol machon ing'e ni golo pes sikul fees no ne tek sana. Inya yieni mondo ikwa jamni lakini kawo dhiang' kitero e sikul no nyaka homa jaduong'. Ne ji pod ok ong'eyo ber mar somo ahinya. Koro toke kanyo ema nawuok nadhi e chiro moro iluongo ni Rero. Rero. Kokumo. Koro kanyo ema ne asome tich mar leather work. Rero Kokumo ni kanye? Mano Seme kichiko Ngere. Seme Rero kocha. Seme Rero kono. Koro tok kanyo mano higa mar 79. Koro adhi asome higa achiel. Kae koro apply adhi Nairobi. Nairobi koro na adak kama iluongo ni Alingam gi wuonwa moro nokawa. Alingam. Koro no oyudo ne tich Alingam kanyo but area uma kanyo but odi ka. Koro kanyo mane Choi Footwear. Ne en kambi moro mar Okuyu. Choi Footwear. Niloso wuoche, iloso bege, iloso gik moko kamano. Idonjo saa 3 titieko saa 10. Matiende en chiro mane wasonge mabire. Kendo nomiye hard time nikop kisungu ema ne wacho. Adier? En tich matek. Ne en tich matek ahinya kata koro kia kisungu to nyaka an igadha gadha. Moko ipimo gi lweti. Kaka idwaro tim. Kaka idwaro ni tim. Koro bang'e mos mos no ema koro nitie osiepna moro niluongo ni Oloo Rende. Koro nwajabudho kode thum. Nobiro ma wadhi budho thum. Mano iluongo ni Seme West. Kanyo ema ne gi gine mar lwedo kona bi idhi ibudhie. To koro abende gino lomba koro koni wa aba aolie wendni. Ne nokelo Jabondo nowacho ni okelo Jabondo ni nyathuru. Koro thum wer mar okelo Jabondo ma ok dhi tama ol. Okelo Jabondo. Yandi omoa. Kaeto kamano kamano taduogo ang'iye. Koro kaseng'iye to koro osiepna moro jakarachuonyo iluongo ni Obuya Joto. Ne en mise mane gocho gi Ramogi. Koro noyudo club moro Slum. Koro nodwaro ja parking. En ma koro biro ng'iya ga kacha to koro nyathini kara ber ka nie dira. Koro koro ni weekend kini iyudo weekend. Odhi otim na baka. Tibiro ga, ibiro ga ka. Koro kanyo mwabete kode. Kara Jerry be nenaga, Jerry Jalamo. Yes. Koro kanyo ma Jerry oduogo ywaya. Noyudo ka backing na ber. Koro kanyo ma Jerry Jalamo obedo oduogo kawa. Koro mwabet gi Jerry. Maendi oyudo ka pod idhi mbele koda tiji mar Macha to ok nawe. Tija ma kochopo gotieno to. Koro ne en mana kamano kochopo gotieno kamano. To ok ni nalide ngeso gi tich abich. To ok ni ne amake kabisa. Okay. Koro tija ma owuoche ete pod en an kode nyaka sani nikup ang'e gimokeyo nikup thum chot. Nikech aneno ka kata wuoche milosogi morwakgi mirwakogi chal ka gima mana ma ng'ato moloso. Wago design ma nyaka nyaka wakela kela. Erokamano. Koro Jerry Jalamo. Koro Jerry Jalamo wabedogo to ayudo ka pod joko kach, ayudo ka kach koro koadhi. Koro gitungni. Yeah. Ng'eni kama jatelo wuoke weche ng'eny. Koro Jerry be koni adwa dhi yawo gira moro ka. Ayudo mama ma sponsor ong'iewona vyombo. Koro bi mondo watimre nade? Wati. Mano tok kokach osetho? Tok kokach osetho. Koro mwadhi wabedo gi Jerry. Ma ba anyiso Jerry ni Jerry gima timre wagol thum. Wawe ng'iyo pesa ma ting'o. To Jerry koni to thum tin wagol nade ma pesa ne ng'eny. Akoni isebedo gi mama manigi pesa. Koro kiluoro mama ni to wachome tir. Kopibo lethi ng'eny. Iluongo ni Lome Nyasembo. Koro wachiko Lome tir wanyiso ni wadwaro recording mondo ji ong'ewa. To penja ni in gi wer adi to akawe ni an gi wer ariyo. To Jerry be nigi wer ariyo. Mane magoga chieng' Nyasuba. Jaoda ni. Kaeto aduogo ago Ajumbo Rambanya. Ambanya na nyathi maber moromo mano. To Jerry go Lome Nyasembo to go Kinyo Nyandhiwa. Koro kan mama ni nokawa ma ochulonwa kila kitu. Ochulo moloso nyaka ginegi. Koro tok otas cover. Nakoni gini ok dang' wanyal wadhi are kuom Ari Kamau. Kari Ari otes thum to koni thum ber. Koro wenwa thuolo mondo walos gini. Molosonwa ma thum owuok. Ma thum owuok ma koro wan dhano koro wachiemo. Ber mar thum nokelo chiemo. Koro wachiemo. Okay. Koro ji ong'e na Jos Jabondo Nyasuba. Jerry Jalamo Lome Nyasembo. Machon ing'e ni kane igo thum to ok ne inyal dhi gi ng'ato kaka ne wan gi Jerry ne idwaro Jos to gi Jerry. Ma kata alewo to Jerry onge. Thumno kano ore ko mana Jos pok obiro. Koro maendi ne utiyo e bwo band miluongo nang'o gi Jerry? Extra Eka Eka. Oh, Extra Heka Heka. Eka Eka. Opuk Jakinda. Okay. Haya. Jerry Jalamo ne nigi wendege ariyo miwacho ka. Kasto in bende intiere gi wende ariyo. Wer ariyo. Wer momiyo ji odhi ong'eyi kabisa. Awinjo kiluongo kanyo Nyasuba. Suba to bor. Suba to bor. To nyiri ber. Wendni nobiro nang'o? Suba, ing'eni ne pok adhiga Suba. Nyaka neni. Ing'eni hera nyalo yudu kamoro mikia thur gi ng'ato. Koro kiwuok kidhi, koro kidhi ineno gino kaka chalo. Nakupakoni, to pok achopo. Achopo wakadho wachopo Misori. Koro ka Luanda kotieno. Koro kana kadwa idh jas ka ji dhi. Koro kachopo magani en gima dhi dho nam. Koro kaneno ka kendo pod ichako ikawo apiko kidhi. Koro kana bet kacha to koro ing'e nyiri dho magalagala ni ing'e ni wakwongo wacho dholuo. To koro nyiri mwabet go aduoga ka kendo giwacho gimo kendo katimre nade? Dhok mok dholuo. Ok awinji. Koro nyaka ipar ni to kara kama bire kani. Gidhumo dhok mopogore. Nok giwach English. Dhogi ne ma giwacho. Thoth ji wan waparo ni nyiri dhumo English. Ne giwacho dhogi mar Suba. Dhogi mar Suba. Koro ka giwacho dho Suba, koro ing'e ni dho Suba ibiro ok ing'e jaluo koro ikomba to ma. Gik magalagala ang'o madhi timre ka? Koro kiduogo tiloso thum. Ema duogo aloso go thum. Ma nudhi nyombo koso ne idhi neno? Mano nadhi neno thur gi dhako. Ing'e thur gi dhako ok dhi ni nono. Ne an gi dhera moro achiel gi diel moro. Koro adhi neno thur gi dhako ema koni Wa chupa ne ema neno go gik magalagala go. Ma oyudo ka usedak gi Nyasuba ni kuom thuolo ma useng'eru kuom thuolo malach koso koro Mano ka nidhi- oseng'ere kuom thuolo malach ma wan gi nyathi achiel. First born. Okay. Iluongo ni Koli. Sawa sawa. Now, tiyo e kindi gi Jerry Jalamo, utiyo kuom thuolo maromo nade to ne uweru nang'o? Jerry Jalamo watiyogo kabisa. Ma Jerry Jalamo waduogo pogre go mana ahero kane oyudo accident. No nowuok gi joma welo mikowo ikowogi. Koro gidhi giyudo accident koduogo. Koro nodhi ma gine nochuo tiende. Tiende mane iwinjo kosiko ywago ywago no. Ma iye tiende? Chuma nochuo tiende koro ne en piny ok onya nyalo. Winjo. Koro ok ne kaka nonya wuotho. Koro ing'e ni kaka abe kaka ne wuon band koro ni piny. Ema koro wadogo wagwenyre. Karo Nyarapogi oyudo call gin gi Walter Udawendo. Walter Matigni. Oyudo call ma koro iwuotho kiluoro go piny. Temo koni dhi dware Ajos cha seche ma Jerry ni piny cha thume cha nye ber. Nyalo selre. Koro ka koro un ga Jos to koro wayuto. Mwawuotho gi dola mwaluoro mwaduogo. To toke kaduogo ayudo ka Jerry Gi dola Kabari? Eh. E dola wagocho go mwaduogo. Waluoro piny mwaduogo. Koro kwaduogo gi dola Jerry ayudo kosa catch up. Ayudo ka koro en Mayaka. Koro abe kaduogo to nyisa na Jose nyalo duogo nikop idwara Meladel. Iwinjo. Koro kaka ing'ama otegno, bi Mayaka ka ok dang' oweka. Maka. Ka osetegno. Madhi ng'ini ng'ama weni tich be ti sani onge. Ok ni maka maka ka motegno, ok dwa pogre maka maka ka, to an adhi Meladel. Koro agocho an Mayaka, to Jerry ni Meladel. Koro kamano e gap mane wan go. Koro tije to watimre nade? Wamire ka tich moro oyudre to dich kucha to miya. Lakini an pok adwaro gimiluongo ni telo. Ahero gocho e bwo ji. Jobondo ing'e ni be telo otamoga. Jimmy, jobondo telo tamo nade? Telo tijgi tek. Telo ok udwar bedo mbele. Advice to Ok ginyalo udwar bedo chiwo. mbele. Advice Jobondo iwacho ni ohero chiwo advice, lakini ok udwar bedo mbele. Ka gitelo to gik moko nyalo kethre. Nang'o? Kop jatelo ing'e ni rumo. Jatelo rumo, kitelo mari oserumo tirumo. Okay. Now, Ajos Jabondo. Nying mar Ajos Jabondo ni nowuok kanye nikech Nyinga iluongo ni Joseph. Joseph. Kanyo kama Jabondo. Jos owuok. To Jabondo to an ere oma iluongo ni Bondo. Nitie joma tiyoga gi nyinge mag oledhi moko ma samoro ok inyal ng'eyo. Kopogore gi tiyo gi nying mar dalagi to kod mogolo e upande mare. Ang'o momiyo samoro in ok iparo kata mana mar tiyo gi nying moro machielo ma inyalo pande nyingi gi kumiaye? Naneno ni ing'e ni kuma nwatiye kucho luwore gi kama nitiyo ne wasungu nohero gik ma direct. Ma straight. Ma kata kigaje matin tinyise nang'o momiyo. Koro kata kowacho na Jos Jabondo, to obiro wacho na Jos a e area ma Bondo. Okay. Nikop nyinga ma pande en Joseph Arianda Awino. Koro ineno kopogre matin. Okay. Koro kanyo nitie pogruok matin. Koro tiyou gi Jerry Jalamo bende nitiere kamoro mane ichopo ma koro idhi loso band ni nikech wan kwadongo to ne ok wanyal pogo e kind Ajos Jabondo, Otieno Small gi nani matinde nitiere Oyier Simba Jay. Ne u confuse wa kabisa. Ing'e ni pogwa gi Jerry nayudo ka Mayaka nigo thum ma ok ng'ad gate. Nigaga thum ma kokeli tigaga thum ok ng'ad gate. Koro kana biro tamiyo amiyo jaduong' na advice akoni igero ot maduong' to nitie pesa moro malal. Temie mondo wang'ad thum. Mano oyudo komondi, Mondi Long Lelo be ogolo thum. Aluo Jamaranda be ogolo thum. Koro thumbe ger. Koro andi advice mibiro go ni to dak asanene ka. Takoni jaduong' tema tema ni kuop an manyo waluoro piny waneno kaka mwadonje titimre nade? Ting'ado. Lakini ok noyie. Koro kane wadhi mane wadhi ong'ad mane odhi ong'ad gate moyudo pesa. Kanyo ema nayude telo. Kare koro ayie ni jobondo ong'e chiwo advice to ok odwa bedo jatelo. Koro kanyo ema nayudo telo ma koro nadhi atelo ne jothumbe go te. Kata oyier gir koro an mana atelo. Oh, kwa hivyo oyier Simba Jai gini bende utiyogo kanyakla gotieno Mago Small. watiyogo Opiyo Bilongo. Watiyogo Opiyo biro gi nyien miluongo ni Eriko Chogo. Ne en kijana wa. Koro jathum ka jathum ne biro ki jathum to biro gi jasolo ni nikop jothumbe ne wandiko ni nitie. Okay. Koro an ema natelo kanyo. Jothumbe ne nitie kanyo kata Omondi nobiro ma gi ji adek kende. Thumbe ne wakawo kaset ma watimore nade? Mwatimo practice. Koro en kanobiro ne ichule mana haki ne to jothumbe to nitie. Mos mos nyaka Ari koro oduogo okawe koro wuotho kode. Okay. Okay. Gin moko kuom ikruoge mage ma samoro ne uketo motelo ne chenro mar kata mana timo recording kata mana ndiko wer, composition, loso wer? Wer ting'eni Ma miyo samoro wende ugi nyaka sani kata kigo to pod iwinjo ka juok. Wer ing'eni nyaka ilos gi mbola gi gimiyudo. Ing'eni kiwuotho gimoro mi iyudo gima timre kamano. Tiwacho gima timre kamano. Ineno. Ok na ka nyiri dhum magalagala matin nayudo ka nyako weche mana nagane dhi wacho dholuo to ayudo weche magalagala. Ineno kaka gipogre gipogre. Koro ing'eni thum ochalo buk misomo ka ng'ato winje to winje winjo chalo puonj moro kanyo. Koro en gima kiluwo tidhi yudo ni gino onego bed ni awinjo kama. Ang'o momiyo galagala? Aywak ni wuololo, aywak ni kuop ang'o. Koro ing'eni gilando seche moko ng'ato be ne gima otimne marach. Koro ogo thumno koni aywak ni wuololo kata maya. Koro ing'eni wiye paro gik mopogore opogore. Okay. Sawa sawa. Seche mane itelo ne joma chalo Otieno Small, Oyier Simba Jai gini, kaka iwacho ni maendi koro ne un e bwo band miluongo nang'o? Mayaka. Mayaka. Mayaka International. Nondike ni Mayaka International ne wan gi banda banda Ugwe. Igwe banda so. Be en notelo ne jo Congo. Kacha nigo e Congo. Koro ja Congo yoyote kadonjo onedo banda. Banda banda. Koro joluo to an mana telo negi. Okay. To wuon band to ne en Mayaka. To Mayaka ne winjo ng'ato gi advice mimiye kotiyo. Eka koro iyudo telo. Ka in gi advice manono to ok icham. Okay. Ne en telo miyude iyude magi experience mari. Okay. Koro kata ibi mana igo machal nade to nyaka ibed mana bwa ni advice machiwo timo ang'o? Kelo pesa. Nitiere moko kuom wende mamoko ma bende ne igolo kaka Manyo Yor Otonglo, wende kaka Goreti, kopogore gi Nyasuba niendi. Bende nitiere wende moko ma samoro nyaka sani pod ineno ka composition mag gi kata kaka ne ilosogi kata in iwuon pod mori nyaka sani. Otonglo en thum mahero kabisa. Nikop nayudo ni Kenya ka, be nawacho maber ni Kenya ka kidwa dak to nyaka ibed gi otonglo. Kendo nawacho ni ok oyot. Iwinjo na ok oyot a Joseph Bon. Matiende ni ok oyot kionge pesa to ok oyot. Nikop ka in gi pesa to gik moko yot ayota. Kata ihiny ng'ato to itere tere to jogi wuok, jogi yweyo. To kionge go to. Koro first nyaka imany otonglo. Ema ywak ni yor otonglo ni hawa. Koro mano kamano. Okay. Mayaka band mar Mayaka ni nochopo kanyo. Ma koro waduogo wayudo ni tinde Jos Jabondo Mise ne obedo kore. Mise nochopo kama koro ok nyal. Mise noti ma koro ok onyal. Koro kata kane wadhi e cho to koro Ajos in kanye wanya dhi kode to oduogo. Koro ebe noduogo yudo ka maisha oinge kono. Nowere koda mayot koro na Ajos aneno ka koro hika niang'. Koro giri matin ni cham nwawere e yo mayom mok nwawere e yo marach. Koro nodong' madong' kaka asukuma ni asukuma mar alot nikop ka aneno ka otama. Jomadongo ing'e ni neno hikgi. Oneno ka gino koro otamre. Ne wan gotieno pon Kagola be ne wan go kanyo. Be ne wadhire go. Ka gima otama to Otieno pon Kagola miya advice to wadhi. Nikop Otieno nayude en awach ni ojaboma eti ing'e ni oja Nairobi ong'eyo moloya. Sikul be ohinga go matin. Koro ing'e ni Ka ng'ato ingi gi sikul, advice imiye to en olo odilgo korka kaka piny dhi. Okay. Tiyo koda jothumbe machalo kaka Oyier Simba Jay ni sani endi en oware. Otieno Small pod dhi mbele gi thum. Maendi keti kanye king'iyo kata mana samoro gik ma ikale kaka jathum mar mondo mi samoro kineno kata mana kaka Oyier Simba Jay nowere gi weche mag thum mag piny, sani endi otiyo ne Ruoth Jehova Nyasaye. In bende Kafaya. Waneni wasebudho kapok waneno kapok igolo thum. Kafaya, thum ka ok oyot, ok oyot mana kaka nyisi. Nikop ing'e ni kapok ing'iyo gima idhi miyo jopiny, to we rikni idhi gol thum. Nikop en a lot of money. Kata sponsor miyudo, kadhi winjo ni nyo okawo pesa ni kata 20,000, sani en odhi 100 kata 80 kata 60. To miyi tidhi ketho. Tafadhali ikaw kata idhi konyrigo. Emomiyo en gima nyaka ipar, tilan, to kidhi gole to bed gi kipoko maneno. Nikop ne nagolo Nyasuba, tachako aduogo aluwo Josori. Josori koro agolo ka wan gi Small. Iwinjo? Ma koro band leaders, bands te koro sabiro. Koro wayiero jothumbe. Mano oyudo ka Small be osegolo Amilo mokwongo to ok nowinjre. Koro biro koro odwa ni Amilo cha maber. Ma Milo wuok. Matin inyalo yudo gimoro to jok matiyo gi material ok gibeyo. To kiyudo wuon ba maber mochoko jothum maber, ok wuon ba ting'e ni kia jothum. To koro in ng'ama winjo thum, tiyudo ni kae monego bed ni kik alose chance na. Koro iloso mag jothumbe weteu to teri dhi golo ne thum. Tigolo gimoro maber. Okay. Mano kamano. Maybe kapok wakawo break, kapok wakawo yweyo marwa mokwongo. Nitiere gima ne ji nitiere godo chon kata perception gi dho ngere ni jothumbe machon ne lawre ahinya ahinya weche mag juok mag pinygi. Magi be gik ma samoro ne ineno kata dalili moro amora ka ng'ato lawi kata kiparo ni jathum ma kama jathum wadwa emonego. Kafaya kanyo to kanyalo lose ing'eni. Lawruok to ji lawre koro mana dala ka ji lawre. But koro Kata mana dala wawinjo ni ji lawre. Lakini ng'ama osaneno to onge. Seche moko inyalo temo kata thumi moro tidhi yudo ka thumi no ofail. Tiwacho ni olawa. Iwinjo? To tiende ni ok nilose e yo moro maber. Koro en paro ni ng'ama aseyudo kolawo monegi to ato pok aneno. Koro gin paro mag ji to gi hawi. Hawi ma ji lore go nikop ing'e ni club ji lore. Seche moko ng'ato oyudo mama manigi pesa to koro konye to koro iwacho niya kia yath kia ang'o to dhoge mochwake. Koro hawi to pogre lakini lawruok ato pok anene. To wawinje kata thum kanyo wawinje. Lakini pok aneno ng'ama olawo. Aneno mana ng'ama oyudo hape to Nyasaye kotiyogo maber to Nyasaye konyo. Kwa hivyo onge kamoro amora ma samoro jathum wadu moro kata nowuondi samoro kata un gi Jerry Jerry wacho ni bwana mondo girwa ni hit wadhiye ka jaduong' moro kama dhi ng'adnwa rieko. Mano to gin go ginyalo wacho ting'e ni sach pesa ji nigo kora mang'eny. Pesa nyalo wuok to ojanja mare ng'eny okoni miya kata siling 10,000 no adhi amany go ting'o. Adhi amany go jayien moro madhi kelonwa ting'o. To onge jayien moro modhi manyo go ting'o, odhi mana madho. Odhi mana madho. No, kwa hivyo nitiere jothumbe ma samoro ne dhi ka joyien mondo oywa teng'o. Giwacho kamano ni dhi ywa teng'o lakini en ojanja mar kawo pesa. Ojanja nitie mar kawo pesa mang'eny. Nyakoro Muge adwaro ni mondo mi wamake mana gi kanyo. Mbaka ni apani kore ka idho kendo bedo mamit ahinya. Chenro ni endi mar ng'e jothumbe wan ga Jos Jabondo ma bende waduogo mondo wago kodo mbaka bang' kinde machuok kende. Kete mana ka nyinga en Solomon Atito Kafaya. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Ok adwa biro. Sud kae ya wadhi wuoya. Koro iwuoyo e ndara Ok adwa stochu. An nasenyisi ni awenu pesa no. Anyos wuod Bondo. Iwacho nang'o kuom wach otonglo masani kuom piny masani? Otieno Small osiepna, an aseng'iyo Kenya masani, anene ni kionge otonglo to ionge nguvu. Omiyo akone nyiri matho wuotho odhawo yaye, kata wuotho odhawo yaye koni gi koni. Kiyudo nyathi wadu moro maler, to iyie miyi otonglo. Ikunyo rabo yunge morwako kaeto omiyi gimoro ipuodho go e ot. Anyos mano iwacho. Ok idhi adhiya nono ni nono ni lavo wacho, mano onge, akweri. Akweri. Jos jomoko wacho niya, ni tidi gineno kiyieng' ahinya ni in gi pesa mang'eny to dakane Ibiro abira Anyos. Nyocha asekoni ni Kenya masani kiyudo otonglo matin ema ichamo. Kidwaro mang'eny biro hinyri. Joma thoth ohinyre ni kuom to gidwaro pesa. Pesa nonyuol iyudo e piny ka. Omiyo cham matin tichamo pile. Anyisou agombo be nyisou gigi to ok uwinj weche. Anyos kara ma omiyo aneno ka iyie ahinya. Abiro mana winjo wach. Asiro nyaka nopidha maber kibet. Aonge weche. Jama jo Kenya we adhi alego igi banjo. Simba romo wiye, Alego igi banjo. Simba romo wiye Jos gi ng'amo ofisa. Jama Mombasa we adhi alego imuwinjo. Simba romo wiye Jos gi ng'amo ofisa. Jama Nairobi we asunge wuoyi mang'eyo ni. Simba romo wiye Jos gi ng'amo ofisa. Jama jo Kenya we asunge wuoyi muwinjo. Simba romo wiye Jos gi ng'amo ofisa. Ja Kisumo dala Josi ok oyot nyayana. Yore nora Joseph ok oyot king'iyo. Yori ketiruda ni Josi ok oyot yudo pesa. Yori nora Joseph ok oyot yudo pesa. Nyiri goyo koko ni Josi ok oyot king'iyo. Mon lemo malich Josi ok oyot yudo pesa. Chwo dang'ni Josi ok oyot yudo pesa. Sami bete Kenya nyaka ing'e ni manyo otonglo. Sami bete Kenya nyaka ing'e ni manyo otonglo. Jama Kisumo nyaka ung'e ni umanyo otonglo. Jama Nairobi nyaka ung'e ni umanyo otonglo. Jama Kisumo nyaka ung'e ni umanyo otonglo. Jo Mombasa pwani nyaka ung'e ni umanyo otonglo. Ja Mombasa pwani nyaka ung'e ni umanyo otonglo. Wacho otonglo ni otonglo imanyo gi chode. Wacho otonglo ni otonglo imanyo gi lamo. Wacho otonglo ni otonglo imanyo gi bonde. Wacho otonglo ni otonglo imanyo gawanya. Wacho otonglo ni otonglo iwacho gi miriambo. Wacho otonglo ni otonglo imanyo gi kuoge. Sami bete Kenya nyaka ing'e ni imanyo otonglo. Sami bete Kenya nyaka ing'e ni imanyo otonglo. Polis oting'o bunde, polisi donge manyo otonglo. Jam oting'o bunde, jam idonge manyo otonglo. Nyika inange atoti gi toloso otonglo. Nyika inange atoti gi toloso otonglo. Nyathino loso wiye to pesa nyaka igol kanyo. Toto ndisore to pesa nyaka igol kanyo. Nyathino wiro boda to pesa nyaka igol kanyo. Toti ber aduwa to pesa nyaka igol kanyo. Nyathino ber aduwa to pesa nyaka igol kanyo. Bisop lamo Mungu, bisop donge dwaro pesa. Bisop lamo Mungu, bisop donge dwaro pesa. Samidi e kanisa sadaka nyaka igol kanyo. Samidi e sadaka, sadaka nyaka igol kanyo. Jakuo ting'o bunde, jakuo donge dwaro tonglo. Jakuo ting'o bunde, jakuo donge dwaro tonglo. Samo maki malicho tonglo oporo kanyo. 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 Ya majo Kenya nyakung'enu manyo tonglo. Ya majo Kenya nyakung'enu manyo tonglo. Nyiriringa pile jabondo tinda ongo tonglo. Mon mabeyo ea jabondo tinda ongo tonglo. Nyiri mabeyo kada ni josi tinda ongo tonglo. Arika ma osiepa jayada ye imiyo tonglo. Arika ma osiepa jayada miyo miyo tonglo. Atoti nya joseme atoti ye umiyo tonglo. Atoti nya joseme ni toti ye umiyo tonglo. Weche ng'eny yuora ni toti ye umiyo tonglo. Jeri jalamo osiepa jayada bi waloso tonglo. Jeri jalamo osiepa jayada bi waloso. Bas mana kamano nyakwar Ramogi, chenro en ng'e jothumbe kokalo e Ramogi TV. Wan koda Jos Jabondo bang' yweyo matin endo, maendi koro en tielo mogik kabisa. Iwachonwa kanyo endo wach mamit ahinya, ma bende samoro anyalo tudo gi kit thumbe masani, kata kit jothumbe masani, ma ibiro yudo ka gineno ka ng'ato nyotane samoro ni malo, to iwinjo ka ng'ato osewacho ni jathumni nyicho dhi Tanzania, kia Nigeria, kia ka jathum man. Ahinya ahinya jo-Angla wagi. Kanye masani oywaye uma emomiyo ineno ka en gi fans kamano. Magi be gik ma samoro ne unene thum ka. Ne owachre lakini ato kama beti to winja winja ni ko kata jeno ne nya wacho no odhi omo gine moro to ok ane gi pogruok kata kop neno manano man ng'ani maya ng'ani nigo janja niko piny ayudo ka ng'ato wacho ni odhi omo to kibiro tiyudo ka en gi nyako moro maler mopogore gi mane timre nade mane en go ting'eni ng'ama nyako kiyudi ting'eni ochalo Mercedes sechego pesa osekawe pesa to osedhi. Ne adhi manyo adhi manyo fwa. Adhi gina fwa mondo oteku moro mondo obedie matin. Koro oteku kobiro tiyudo nyadendi moro modonjo go koro ng'eni mo oteku koro ilindi ineno anena tich ni tich tiere. Okay. Sawa sawa. Nitiere gik moko ma ineno kaka samoro gin gik mane oduoko jothumbewa mag benga chien e kinde machien. Achiel kuomgi en mana weche nyiri miwachogo. Mar ariyo en mana samoro weche mag kata mana ywaruok ma bende kelo juok. Kasto mar adek iwacho kanyo endo ni samoro kong'o gi raha. Ok ang'e ni bende in gi weche mi kata gimoro amora minyalo wacho ewi weche adek gi eki kaka jathum mane ogo thum mar benga e kinde machien. Kafa otek thum kae en mtego maduong'. Oting'o kong'o, to oting'o chode, to oting'o rabe. Koro odwaro dhako motegno. Dhako ema nyalo konyi e thum ka. Kendo kiwinjo wach dhako nyalo konyi. Nikop kinie nam cha, to wiyi odinre. Nikop jogeche nitiere, gin mon manigi geche. Nikop kidonjo tiyudo ka pet rooms no oseng'adi ni osemiyi receipt kanyo, kong'o be imadho. Ng'ama idhigo to ing'e ni kia. Weche monyisi ni wedo ni kanyo. Koro ing'e ni en ng'ama sik igalri agala. Koro kiyudo dhako makiny, to konyi okone ng'ane adwari. Koro kiduogo iwinjo ni seche dhako luonga adhi, to nyalo konyi, mano nokonya. Okay. Kuom Nyasuba nokwayo duog dala, wagedi onge ot. Iwinjo? Yeah. To nawinjo maduogo. Koro an gi dala. Kata koro moro matin bire lakini obiro mana kane wasetimre nade? Wasegedo. Iwinjo? Kwa hivyo Nyasuba ni endie machalo ng'at mane oyawo wang'i kabisa En mane oyawo mar mondo mi ibed en jathum man gi dala. En mane oyawo wang'a. Kajo ni en ma taya morieny kuoma. Okay. Nikop en nomiya anin. Ne ni nitie moro miluongo ni Rambanyana, nyathi maber moromo manyo. Ne an gi nyiri ariyo. An ng'e ni nyika nigi ng'ere. Koro macha to ne waringo go e raha. Eti ng'e ni raha notiyo Kenyatta Hospital. Nyasuba nong'eye? Ong'eye. Kata miwinjo wacho ni an asero ga nyiri mong'ere an ok apand nyako nikop akia pando nyako. Yeah. Apo apo koluwo bang'a to wasechopo. Apo ko kona akia gima timo apo ni entie. Koro an itimri na. E kaka ji tetea. Geng'o ng'ato, dang' itim geng' ng'ato na. Okay. Okay, gigi eki ibiro yudo ka samoro nitiere kaka samwa loseni gin gik ma wawacho ni challenges ma jothumbe masani kale. Ma ka inyalo wache matin manyalo yawo wang' jathum moro ma samwa loseni samoro en gi nying kata en ng'atno endo ma chiro mare ber gie sani to pod oonge gi kare, oonge gi family, oonge kata mana samoro kata mana gi kaminyalo siemni ma dalane kata macha ode. Adiera mani kende anyalo nyiso jothumbe wetewa ni mokwongo dala duong' nikop an aseneno berne. Udi mwadake pango ma inyalo riembi gi jwalani beri kode. Iriembowa mang'eny be. Inyalo dak kanyo kata higa 6. To chieng' miriembi nago thum moluong ni Josori. Nakawo sample kuome. Ne en nyako manigi pesa kabisa. Winjo. To en inyalo nene higa ni inyalo nene didi? Dichiel. Noa oko. To gimoro amora minyalo dwaro to inya yudo e compound. Ne en nyako mane nigi gi compound ne maber. Winjo. Kata rooms mare nomiya. Kata sani kawuok tadhi adonjo adonja e dala ng'ama tama onge. Lakini nayudo ni wasedak higni mang'eny nyathi ok ine. Emiwinjo thum mana wach ni Ajosa dhodho thuno to chako ok ayudo. Matiende ni higni luoro to nyathi to ok ine. To itweri kaka dwaro pesa miin go. Koro ing'e ni maisha tek. Idhodho thuno higni mang'eny to chako ok ine. Chako onge. Iwinjo? Matiende ni pesa be in go, gari be ondik ni ng'ama nyalo riembi midhi iywe kama iywe. Midog kuma intie. Lakini life mari machien to ok ine. To nojabendi. Nonyuolo nyathi achiel kende nyathine be notero oko. Koro en kobiro e Kenya kata obiro mana kende, raha ema wachamo. Koro naduogo ang'iye akoni Napenjo jaduong' moro to nokona ni mano Mwanda. Mwanda ok dien ng'ato. Nopenja ni iyude kanye, nakone nayude e club. To niyude kende, nayude kende. Koro Mwanda wuotho gotieno. Koro in mano niyudo Mwanda. Koro Mwanda ni ok dang' ikawe ni idhi bet kode godiochieng'. Kuom Mwanda ok dang' kike gi diel. Ok dikike gi diel. Mano thum cha. Mwanda ok dien ng'ato. Matiende ni Mwanda gotieno to ibodhi yude, lakini odiochieng' to ok ibi yude. Mwanda nindo godiochieng'. Ok inyal yude godiochieng'. Okay. En lesson kata puonj mane ma samoro isomo kaka jathum ma nyinge olandore kendo bedo gi huma e kinde cha to kod samoro bedo ni samoro huma dhi malal ma nyingi ni endi lal. Gima timre kaka fire, material mitiyogo ema duoko jothum chien. Kionge gimoro instrument minyalo bedogo kamoro, miyo nyalo ng'ato nyalo tiyo kodi kaka dwaro. Kaeto oduogo nyisi kaka odwaro mondo iluw. Ibe nyaka iluw nikop pesa ema idwaro. Kata inyalo dhi e ban ng'ato ma ogoni karibu ni ng'ani bi dwarie pesa ka. Koro ing'e ni humbi cha ok igol kanyo. Onyalo inyalo bet piny kanyo to oluongi kool ni ng'ani bi were to ok inyal wero kata adek. Inyalo wero achiel to koro ka pap ochung'. To koni kendo iyweye iwinjo. Nikop uparo ni unyalo lawru, unyalo neno ni inyalo loke. Koro en tich matek. Koro kin gi vyombo ni tin stare. Inyalo go giri kaka idwaro, inyalo loso giri kaka idwaro. Ochalo dala, kin gi dala ni tinyalo timo gimoro. Ma ka nyathi otamo wang'i to otamo mana wang'i e dalani. Samoro ing'e ni ng'ato nyalo penjore ni nitiere wende kaka ma samoro imiyo titles. Kuom ranyisi nitie Goreti, isenyisowa kanyo endo mar Nyasuba. Nyasuba tinyisowa ni en e min ot maduong' man ka. Samoro nyiri ma iwerogi kata ma uwerogi eki, dibed ni magi gin moko kuom samoro wende moko mane i create to miyogi titles kata nying Koso gin nyiri mane nitiere in real life? An nawero gik moriere tir ma ok ni gik miparo. Kopa wuor Nyaboro ne en fundi tweng'o. Mane twang'o design. Yes. Eto nobiro kona Jos, adwa ni wera. Nawere, en video, wuor Nyaboro. Yeah. Ne wendagi gin kata Ogutu Dalego, kata Vini. Yeah. Gin wende ma oriere, gin wende mane gi jogi. Enyenye nyiri ka. Nyiri to wuor Nyaboro ne en fundi. No. Silva Chieng' mano jaoda matin. Ma pok awero nyako ma maparo, gima paro to pok awero. Nyiri te ma isewero, either en jaodi kata samoro Ne en ne girlfriend kaka Jumbo Rambanya. Ne en friend gi Nyasuba. Yeah. Gin ne ginie rutu, koro Nyasuba noyombe okawo namba. Koro en odong'. Nyasuba noyombe. Nowinjo nade seche ma samoro koro ochopo kama koro inyise ni Nyasuba emikawo? Koro anyanyo mano nyayenyo, koro ng'e ni en ng'at ma ng'e joma mon ing'eyo, koro en aena kanyo. Awinjo kitajo kanyo ni intiere koda Nyasuba, kopogore gi Nyasuba intiere gi minot machielo. Na ne gin adek, ne nitie Nyasori. Goreti Nyasori. Goreti ting'e ni neno ga dichiel e higa. En ng'ama neno dichiel e higa to ok chak ine. Yeah. Onya biro motiek dwe. En e mwanda ok diend ng'ato. En jaduong' moyo ne nyise mana mwanda. Kumodhiye kia to ok ing'eyo kumoduoge. To seche moduogo to untie. Yeah. Koro mano mwanda ma kilawrigo to ok inyal mako. Okay. Kidwa tere odiochieng' to ok odhi neno. Kwa hivyo Nyasuba e dhako mokwongo. Then Rambanya na Jumbo Rambanya. Okay. Mago nyiri mana yudo Nairobi. Mawach ni koro ne wan korgi Nairobi. Mage girlfriend na. Yeah. To gi Nyasori no. Yes. Nairobi adak aming'a. Koro maendi en dala mar Nyasuba. Ma dala Nyasuba. Okay. Inyalo mana siemonwa nikech aneno kaendi ka chal ka gima wan gi simbni ariyo. Jogi sani romo nade? Gidongo last born e chung' mobet. Mineno bet kanyo. Mane last born mara. Okay, moromonwa cha. Mane chogo. Okay. To ma wuoyi maduong' nie pango. To ma to ne Nyasaye osaomo. Wuon gal, wuon gineno. Okay. Koro ne an gi yawuoyi ang'wen gi nyako achiel. Okay. Nyasuba nonyuolo nyithindo abich. Achiel osedhi, koro ang'wen nitie. Nyako nitie achiel kende. To miyo matin? Miyo matin en onyuol ka msungu nyithindo adek. En onyuolo nyithindo adek. Yeah. Dala ne ni mana e gweng' ka? Nitie dire ka. Oh, mana bathe koni. Bathe kanyo. Okay. Ogi nyaka iwene gi gap matin eka iyudo ni ng'ane okinyo ng'ane. Okay. Sawa sawa. Samoro inyalo miyowa gimoro ma samoro ni kale ma pek ahinya mano miyo iparo kata mana mar weyo thum. Thum otek. Thum otek. Kopi inyalo dhi kamoro to nusakawo pesa. Ineno kama thum teko. Usak dhi to kawo pesa to koth bodhi chwe to masinde bodhi owang'. Jopiny boritou. Koro thum ka en tie twech be nitie. Inyalo maki marwaki e sel. Koro odwaro osiepe madongo nyaka ikuong imakri gi osiepe. Ma ka gima otimi to konyi. Iwinjo? Koro system wa mar thum ni nyaka ikuong iyud sirni machungi. Eka inyalo goye. Nono to emiwinjo ni jathum moro nyo omaki, jathum osiko wuotho wuotha oko onge makao. Kopi chulo gope. Yeah. Be thago ji seche moko ni ipani in gi jasolo kachopo chieng'no oonge. Koro ineno. Koro en challenges otek. Ok oyot ga. Odwaro ng'ama oketo chuny, sana sana odwaro dhako ma mawinjo. Eka inyalo goye. Okay. Nyaka gi e kinde ni endi pod igo thum koso en gima nichungo kuom thuolo matin? Ya, Kane nena- wachako kacha ni iwacho wach korona. Ya nena dala ka, asebudho dala ka kabisa. To Tino Small nobiro Bondo, mana gweng'wa ka. To koro ka nobiro Bondo ka noyudo chance VIP. Koro ka noyudo chance, ing'e ni ng'ama otiyogo nyaka pari. Openje ta Jos be nitie thurgi kanyo. To oro owadwa miluongo ni Raf. Ni dhi ng'ina ka Jos nitie to ka entie tikele ane ka en e Jos. Kaeto adhi ayude. Koro kono ayude to ayudo ka be en gi joge. Koro ka en gi joge to koni ah Jos ne wachako kodi chon. Bed ka inyalo tuomi gimoro itimo nade? Ichamo. Koro wan kode lakini kanyo to en mentie. Koro kwa hivyo pod igo thum. Pod ago thum, sani ago thum. Okay. An e VIP. E Bondo ka. Koro wan go Mato Santos, wan gi Otieno wadga Luocha Maranda, kendo wan gi Elijo Biero, wan go Nyango Jagwase, kendo wan gi ng'ane. Gi an Jos Jabondo, dakane kendo. Okay. Now, ayudo ka in achiel kuom jothumbe ma kinde machon nitiere koda videos. Kendo ni loso videos kabisa. Kata kamano, bende nitiere wende moko ma samoro ne irekod to ne ok iloso negi video. Ging'eny kendo gin e Ramogi kanyo. Nitie Joseph Onyango Gutu, japuonj. Nitie Vini Wuod Alego, nitie kanyo. Ging'eny, nitie kaka ere kaka in Nyambita. Mano noyudo ka min ot chanda. Koro napenj to ere kaka in ma koro nwabi to kendo onge. Weya koso intie. Ma in ng'ama nituomo matin tiseloso thum. An ka nituomo to thum ema ywak. Thum ema dhi omi nikop kiwinjo thum. Koni to kare jaoda ni kae dwara. Ere kaka in. Ere kaka in. Kopane dala to ionge. Koro en osehit sana. Iluongo ni koyo chucho, chieng' opodho koyo chucho. Koro nyaka idwar jaodi ka koyo chucho. Koro nandike title ni ere kaka in Nyambita, in kanye. Sawa sawa. Thoth mwasego godo mbaka, ing'e mane gocho e kinde ucha. Giywak ga kabisa ne producers ni samoro ne ok donjo kodgi e winjruok maber manyalo miyo kata ndikruok maber manyalo miyo thumbegi gicham kendo kelnegi lokruok mar ngima. Ok ang'e ni kae inyalo wacho ang'owa kaluwore koda samoro kit riekni mane un go kinde cha mag loso thum ma samoro nyalo miyi pesa nyaka giko. Kasuku jathum nigi liet. Nikop ing'e ni kiseloso thum to imiyo producer. Koro kodwa loso gini, koro kodwa chako use, motiyo gi pesane, kapod koro wuotho nyaka imiye ndalo. Ikone ni gira ni kikawe to nyalo tieko muda adi. Onyalo koni ah wena kata higa, kata mana bang' dweche 8 duog ilim. Tinyalo dhi tiyudo ka sales pod rach. Onyalo nyisi ni sales pod rach, weye mos mondi. Ting'e ni ji to winjo ka thum ywak e redio to kara piny ka to ok otimre nade? Ok odhi. Koro ato ari kaka nwatiyogo, no dhach kodwa maber, ok dang' producer moro to ok dang' alosgo. Ari nodhach koro pogowa mana diere kaka ne waloso thum ng'ato ang'ata ariyo. Nyisowa ni koro bi pesu. Koro gimoro kitiyo gi ng'ato nyaka imiye muda, nikop kimiyo kata gowi bende ichulo gi muda. Koro kanyo ema thago thum, ing'e ni kikaso ng'ato, ng'acha be chunye tho ni kara koro timre nade? Yude. Koro ok onya sele. Koro haraka ema wan go. To producer moko be jomibadhi nikop pesa be koseyudo, koro wachni ok odewo. Koro kanyo to en bahati gi loso. Nikop ing'e ni ng'ama go thum dich masach ma dang' iusgo gigi onge. Koro ma call gi minyalo chamo. Okay. Inyalo kwanonwa moko kuom samoro ber ma ineno ka thum okeloni. Ma kata ka nyathini moro nitie e nyithindo mane ikwano ka mineno ka chunye gombo mondo mi obed jathum, tinyalo jiwe inyise ni donji chieng' moro niyud ber machal gi manayudo. Thum mokwongo ng'e ni en gi daily bread. Mokwongo ok inyal nindo kech. Kech ni ing'e ni kosebedo maonge ot. So onyalo kelo miluma mang'eny ma kitang' tidhi adhiya kamano ma gimiloso bende timre nade? Onge. Lakini thum ka aneno kosekonyona nikop aneno kanyo sana sana korka ari ne wuonwa no Nyasaye oomo. Gima chon ing'e ni weche mag liel gi ne tek. Naneno ka thum okonyo kanyo mong'iewo sanduk ma kila kitu olosre maber. Jaoda matin be aneno ka thum okonya matimore nade manyuomo. Janda machuogo ni be aneno ka thum okonya modhi sikul. Yeah. Koro sikul kata moko ka be aneno ka thum konya gitimre nade gidhi sikul. Koro kaka ikawe to giluwore gi winjruok ma ot. En mana winjruok. Okay. Lakini okonyo, lakini oledhi bende ok dang' awach ni dang' achike tir. Nikop moringo oko ng'eny moloyo matiyo. Moringo oko dwa ng'eny, lakini matiyo to tin. Okay. Koro en goledhi ma oledhi pesa ne donjo to wuok. Ochalo pes goldi. Okay. Be nitiere samoro gimoro ma intiere godo kaka regret kata gima samoro iywage ang'e nikech ne idonje thum to iketo kando tiji mar weche mag loso wuoche? Thum ka gima dang' akona ywage ang'e en mani gima ywak dikonya vyombe ma kanyalo bete te kinyalo chamo thum maber. Lakini ka onge to ok inyal chame maber. Ichame achama mana kaka ng'ama tiyo ni ma kok itiyo gi pesa ni e yo maber to dhi adhiya kamano. Okay. As in gik ma samoro kata king'iyo to iwacho ni dinawe donje thum gima rach ma kama dine ok otimorena. Gima otimore ni moro marach nikech ne in jathum. Gima notimorena marach tawacho ni nalalo oko ma wuonwa Nyasaye odhi go kaonge. Kana simo okucha wan mana yo Tanzania kucho. Koro mondo ichopi ok nachopo ma gik mang'eny olal. Koro gik wuonwa kuma ne nitie ng'ama nyalo nyisi onge. Kop nodwaro mondo onyisa to ok onyisa. Okay. Koro mano ema naneno ka thum ohinyago. Okay. Bende nitiere goweteni mamoko ma samoro nonyuolugo ma be ineno ka nohero thum kata nyathini moro mineno ka biro ma samoro de gombo thum? Lakini dalo ka sana sana lemo nodwa kawe ahinya. Lemo kawe. Nikech naneno ka nwadonjo to Nyasubo lemo. Lemo jaromo matek ahinya. Koro lemo kawe ahinya en mani abe golita ma town to gi thumano bende ok anyal weyo ang'e kaka ayude. Okay. Lakini agoyo through lemo kosalemo to odwa goya yath to pok amulo. Yeah. Kosalemo kaka olemo tagoye agoya. Okay. Samoro maybe bende nitie gimoro machielo mitimo mopogore kata mana gi bedo ni samoro ijadhi go thum bondo. Nikech ka awinjo ka gik moko ng'eny kanyo gold ywak abimbo ka kabisa. Kanyo to ayawo workshop mara mar wuoche, repair, aloso wuoch manyien, bags gi. Ae thum to antie. Chieng' ma kata ka duogo chon kopatieko kodwa nindo kiduogo nyaka report e factory no. Thum ok dwar thum lilo. Nikop kata okach ne nigi bucha. Osito be ne fundi bao. Koro ka wang'iyo gigi, Othoro Ng'ong'o be ne fundi tweng'o. Koro kana penjo gi to gikona ni thum en gima tek nikop seche moko oonge. Koro nyaka iyud gima ipodhe. Koro iyud gima ipodhe. To mae mamiyo an ilal nikop ka nyako moro koni ni koro in bed kar koro nyaka ibed abeda. Apidhi. Nyaka ibed abeda. Okay. Adwa ni tina gi kamera ni endi mondo iwachna wach moro mogik. Gima ineno ka ne ok wawuoye to digomb mar mondo mi iwuoye. Onyalo bedo gima samoro nyalo chiwo puonj moro. Kata samoro nyalo miyo ng'ato parie kinde machien kaka ne in Ajos Jabondo. Samoro en fan ni moro. Yes. To gima anyalo nyiso fans mekwa ni ka jathum okwayi gimoro timiye nikop seche mimiye ne biro pari go nyaka chieng'. Kae mang'e mari anyalo nyiso jothumbe moko ni winjo ga wach dhako kuom dhako ni be nitie kama okonyo. Iwinjo. Ka dhako dwari dala tibiro dala omiyo abedo gi dala. Nikop mekwa moko pod onge delni. Leto gi ler ndima kata ka girwakre to ok achop kama gintie. Lakini dala to ok inyal yudo ka entie. Nyithindo be gin go to mondo iyud ni nyathini ma mare dala ne ok inyal yudo. Gin nyithindo ma gin agina pango. Kinyalo magi ni dhi dala to be giyie. Koro ibedo gi dala kata in gi tabu lakini ibet gi dalani ma ka ng'ato biro to yudie. Mano ema kwayi. Okay. To gihera mondo ji oherre nikop jothumbe mag benga waherre. To gikendo kidonjo kama ng'ato nitie We golo liet mari, wera wera bed abeda ka jakaribu mondo ichiem aming'a. Nikop kigolo liet mari tiriembi sana. Okay. Sawa sawa. Eh. Awinjo kanyo endo ka isiko gi wach kabisa mar bedo ng'atno endo ma winjo wach dhako. Nikech ahinya ahinya ka in e thum ka isiko iwacho ni dhako kiwinjo wachne to nyalo teri mabor. Naneno, ing'e ni gima naneno, koro natemo ok ne kapimo gi Nyasori. Nyasori ne nigi pesa ma kata ma ok donjie. Kata pesa mane iweyo, kata mane ikelona, kata gi lewni mane arwako. Ma kata marwako gi meke, ok dang' awach. To dalano to ne chalo ng'ama idwa idwa tere kama chieng' rienye. Ok ng'ama oneno ni owuotho wuotha kama high class. High class. Winjo. Dala to tek. Chwadna wer mar Suba to bor cha. Chorus line mana achiel tu kende to bas kodonje isanda to waloro lora chenro ni. Suba to bor to nyiri beyo, nyiri dhuma galagala josaworo nyadiriyo. Suba to bor to nyiri beyo, nyiri dhuma galagala josaworo nyadiriyo. Aseko yie to an ayie, ayie ahinya ni gima ber minege ng'ato. Asante sana. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya kuom rwakowa e gwenge mag Abimbo. Kabisa. Kabisa. Aba mor kuchopo. Erokamano. Asante sana nyakwara Mogi gi kanyo makela e giko mar chenro ma kawuono niendi mar ng'e jothumbe wa kokalo e Abimbo e gwenge goeki ma Bondo kama ne wagoye mbaka kod Ajos Jabondo wuoyi malich ahinya. Iwinjo kanyo kapod otegno, duonde pod mit ma en ng'e jothumbe wa. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Elo producer mara kaendi Alex Obado kaachiel koda jo kamera kamoting'o kanyo endo Shitera Hebron kaachiel koda jang'ad chenro ni endi kata editor marwa Diana koda jotendwa duto te Riti Masani. Apenjo nyako manyocha e ajos, ni wach nyako miya para jos, ni wach nyako miya para jos, ni wach nyako mona chiemo jos, ni wach nyako mona chiemo jos, ni wach nyako mona wuotho jos, ni wach nyako mona wuotho jos, ni wach nyako miya ola jos, ni wach nyako miya ola jos. Wach ni tagaga, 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 atieno yo. Tagaga, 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 atieno yo. Lalaga, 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 goreti yo. Lalaga, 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 goreti yo. Wondaga, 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 Emilio. Wondaga, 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 Emilio. Jaber nyakarungu atieno natahero. Jaber nyakarungu atieno natahero. Jaber nyajosori goreti natahero. Jaber nyajosori goreti natahero. Ni nyar odi bi nyathi giro sahero. Ni nyar odi bi nyathi giro sahero. Rumba kaka. Tobiro wila. Anya yada. Tobi weya mudo, weya mudo. Mudo yo. Mudo gambiola. Mudo gambiola. General. Ri, amanyo nyako manyo chaero lala. Apenjo nyako manyo chaero jos. Ni wach nyako miya para jos. Ni wach nyako miya para jos. Ni wach nyako mona chiemo jos. Ni wach nyako mona chiemo jos. Ni wach nyako mona ola jos. Ni wach nyako mona ota jos. Ni wach nyako miya ola jos. Ni wach nyako miya ola jos. Wach ni tagaga, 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 atieno yo. Tagaga, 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 atieno yo. Lalaga, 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 goreti yo. Lalaga, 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 goreti yo. Wondaga, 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 Emilio. Wondaga, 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 Emilio. Kaluwore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e Injili ngima. Ka wadhialo Camp Meeting 2025. Thuond wach en kik chunyu parre. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj muma maler, rito ngima joot kod thieth. Kik ibari, wabo bedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bayi. Start planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twende Costo for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani Sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Duto te ka un usiyie gi wachno? To an ok abi bet kae kinyuomi. To kata e arus mare an ok abi biro. Ere kaka in inyalo timri gosiepna malich kamae? Koso iparo ni ne en mana kende ka? An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep. Hera. koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka harus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti, sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo, kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo? Mabiro cha, aneno mabiro cha, Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa 8 odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 17 tok saa 3 mar okinyi kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono machiegni e twak marwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono kama ntiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mar mondo mi wago mbaka ahinya ahinya to e kindegi ma jopuonjre donjo e mbalariany jopuonjre manotimo penj margi mano mar KCSE mar higa mokalo mago manoyudo maksi ma oromo kata oyango ni gibiro bedo ka gidhi e mbalariany mopogore opogore gisechako donjo e skunde mopogore opogore kata kamano gisani mamoko kuomgi dhi mbele kod donjo e skul nitiere mago mosedonjo to nitiere mago mabiro bedo ka riwore kod mbalariany kochakore tarik 1 dwe mar 9 higani. En ang'o maritogi e mbalariany kacha te kinde ma gidonjo e mbalariany nyalo bedo ni expectations maggi en mage to gin ang'o giri manyalo bedo ni jonyuol onyisogi ni kik gitim to mago monyisgi ni gitim magi bobedo ka gikete maino margi. To wang'eyo ni kinde mathoth jogo mawuok e kwa secondary school kadhi e mbalariany mbalariany kata university. Gin jogo ma wanyalo wacho ni pod gin rawere kata nyithindo ma wanyalo wacho ni yes gisechopo higni 18 kata wanyalo wacho ni podi hikgi ni piny. Matiende ni moko kuomgi pok ochopo kata higni 21, 23 kanyo. Kata kamano, ang'o maritogi e kuonde tiegruok mamalo, mbalariany mopogore opogore ma moko kuomgi oseriwore godo kata mamago marito riwore kod marito riwore kod mbalariany mopogore opogore. Omiyo nyakwara Ramogi Ojwang' okinyi ma kawuono kapok anyisi welo mantiere godo, in bende arwaki ni machiegni e twak mar okinyi ma kawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Mana kaka asenyisi, okinyi ma kawuono antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Moko kuomgi dhi mbele kod sombgi e mbalariany mopogore opogore. Moko kuomgi to gin freshers kata first years e mbalariany mopogore opogore. Yiena mar mondo mi arwakgi e studio marwa achiel kachiel okinyi ma kawuono. Achak kodi Valentine Owira machiegni e twak okinyi ma kawuono, kinyalo mana fulrinwa matut bende inyiswa ni isomo e mbalariany mane to in e hiki mar adi? Erokamano Joyce. An iluonga ni Owira Valentine. Awuok North Kanyamkago, Uriri constituency. Kuma mak Nyamitae kocha. Gi sani to an Pwani University. Anytime anyalo tieko school. Nyiso ni wan jok ma exit. Moloyo ago erokamano kuom miyowa thuolo. Wabiro e Ramogi, wago thuolo. I've come from all the way from Mombasa nyaka Nairobi kae nikech thuolo mimiya. I don't take it for granted. Tinyalo mana nyiswa ni itimo course mane? Ajapuonj to an gi expectation bang' tieko puonj adwa nachak kendo degree na machielo. Chunya gombo ga bedo lawyer. At the same time ahero siasa. Koro a multitask. Machiegni twak okinyi ma kawuono. Wendo machielo mantiere godo nyakwa Ramogi Ojwang' antiere kae kod Steven Odongo Andele. Steven oyawre papen mari chiew nade? In bende inyalo nyisowa mbalariany miwuoke, course mitimo gi higa ma intiere. Ok, erokamano Joyce kuom rwaka e studio ka. Amor mar bedo kodi. Mana kaka isewacho nyinga en Stephen Odongo. Ja Rongo e ward moro ni North Kamagambo. To an e mbalariany miluongo ni St. Paul's mayudore Kiambu, main campus en Kiambu. An e higa mar 4 kendo atimo puonj mar jogo man gi ng'ol kata muofni. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Kawuono antiere kod jopuonj ariyo e studio ka. En gino makare ni jopuonje be iwacho ga ni kinde mathoth gin jogo ma wigi otimo jere, gin jogo mariek. Ginyalo konyowa e somo paro mariek ni ang'o marito jopuonjre madonjo e first years e kuonde tiegruok mopogore opogore. Nyakwara Ramogi Ojwang' bende antiere kae kod jopuonjre ma ok eka donjo e mbalariany e tielo mokwongo kata gin first years e mbalariany mopogore opogore. Achak kodi Kik Stacy, oyawre ichiew nade? Inyalo mana nyisowa, inyalo mana in bende inyalo pakri, inyisowa ni Kik Stacy en ng'at isomo e mbalariany mane to course mane mitimo kaka jal manitiere tiegruok e hike mokwongo machiegni. Erokamano Sharon Joyce. An Kiki Stacy Ojwang' Amondi, aka japuonjre mokwongo e University of Nairobi. Ma higa mar akongo to atimo course mar journalism and mass communications. In be idwa bedo jafwambo? Adwa bedo jafwambo. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ojwang' mana kiseneno mano e first year mokwongo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Wendo machielo bende antiere kae kod Jennifer Anyango Ochieng'. Jennifer, papen mari machiegni, in bende inyalo mana fulrinwa. Erokamano Joyce kuom rwakowa. Nyinga en Jennifer Anyango. An e anya Asembo Kakia. To adhi donjo e Jomo Kenyatta University. An e first year to adhi timo course ma Bachelor of Arts in Development Studies. Erokamano ahinya e twak okinyi ma kawuono. Nyakwara Ramogi Ojwang' mana kiseneno magi yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Wendo machielo mano Cindy Atieno ma bende en japuonjre e mbalariany mano mar UoN obobedo ka oriwore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak mar. Adwa nachak kodi Owira Valentine. Wang'eyo ni sani koro jopuonjre mago mane o qualify mar donjo e campus kata e kuonde tiegruok mopogore opogore sani koro gisechako donjo e mbalariany. Nitiere mago mane oseriwore, nitiere mago marito donjo dwe manyien. Wang'e ni en mana juma manyien tarik 1 dwe mar 9 mano ma higani. Kata kamano e kinde ma koro gidonjo e mbalariany, wanyalo wacho ni ang'o maritogi e mbalariany kacha? In kaka jal mosesomo kuom higni 4 koro. Erokamano Joyce. Mokwongo dakaw thuolo mar gone Jogo first years, I want to congratulate them for flying, for passing the exams. Kendo koro giyudo thuolo mar join campus. Tichu matek, especially Cindy and the friend, tichu matek omiyo koro dhi e campus. A campus kama ber, but again, jowinjo jok moko wacho ni isomo matek e high school mondo idonj e campus. Campus koro ok idonjo mondo mi isom. Ah, ok en kamano. Kod ema koka ji timo research. Itim research, itim projects, itim proposals ne jok madonjo. There's a lot to be done. You have to read. Otherwise, retake dwa negi. Inyalo kata we school kok itiyo matek. Koro somo to nyaka ji som asoma mondo mi escape weche mag retake gi sup. Machielo daher wacho ni bende campus ok wadhi adhiya mar somo. An ahero ga kono ji ni campus ber ki network. Ing'e ng'a gini mimak godo osiep to gikonyi in which way. Erokamano Joyce. Adwa narwaki e twak ka Stacy, in kaka achiel kuom jopuonjre manitiere e hikgi mokwongo mantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. E kinde ma koro niwuok dala kibiro e mbalariany mano mar UoN kama koro itiegorie mar mondo mi ibed jafwambo. En ang'o mane iparo kata ang'o mane intiere godo e pachi ahinya ni ibiro bedo ka iromo godo e kinde ma koro iwuok dala nikech wang'eyo ni e lai mar somo mano mar Kenya kae wanyalo wacho ni kochakore e nursery nyaka form 4 iyudo ka ng'ato podi nitiere bwo higni 18 intiere bwo jonyuol matiende ni osebed kichiki ni tim ma kik itim ma sani koro isechopo higni 18 intiere mbalariany e kinde mane iwuok pacho kibiro Nairobi kae ang'o mane i expect kata ang'o mane iparo ni ibobedo kiromo godo? Erokamano. An ang'eyo kaka nawuok dala, nabiro e University of Nairobi, nang'eyo aonge janyuol madhi ng'iya, madhi nyisa tim ma, tim ma, bing'e ni kinyathi ka japuonj nyisi tim ma, tim ma, ineno ka ogoni koko seche moko. But koro sani adhi an kenda, adhi manage kaka gika, kaka atimo gika, responsibilities ang'eyo adhi bedo godo mang'eny, to an ayie adhi endelea godo maber mondo kik a divert in the right path man godo. To nang'eyo adhi yudo jok moko mantie mang'eny man gi timbe mopogore mopogore. To ei mano an akwayo Nyasaye mondo kik adonje groups moko ma itafanya ni a regret e life da. To an nang'eyo kaka nabiro koni, expectations nan godo ni moko ni kaka somo ok mar kaka mar high school, gipogore. To koro an nang'eyo learning and different, nitie research, nitie gik moko mang'eny madhi, gin something new, nitie gik moko mang'eny manyien madhi romo godo, to an ayie adhi timo godo maber. To ang'eyo ni kinde mathoth kapod antiere kuomi Stacy kata kapok abiro ir Stephen mar mondo mi en bende osumnwa rieko moro kata paro moro matin. Kaka joma nyiri adiera kaka nyadendi matin e kinde miwuok dala kacha nyalo bedo ni janyuol noketi piny bong'isi ni Stacy tim ma kik itim ma kaluwore ni mbalariany kocha koro aonge ma ngimani midhi loso maber to gin mage ma seche moko nonyisi ka in thuolo mano mar leronwa okinyi ma kawuono? Mago to nonyiswa noketa piny gi jok mang'eny ahinya. Mama, baba, relatives moko be nyisi ni bedo piny in nyako, to ka in nyako onego iritri kidhi kocha. Nitie bing'e ka nitie jowuoyi to macho ok relative ni tikia notion ma entie godo kuomi. Koro onego waritre mondo kik wa ing'e ni jowuoyi nitie ga gi weche moko mabecho ma nyiri ohero. Koro mano nyisowa kik wa fall into such. Obed straightforward ladies, yes. Stephen karwaki e twak ero jopuonjre kaka Stacy osedonjo e mbalariany kacha nitiere moko kaka Jennifer rito donjo tarik 1 dwe mar 9 higani ang'o maritogi e mbalariany kacha minyalo wacho ni in e kinde manidonjo e hiki mokwongo nigombo mar mondo mi ng'ato ne ng'isi ane ni mae gima idhi romo godo mar mondo mi gin bende gibed kod ikruok makare? Erokamano. Gima ang'eyo ni rito jogo mar joinwa kendo kata kapok adhi malach we ariwra gi jomoko mose congratulate gi nikech ne gitimo penj ji mang'eny to gin ema giyudo opportunity no mar donjo. Koro marito gi ng'eny an mokwongo gima da agombo ng'eyo kane pok ajoin en gima waluongo ni financial literacy, kaka inyalo manage pesani kendo kaka inyalo tiyo kode maber nikech iyudo ka thothne iya dala samoro janyuol omiyi pocket money moro matin, samoro arambe moro, well wishers moko. Koro idhi yudo ka sama idhi kuchocho idwa overspend, idwa nitiere kaka idwa ketori e kiwango moro nikech sama wadhi kuchocho ji opogore. Nyaka wang'e ni kuonde moaye opogore opogore. Koro sama idwa compare an narwakora nang'o, idwa rwakori maber, emane madhi keto wandaki moko mopogore opogore sana sana gi joma nyiri nikech iyudo ka within a week isetieko pesa, but you need to maintain your standard. Koro this force you to look some external resources and then you end External up resources kaka mage? External resources, iyudo ka ng'ato nyalo gombo mondo mi odonje weche mag hera gi jogo ma manyalo bedo ni nyalo konye gi yor pesa. Koro iyudo ka baadaye iyudo ka ng'ama miyi pesa ni dhi miyi gik modwa ni timne to samoro ok inyal nyalo. Koro ipo ka inyalo lalo ngimani nikech wasebedo gi cases ainago mag joma tindo, joma donjo johiga hikgi mokwongo. Iyudo ka ng'ato kok otieko wige 2 e campus to ngimane oselal, samoro oyudore shida mopogore opogore. Koro dago mana mar kwayogi ni kata ka gia kucho to standard ni just maintain it from home, kik i change, just maintain your path. Yeah. Iwacho kanyo makare ahinya kendo we mar mondo mi arwak Jennifer e twak okinyi ma kawuono. Jennifer, iwinjo kanyo ka Steven omulo weche moko manyalo wacho ni gin points motegno ahinya, wechego mago mag financial literacy, matiende ni ine kaka inyalo bedo kata inyalo manage finances gi e yo makare, nikech adiera adiera ka intiere e campus kacha iwuok dala idhi kacha idhi dak kendi, in ema nyaka ing'i kaka ichiemo, kaka irwakri, kaka seche moko kidak mabor gi kuma skul nitiere, ine kaka iketo tenge fare mari mibobedo kidhi godo e skul pile ka pile. In korka kori e kinde ma irito mar mondo mi iriwri kod JKUAT mano tarik 1 dwe mar 9 higani, ang'o ma intiere godo e pachi ni kidhi kacha tibobedo ka iromo godo? An gi responsibilities mang'eny, to responsibilities go I'll take care of them myself. Kiwacho ni responsibilities mang'eny, gin kaka mage ma iparo ni ibobedo godo? To stay alone in my home, and I have to work hard nikech I have a brighter future ahead. And also kik adonje bad groups and bad friends. Kamano. To bende janyuol oketi piny, in kaka nyadendi ma pod itin ma jaber, bende janyuol oketi piny to ng'isi ni Jennifer, ero idhi e mbalariany, kik itim magi, tim magi? Eh. To gin mage? Janyuol omiya advice mang'eny ni adhi asom, kik ang'i background mar home, kik abed ng'ama rach e skul. Adhi asom mondo I make them proud nikech an first born to gitegemea. Owira, kaduoki e twak, mana kaka iwinjo kaka Steven bende owacho ni e kinde mane odonjo kacha nitiere gik madogomba mar mondo mi ng'ato ne nyise. In kaka niriwori kod Pwani University e hiki mokwongo, nyalo bedo ni gin gik mage ma in bende nigombo ni ng'ato dino ng'isi e chon kapok idonjo kacha? Erokamano nyadichiel kendo. Gik madagombo mondo ng'ato nyisa ka nadonjo, must say ni grateful nikech nonyisa kane pok adhi. Jonyuol nobedo piny, nowuo koda, "Nyathina, kidhi skul ipar e dala, kik idonj e aola mag joweteni, ing'e kama iaye." Omiyo natemo matemo matek mondo gima nonyisa no, advices mane miya dala, uphold gi kendo kik alal wang'a yo. Omiyo mano anyalo gone jonyuolna erokamano nikech ne gikonya. In fact, kik wiya wil gi pastor na manolimo kakora ni, "You are going there, make us proud." Erokamano. Korka kori Stacy, wanyalo wacho ni jogo manyiri ma kinde mathoth kadonjo ga e mbalariany, wanyalo wacho ni iketo ga piny mar mondo mi olos kodgi e yo makare. In kaka japuonjre mano ma sani koro osedonjo e mbalariany mano mar UoN, adiera adiera ok wanyal wacho ni magi ok gin weche matimore, weche ma wanyalo wacho kod dho ngere ni gin wechego mag peer pressure kata aola mag mbese. Ang'e ni magi achiel kuom gigo ma seche moko janyuol ne keti piny to ng'isi ni Stacy, in kidhi kacha som matek, kik ing'i ang'iya. gima ng'at machielo nitiere godo kata gima ng'ato timo. To wan dhano, kila ng'ato seche moko dogom mar mondo mi abed ane kaka ng'ane. Wechego mag peer pressure kata aola mar mbese e sani ma koro intiere UoN kacha, ere kaka isetemo mar mondo mi kata obedo ni pok usomo kuom thuolo malach kata pok ibedo kacha kuom thuolo malach, apani kata juma achiel pa dwe achiel pok orumo. Wechego mag peer pressure, ere kaka owinjo bed ni in kaka Stacy kata un kaka jopuonjre madonjo e mbalariany e tielo mokwongo owinjo bed ni udil godo? Nitie peer pressure mang'eny, okatamra. Nitie kaka peer pressure mek ineno kaka jowetegi orwakore. Idwa inbe mondo i-fit kaka ji orwakore, mondo inbe kik irwakre kaka girwakore. Kaka jok moko, kaka kuond ma gidhiye, like nitie kaka kisetieko classes, bing'e ni kucha nitie freedom mang'eny. Onge kaka idhi bedo e class the whole day. Koro intie gi time, koro inbe idwaro ni jok moko dhi akia ni kanye, inbe idwa mondo idhi kodgi. To koro kaka an ka nitie peer pressure madhi neno, yes, nitie peer pressure maber kendo marach. Nyaka sani nitie moro amora miseromogo? Peer pressure, an pok aromo godo, an mana ng'ata, an mana kenda. Okay, an gi osiepe waseyudo, but hola mofuwo fuwo pok adonje. Mofuwo kaka mage? Nikech nyalo bedo ni nitiere aola moko mabeyo ma seche moko ng'ato nyalo ineno ka ji seche moko dhi kata e library to gidhi somo. Mano bende en mana aola, lakini en aola maber. Mano aola maber. To moko mofuwo nikech ing'eno ng'ato timo gimoro, in be idwa mondo itim, an to mago to onge kuoma. Kuna vitu zingine tu hazinivuti kwa watu. An ahera kaka antie to an accept kaka antie kamae. Whether an gi pesa, whether aonge godo, whether ang'o matimre, an mana kare, an mana sawa. To an ang'iso jok moko ni aola moko, ing'e aola mane midwa luwo. Ka en maber kata en marach, e decision en mari. Kata onge ng'ama dhi nyisi ni mano decision marach, kik iluw. Kata king'isi gimoro ati bi wadhi kamoro, in gi right mawacho ni an ok adwa dhi, no, to onge ng'ama dhi ng'isi, onge ng'ama dhi demand mondo imiye explanation nang'o ok idwa dhi, nang'o ok idwa timo gimoro. Kanyo en mana decision ni to ibed ng'ama riek. To korka kori, joma donjo, Steven, joma donjo e first year wechego mag peer pressure, ang'e ni mano e gino maduong' ahinya manyalo mana kaka iwacho ni nyalo miyo ng'ato donjo kata e donjo, wanyalo wacho ni e timbe moko ma ok ni kare, obed timbego mago mag donjo kata bedo kod osiep moro ma wanyalo wacho ni gender mabathe. To ma en gima seche moko e kinde manowuok dala to onyisi ni in chomri achoma kod somo. Gino ma seche moko kodonje to kuom hawi marach onyalo kata gamo remo bobed kod ng'ano momako iye mohiu. Wechego mago mag aola mag mbese kata peer pressure owinjo bed ni jogo madonjo e mbalariany sani deal godo e yo machalo nade mar mondo mi advice ma janyuol miyi, nikech kata an e kinde mana donjo e campus minwa noketa piny omiya advice ni Joyce tim ma kik itim ma, lakini moko inyalo winjo to moko kidok dhi kocha wiyi wil godo iwacho ni after all dong an kenda, janyuol na onge ka, onge ng'ata ang'ata mang'iya, atimo gimoro amora madwaro. Erokamano. Iwacho adier, nikech iyudo ka mbalariany kucho thoth ji sama gia dala gibedo ga joma first week ji te are aluong ni malaika. Ji te chalo malaika, lakini kaka time medo dhi wa reduce, inya po ka malaika o reduce mwadong' mana gi Angel Gabriel kende. Jomoko lal. Koro one way ma ang'eyo ni wanyalo deal go e weche mag peer pressure en kibedo engaged in the school activities, because mbalariany kuma wadhiye sani koro mbalariany go nigi activities mopogore. Wan gi sports mi ng'ato nyalo join. Koro iyudo ka godhiambo sama in thuolo mo inyalo bedo ni idhi ir osiepeni ugo mbaka moko moko donjo, inyalo donjo e sports go, itimo achiel ariyo adek. Wan gi joma inyalo dhi e library, because kanyo be ma ng'ato nyalo develop e culture mar somo kok niya gi high school, nikech mana kaka Owira nowacho, kuchocho bende nitiere somo. Koro kik iweni ni koro ni kuchocho idhi bedo thuolo, nikech koma koro wantiere e mbalariany koro opogore, nikech samoro high school inyalo somo tifail tiluongo janyuol tiwuoyogo kata ichwadi to wechego rumo. Koro kuma wadhiye sani kata kuma gidonje sani en kama idhi fail tidhi nyisi ni mondo ichul pesa mar fail. Koro kuchocho ifail nikech samoro ok i understand gimiwacho to gimitimo to ng'ato keti mondo mi ichule. Koro an daher mana kwayogi ni gidonje sports. Kaka St. Paul wa koro kada wuoyo St. Paul wan gi so many spiritual services ma iyudo ka throughout the week ok nyal kose skul. Koro iyudo kidonjo e mago, koro ionge thuolo mar donjo e mbekni moko ma ok nyal konyi. Koro gibed engaged e gik moko manyalo konyogi kanyo ema bende ji loso osiepe mabeyo. Koro sama idhi e sport cha, you are able to mondo nyiswa ni talent mari, nikech nitie ji mang'eny machiemo gi talent gi. Koro sama iyudo thuolo mar dhi e mbalariany, kik iwe talent ni, donj kucho, donj e co-curriculum activities go mondo okonyi. Tidhi yudo ka in gi time maber kata muda maber ma koro donjo ir osiepe moko manyalo nyisi ni kawuono Friday en members day. You are not a member there. Yeah. Nyakoro Mugejo ang'isi ni wendwa machielo mano Cindy bobedo ka tudore kodwa e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Oyawre Cindy, chiew nade okinyi ma kawuono? Ami thuolo mar mondo mi imbi fulni no ing'iswa nyingi, ing'iswa ni isomo e mbalariany mane, to intiere hiki mar adi, to course mane mitimo. To e kinde ma koka nidonjo e hiki mokwongo e mbalariany mano mar UoN kamisome, en ang'o ma igombo ni dino nyisi mar mondo mi ibed godo e pachi e kinde ma koro niwuok pacho kidhi e mbalariany mar UoN? Paro mariek minyalo sumo ne jogo ma koka donjo gi sani. Erokamano Joyce, ago mos makende kuom biro modeko matin. Nyinga Cindy Atieno, asome mbalariany mar Nairobi, University of Nairobi. Atimo law, adwa bedo lawyer in the future. Nadonjo kanyo in 2022. Sani an e hika mar 4, adhi donjo e hika mar 4 juma manyien mabiro ni. Ang'o ma dinagombo ni onyisa kanadonjo? Osiepe ma idhi bedo godo kacha gin kanyo for that specific period. Ka ndalo medo sudo kata higni medo sudo, waneno ka osiepe go nitiere moko ma ubedo godo distant, ma wawach ni koro gik manuwero ka uchako opogore. Kasto nitie osiepe miyudo sani nikech kaka imedo dongori, kaka imedo sudo, ihero gik ma different ka time pod move. Koro mano e gima mokwongo ma dagomb nyiso joma donjo sani. Osiepeni, they will shape you or break you. Gibro make your life miserable in school. Kidonje aola, onge kuma ibro dhiye. Nikech iyudo ni osiepeni ema bro nyisi ka wawach ni nokidonje class for one reason or another, gin ma gibro miyi notes go kendo ma gi explain ni. Ka idonjo kidonje osiepe ma kidonje ka in gi osiepe ma joolruok, ok ibi fuatilia masomoni to gimoteri kacha cha, by the way, maduong' moloyo gi te en somo. Koro da, da, daher nyiso ng'ama donjo sani, kata nyaminwa odonjo sani, by the way, congratulations to her. My brother bodonjo, congratulations to them. Gima dagomb nyisogi ni gimoteri kacha en somo, nothing else, and kik wi wil gi having fun nikech it gets so stressful. School samoro nyalo bagi matin. Nitiere kaka somo nyalo bedo matek, but stress no i manage by having a little fun. To fun, But fun mane mi have, fun mane mi have? Stacy, en fun inyalo have, to fun be owinjo bed ni en gi kiwango. Ng'ato kik have ava fun moro ma okalo kiewo ma kata koro wiyi wil ni somo ema noteri ka. Kit fun mane ma owinjo bed ni gi have? Nikech adiera iwacho ni too much work without play can make, awach ni can make you is a dull person. Kaluwore ni isomo mang'eny ma koro kata kuma koro rieko moko donje onge. The kind of fun mawacho, your friends bro bedo gi parties, ji bro bedo gi sherehe, dhi kanyo, but ing'e limit ni. Ok inya bedo ni in koro in gima teri en kong'o o sijui nini, hizo vitu mago kik bed ni the reason ma idwa hang out gi a specific group. Have fun ni ma parents gombo ga winjo ni ate ni join clubs, in e Rotaract, in e debate club, mago te ntiere, but ntiere fun moro ma be young people o align to. Wawach ni koro dhi e sherehe go, ok adagi ni kik idhi e sherehe, ok anyis ng'ato ni kik dhi e sherehe. Awacho mana ni kidhi e sherehe go, know your limits. Kik idhi ni koro in imer ma koro i black out kamoro ma koro ikwanyi. And samoro wacho ga ni ati ni ladies onego bed gi free will to do what they want, but one very vulnerable in the world. Kopimwa gi joma chuo, wabedo very vulnerable ka nitiere situation ma yani kiyudori in a way ma is not very well kopim gi ng'ama dichuo. Nitiere kaka ok idhi, ok, mari ok bi dhi maber malong'o maber, maber, malong'o maber. Koro, dagomb niya, kidhi e gigi, bed gi a certain level of ing'e gimidwaro. Dhi kacha cha, have your fun, but som in the long run. Aya, paro maliw kanyo ahinya ma ichwalo ne jogo ma donjo e hikgi mokwongo e mbalariany. Wantiere kae kod Stacy kaachiel kod Jennifer, gin e freshers mwantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Jennifer, in korka kori, wechego mago mag aola mag mbese, mana bende napenjo jowetegi, ere kaka inyalo deal kodgi? Nikech adier adiera gino nenore e mbalariany kacha kaluwore ni koro in kendi, in kaka Jennifer, ionge janyuol moro amora, osiepe ema intiere godo. Iwinjo kanyo ka Cindy wacho ni onego, yes, osiepe nyaka koro bed part of you, nikech gin ema gidhi konyi e wuoth mar, nikech ng'ato iwacho ni ng'ato ok nyal bedo an island, ni in aina kendi. Didware osiepi moro ma seche moko kata ka ok indiko notes, kata seche moko nok ichopo e klas kaluwore kod gik ma ok nyal geng', to nyalo konyi e godo. Kata kamano, aola moro ma ok ni kare, tinyalo deal godo e yo machalo nade? Anto kaka Cindy owacho, osiepe nyalo nini, wanaweza kufanya ukwe na bad luck nini. Koro anto abro manyo osiepe ma miya benefit wenye tunasaidiana nayo. Koro kadhi e university to ang'e gimotera kucho, to weche mag fun fun go at least yes, kuna venye unafaa kuenda ku have fun kidogo, but ok ahinya sana. Dhi mbele. Mago. Mago kende mentiere go. Erokamano ahinya. Kata kamano, wachno mano mar time management Owira. Owinjo bed ni first years bedo kod time management kata gi manage time gi e yo machalo nade. Nikech adier adiera kachiwo ranyisi, an e kinde mane nasomo e mbalariany mano mar Moi University mayudore Eldoret. Mano e kaunti ma Uasin Gishu. E kinde mane odonjo e hikwa mokwongo, bige ni intiere kacha, ing'iyo ni kia e high school, gokinyi osego olang', ing'eyo ni owinjo bed ni chiew. Bang' mano ing'eyo ni ringo idhi e klas, udhi kacha tusomo. To koro uyudoru e mbalariany ka, seche moko iyudori kacha kendi, kuom hawi maber inyalo yudori kod osiepegi moko manusomo godo e high school, koro umakoru ka koro utemo mar mondo mi une kaka unyalo dhi mbele kod sombu e mbalariany kacha. Kata kamano time management owinjo bed ni gi manage time, kata time management bede e yo machalo nade. Nikech an naparo ni kichiew gokinyi, ang'e ni skunde mopogore opogore nitiere kod student center. Wamondo e student center kacha kwaparo ni maybe parade moro bro bedo kae, lecturers bro bedo mar mondo mi onyiswa ni yes, koro lecture ni ni ka, owinjo bed ni timo kama, imiyi course outline kaka owinjo bed ni udhi e class. Time management owinjo bed e yo machalo nade, kata ere kaka jogo madonjo e mbalariany opangane sagi ni mae sa somo, mae sa seche moko mar have fun matin, ka nitiere kod club moro tanyalo dhi mar mondo mi obed fun, kik obed abeda ni odhi kacha to owuok awuoka kende ma kata networking moro ok otimo. Erokamano. Time management is very important e gimoro amora ma ng'ato timo. Ahero ga ngero moro, ahero ga ngero moro mawacho ni the smoke from a roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry person. Abiro nuoyo. Ngero no wacho ni the smoke from a roasted meat does not cause harm to the eyes of a hungry man or a hungry woman. Ma ngero ma encourage. In fact, personally, I know it always kept me going. Iparo seche te nitimo gimoro, nitie goal moro idwa ni achieve. Despite challenges, nyaka idhi ne gima idwaro no. Ng'ato nyalo manage time ne nikech timetable ji te ni godo. Kisang'e ni in gi class kiny saa 3, ing'eyo koro i avoid gima dhi min i oversleep mondo kiny i attend class cha. Nikech failure to attend that class ema koro miyo ang' i miss attendance, class attendance list, mano nyalo bedo gi madhara mbele kocha mok nyalo bedo maber ne ng'ato. Omiyo campus ng'ama principal, ng'ato nyaka bed mana principal. Onge ng'ama biro fuati ni oh, ng'ane sa class koro romo. E in iwuon ing'e gik midwaro. Tidwa dhi e class ok idwa dhi. Ne jok ma hustle, nyaka ing'e gigo kaka inyalo balance between the two. I hustle tidhi class at the same time. Bende class ok didhi adhiya tiduogo nindo kech. Nyaka imany kaka inyalo yudo pesa ni moro matin mondo kik ibed jakwecho ahinya. Sama tin kone simbi to in mana jakwecho. Pesa no inyalo many e yo machalo nade kata ginyalo neno ni giyudo e yo machalo nade Owira? Environment mag school nitiere tije mopogore opogore matindo ma ng'ato nyalo timo mayude gimoro. Joma wuoyi wan Kaka watoil mage? joma wuoyi ya adwa bedo adwa narrow down koro. Kaka joma wuoyi wabedo ga seche moko ibedo cornered ma koro chuni idhi kata e mjengo. Building construction sites iyude kata ma 500 moro. Nyiri nyalo kata mana uso lewni. Yawuoyi nyalo kata mana register ne ji line. Personally kana donjo ga first year na register nyaka line. Seche moko iwuotho inyalo kata mana uso wuoch, inyalo kata mana uso tiang'. Gima duong' ni iyudo gimoro matin minyalo duok cham. Kik ibed jakweche ahinya. Iwacho ga ni you reason like a graduate but you hustle like a dropout. Erokamano. Stacy, in korka kori nyaka sani isebedo ki manage time ni e yo machalo nade nyaka nidonje mbalariany mar UoN mar mondo mi ine ni seche moko time moro matin bi kete mano mar relaxing kik ni seche te in mana e book kacha. To okay, erokamano. Kuma chopo sani to pok wachako kata somo. Nitie Pod mano un e orientation. Pod wan e orientation, nitie orientations pod mang'eny. Koro kata next week pod wan gi orientations moko. To kaka chieng' mana donjo mokwongo. An akia ang'o mondo otim, an akia an aparo ang'o. Koro the next day ne nitie gi orientation. Koro an akia, nok ang'iyo portal, nok ang'iyo e group, an koro chieng'no nanindo nyaka late. Aparo ni nitie ng'ama dhi nok ne dogo nyise ni nyako chung' malo nitie orientation e school to kara ne onge. Chieng'no nok adhi orientation adier nikech but from next day nang'e ni kae onge ng'ama dhi nyisa atim ma, onge ng'ama dhi nyisi chung' malo idhi e school nitie orientation nitie ang'o nitie nini studies ang'o nitie dhi ne onego idhi e library onge ng'ama dhi nyisa. To from kanyo nachako dhi e orientation from the next day. Achiew chon apenjo ng'ato kata ang'i portal kata ang'i e groups moro amora ka nitie I make myself available for the school to know what is going on the school. To kaka aneno kaka Owiro wacho adhi luwo kamano adhi manage time na maber ka nitie somo adhi I'm going just to know how I'm going to manage my time. For now, I don't know how my schedule is, how the timetable are and all that, but while ikishatoka nje, I'll know how to do it. Ai, wacho kanyo makare ahinya kaluwore ni pod irito at least ning'eyo maber ni aa kata onge ng'ama dhi duong'ona by the mano emomiyo kinde mathoth iketo orientation mar mondo mi oketi alert ing'e ni kae en an gi ngimana onge ng'ama bo duong'ona ng'isi ni Stacy chung' malo sama dhi orientation oromo at least koro osemiyi ibedo kod rieko moro ni owinjo bed ni ing'iye groups ing'iye portal ka class nitie kata oyo gi gik mopogore opogore mowinjo bed ni timo. Steven kinyalo mana sumo paro mariek ne jogo ma koka donje mbalariany sani gipang time gi e yo machalo nade kochakore okinyi sama gichiew pile ka pile ka gidhi mbele kod sombgi e mbalariany kacha. Erokamano Joyce. Gima keto ga iyudo ka thoth ji bedo ga gi poor time management en gima gi dho ngere wadendo ni bureaucracy, red tape. Like sama idonjo e mbalariany kacha iyudo ka process no is too long for you. Koro iyudo ka nitiere gik moko midhi cut off kata idhi cut short ok idhi attend gi te nikech kaka orientation mondo mi manage time ni maber nyaka i join orientation te. Nikech sa orientation kanyo you will kanyo midhi bedo ki idhi bedo familiar given timetable midhi miyi then from that timetable I think ok kata ni en gima paro to nyicha ane e attachment na e skul moro yo Siaya kocha to nanyiso jogo manapuonjo ni kae inya yudo ka ng'ato biro nyisi ni break oromo because nikech wan gi okot madhi ywak nyisi ni break oromo lunch oromo kucho koro en in gino wuon koro gimitimo monego ng'ato ka ng'ato nyaka bed ni timo en attend the nini orientation. Sama attend orientation kanyo midhi ng'eyo ni gidhi nyisi ni classes chakore chieng' ma kama mondo mi donje portal ni en magi ma because kacha cha e mbalariany portal is a key factor en emonyisi gimoro amora kata ka e sa somo oromo. Koro an gima akwayo jogo jowa madonjo mosedonjo kata mapod plan donjo next week gi attend orientation process kata be mana ni process to nyalo bedo so long kata ka en engage gi administration if it is required by the school let them do it and they stick to what the school is saying then they will just get familiar to it. En gima process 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 then kada medo wach matin e wi wach mar pesa ma vijende nyalo loso kata jopuonjre nyalo loso ka nie mbalariany. Apani ka in bende gi gombo mang'eny mar pesa to onyalo ketho sombi. Onego wa reduce expectations sana mondo mi waridhika gi kapod wa get familiar to the environment, mondo mi wang'e environment maber, to wa reduce expectation. To yor mang'eyo maber bende mar yudo pesa e mbalariany sana sana to kijende joma ma koka donjo e skul ka skul nigi gimiluongo ni social work kata work study. Koro work study kae ko application odonjo, tinyalo en gima idhi timo ne skul, to nitiere miore fee, to nitiere mabironi. Koro iyudo ka ngimani at least ok dhi bedo matek ahinya, nikech idhi yudo kikonyo janyuol chulo fee, to at the same time nitiere moro matin mioroni minyalo manyogo sukari moro bende imadho. Koro ka sama gidhi kucho, gibed machiegni sana gi student leaders kaka wan. Koro sama ibedo machiegni gi student leaders gi administration, to ka application owuok, you apply, ki qualify, i reduce pressure ne janyuol, to reduce pressure kuomi as an individual. Erokamano. Ichiwo kanyo paro maliw ahinya. Cindy, in korka kori, wechego mago mag rito sa. Sa owinjo bed ni irite e yo machalo nade? Kata in isebedo kirito sa e yo machalo nade? Momiyo nyaka sani pod idhi mbele kod sombi kendo intiere hiki mar 4. Yo en kacha. Okay. King'iyo kaka skul ochano wechene, kata kaka gitayo wechegi pile pile, ibo yudo ni ok chal gi kaka niwuok e high school kata e skul ma mar, okay, mar high school. Ibo yudo ka onge gimoro ni bell ring, onge gimoro ni ng'ato biro nyisi ni tim mae. Kok en osiepni, ok obi nyisi. But gima ahero sani sani, kata gima ahero gi technology, en ni wan gi gik moko kaka groups mag WhatsApp. At least inyalo neno information ka class rep ooro, inyalo neno mano mokwongo. Mar ariyo, nawinjo kiwacho weche mag manyo pesa ka ng'ato nie mbalariany. An kane an e hika mokwongo, natemo uso lewni, nauso jackets. Koro nakawo e price moro man bet piny, kasto amedo profit, kasto auso ne ji e skul. Gima ber gi kacha cha, in gi a center, a market ma en center. Yani iyudo students madwaro, man gi demand for gik midwaro go. Koro you can sell anything. Mano is one way madanyis ji ni omany godo pesa ka in e mbalariany. Mar adek, ka in kacha, ng'ato nowuoyo about networking. Tem matek iya kanyo ka osiepe mimekgo, make sure ni ng'ato nyalo konyi in one way or the other. Kawacho wach mar networking, kibiro e event kata kibiro e ang'owa kata kim, yani yo moro amora miyudo mar interacting gi a large crowd, ensure ni nitiere kaka inyalo yudo ng'at manyalo konyi mbele kanyo. By this I mean, inyalo manyo ng'at manyalo manyoni tich mbele kanyo, nikech tinde king'iyo Kenya ma wantiere, yudhe mang'eny onge tich. Koro kinya yudo ng'ama nyalo manyoni tich, network, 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 network. Kasto make sure ni gima ber gi skundwa kata University of Nairobi, wan gi email ma is for every student. In gi email ni, but you get communication from the school, from different departments. Koro kacha cha inya yudo ni nitiere tije ma oor ne ji, inyalo apply, nitiere events ma inyalo dhie for networking. Yani nitiere gik mang'eny minyalo timo. Koro ka in kacha cha, you manage your time in a way that ka sa class oromo, make sure ni in kanyo. Ka sani mar having fun oromo godhiambo, make sure ni inyalo dhi have fun, nikech it gets really boring at some extent. Koro kinyalo have fun, please try. Kinyalo network, do the best you can in that area, nikech kiwuok kanyo, an ka koro analyze all my 4 years, nikech koro adhi tieko, adhi graduate higa manyien, ang'iyo ni ang'o ma koro ang'o ma anyalo timo past koro mbalariany ma koro atieko ni. Ineno koro adok kendo to my contacts, ng'ama no, ng'ama nyalo konya mondo ayud tich, kata ng'ama nyalo konya mondo a advance e area mar law ni, iwinjo? Mano kende gima anyalo wacho. Jennifer, in korka kori, akia kisepango kaka ichano tiyo kod sa mari e mbalariany kacha, kaluwore ni kacha cha onge olang' manwang'iyo godo e high school. Onge janyuol mabiro paro ni Jennifer tim ma. Kamano Joyce, an ka dhi university to ang'e kaka abro manage my time, to abro bedo ng'ama Dhi adhiya mbele, inyalo mix kizungu kata kiingereza matin. Koro mi nitakuwa Naenda class ile saa inatakikana. Wakisema by 7, by 6 nishaamka, nishajitayarisha, naenda class by 7 and si eti nangoja watu wanisaidie kwenda class. Naenda class peke yangu, juu najua kitu imenipeleka huko because I also want to reach fourth year like Cindy, and also I want to advise my the lower lower years also, and I want to graduate. Aya, mak mana parono gi kacha. Ang'e ni dholuo seche moko nyalo bedo matek matin mar wacho. Kata kamano, ibo mana dhi mbele e yo machalo makare. Nyakoro Ramogi Ajwang', yiena mar mondo mi wakaw yueyo madudo gi sani. Ka waduogo, aneno ka nitiere penjo moro kae ma ng'ato nyisa ni apenj ne Owira. Penjo ma kamano abo bedo ka penje bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Hatutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. To mage ok e kijende monego bed ni iwuothogo. Inyako ma dende ber kama, ma bro negi gi kech. Koka chwarni mane dalani. Kijana molil is not focused. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Be Hit the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakwara Ramogi Ajwang' mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyi onagi. Watwak kotudore kod kaka jopuonjre osechako donjo e kuonde tiegruok mamalo kata mbalariany mopogore opogore. Geno margi en mane e kinde makoro giriwore kod kuonde tiegruok mamalo. Asoma ne moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Baba Hope wacho kae ni avoid ahola, som matek, sherehe 20%, learn wisely by not copying everyone's lifestyle. Odhi mbele kowacho kae ni never lose hope even if you get a retake or soup. Just do it regardless of what people say or fear. Ote machielo mabende aneno ka nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e namba mar 2 3 6 0 0. Wacho ka eno yaure Ramogi, penjna kijana ma Pwani University ni shida kata challenges mag nyithindo maya Kaluo ka yudo Pwani. Momiyo aseneno nyithindo moya Pwani 5 te including my son okethore kabisa e yor drug abuse. Shida ni kure? Owira, ine miwuok Pwani University, penjo en mari. Adier gwengego makadho wadh nam chumbi wanyalo wacho ni achiedh nade kata wechego mago mag yedhe mamero ji kata drug abuse osebedo kata kinde mang'eny nitiere e kiwango mamalo ahinya. Ang'o matimore? Shida ni kanye? Erokamano Joyce. Ing'e ni Mombasa kocha rang'eny. Koro iyudo ka ng'ato oya dala, wiye owil gi dala. En odonjo e raha ma Pwani. Ok opar kata ni dala chalo nade, en odonjo e raha. Magi gik achiel kuom gik makelo hinyruok ne nyithindwa. Ng'ato nikech iyudo ka kocha cha tich moro ma ji timo malich onge. Ng'ato sa koseya klas, oyudo osiepne moro ma bende ya from within. Samoro be pesa moro sirikal nosemotivate gi pesa moro matin. En odhi odonjo mana yath. Mago achiel kuom gik ma miyoga kelonega nyithindwa shida. And then nyithindwa be ok dwa accept. Ok gidwa accept ni kia ga abal. Ng'ato ya samoro Migori kaka koma yae. Koma onge kata nam. Kodonjo kacha, en ema koro odwaro go abal. Odwa prove a point ni nyalo go abal. In the process, onimo kacha. To joka ka bende ok gihero ka konyo jok manimo. Giweyi kuongo, ikuongo ihinyori koka igoli. Nikech gineno ka gigoli kuongo, to ok gidhi yudo pesa. Koro gikuongo giweyi, mi kata ka ngimani koselal, koka ichulogi to gigoli. Koro mano gima adwa kono sana sana jo first year mojoin sani. Avoid the lake, avoid the ocean by all Ahinya means. mago madhi Pwani University. Ahinya ahinya mago modhi Pwani University sani. Avoid the ocean by all means. Ka ning'iyo luokori e besen. Luokri e besen. Weri gi wacho, it is very unfortunate ni the last week gi report ni Tadek nose drown. Ma by good luck no konygi, ne nitie jok ma jo rescue team mane ni machiegni. Nokonyogi. Gigi ok gin ngero, gigi gin gik manyalo timore ni kata in iwuon. Kia iya Siaya, iya Kisumu, macha macha opogore gi madala ka. Koro tafadhali ne jo higa mokwongo mojoin Pwani. Waol gi iko ji. Personally I've attended very many funerals. Homa Bay, asedhi Homa Bay, asedhi Kisumu, asedhi Kure, kwadhi iko comrades. Ok ber ka ng'ama ngimane is very promising, iiko prematurely because of gima onyalo avoid. Please, achako anuoyo ne joma ojoin Pwani University. Avoid the ocean by all means. Orwako ga welo, higa ka higa nyaka orwak ga welo. Tinyalo bedo achiel kuom welo mobiro rwako. Ok wadwa ni waluzu. Tafadhali. Erokamano. Aya, gino ni giwinjo siem makamano. Kaluwore ni Owira wacho kae ni king'iyo luokri e basin. To chimri mana gi basin tir, we ketori ni ing'e goyo abal to seche moko ikia go abal. Kaluwore ni macha nam chumbi, nam kinde mathoth ohero rwako welo. Mago e moko kuom gigo ma inyalo timo ahinya to ne jopuonjre madonjo e mbalariany ma Pwani e hikgi mokwongo mar mondo mi wageng' masiche mopogore opogore mago minyalo geng' nikech kok idhi go abal to ok inyal wito ngimani. Koro mano en gima inyalo geng' e yo makare. Stacy, akia ni e kinde ma nidonjo e mbalariany kacha, akia ni inyalo nyisowa ni ang'o ma omori mogik kata ang'o ma omori mogik e kinde ma koro ichako sombi ayanga e mbalariany mar UoN kacha? Gimomora. Okay. Kaka nadonjo, chieng'no to koth norwakowa. Koth kinde mathoth iwacho ni en gweth. Kata kiwacho kamano, koyo ne ng'ich. To ing'e ni wan jo Kisumo to koyo, ok wang'iyo gi koyo mang'ich ni. Chieng'no koyo norwakowa gi koth, but kaka abedo bedo e school, dong ing'e pod waonge exposure mang'eny, en mana orientation kende. To I pray and believe that I'll find something that I'll love. But I love the compound of the school, love the school vibe. Ahero kaka school ji vibe kamano, but mano kende pok ayudo gima mora ahinya ma at the peak podi. To orientation wanyalo wacho ni isebedo kikawo e yo machalo nade? Ging'eny ahinya miwinjo ni in overwhelmed kose gin agina kare at least obomiyo idonjo e laini ing'eyo ni mbalariany ringo e yo machalo kamae. Yeah, ka orientation wadonjo ga dong, but koro iyudo nitie gik moko ma iyudo ni iwinjo ka in obvious. Nitie gik moko an kaka an personally aneno ga gik moko ma to obvious but kaka mage kaka ng'ato nyisi kuma library nitie. To library kaka asewuotho e school cha aseng'eyo kuma library nitie, aseng'eyo kuma education nitie gik moko ma wana repeat tu but kaka but gima amor godo ni each and every session ma wabedo godo i keep on advising wa kaka muma wacho ni remind them even if they know. Ya mano gima mora e school. Yani each and every ka nitie ng'ama wuoyo kodu, nitie ng'ato manyaka advice u kata kiwinjo ni ma dong gima nasewinjo ga over 1,000 times but at last you'll just you'll know that it's good kuambiwa kitu even though unasikia it's something disturbing but being keep on telling you it might help you somewhere. But something at the peak inyesha ni bamba na shule bado sijapata. I'm still waiting to see. Adhi ir Jennifer. Jennifer in korka kori e kinde ma koro podi irito mar mondo mi idhi JKUAT. Bende nitiere gino ma wanyalo wacho ni miyi siso kata miyi intiere kod mor moro ma ni yes sani koro adhi e mbalariany. I look forward to gima chalo kamano kabisa. Erokamano Joyce. An amor ahinya because I've also wanted to go to JKUAT University. Kaka Stacy owacho, orientation go kadhie to I take them very useful to me, and also I want to see the nini, the vibes of the school also. Kaka Stacy wacho ma UoN. To kinde mang'eny mana ka ng'adi matin, ang'e ni mbalariany mano mar JKUAT en achiel kuom mbalariany mogo madongo mwantiere godo e pacho kae. Nikech kinde mang'eny kata ng'ato kowinjo kaka Stacy nitiere e UoN, iluonga ni the University of Nairobi. Matiende ni jina kubwa. JKUAT bende nitiere kod nying maduong'. Bende nitiere kod mor moro mar dhi kuro. To course ma idhi timo kono, en gino mane iyiero ni chunyi ema gombo time kose potol ema nomiyi godo koro idhi adhiya. Chunya ema gombo timo course no because though I wanted a science one but nimepata ya arts, bado I believe in myself. I'll make myself proud. Bado nitaisoma tu hata kama watu wanasema ni unaenda university kubwa na course ndogo. Hata hiyo course ndogo bado inakusaidia tu na unasonga nayo mbele. Iwacho kanyo makare ahinya. Steven, ipo ni gin achiedh nade kata challenges mage mathoth first years kale mbalariany obed mago mag ji giwegi kata mago mag piny owacho ma inyalo wacho ni owinjo bed ni ing'iye matut mar mondo mi jogo madonjo sani gin bende seche moko kik gidonj kata kik giyudre kod achiedh nade ma kamago. Erokamano Joyce. Achiedh nade ma wadonje kata joma jo first years donje mana kaka naselero chien kacha en having high expectation. Expectation it depends. Inyalo bedo gi positive ones and negative ones. Then another thing en donjo e yedhe mamero ji. Sana sana kuomwa kaka vijende kata yawuoyi. But bende tinde to riwo ji te. Koro yedhe mamero ji gi ka St. Paul wa kacha kaneno gimomiyo mano inyalo yudo kata ka ng'eny. Those school is a school kaka St. Paul gitemo matek e deal with that thing nikech iyudo ka kata sama ne wajoin ne wan gi bar achiel mane nitiere around the school. But there is a way mane school nobiro moko wuoyo gi wuon bar ma bar no is still far, but you will still find ni nitiere joma manage mondo mi gichop kanyo. Koro iyudo ka samoro kaka janyuol nyalo mi pesa moro dala, tiyudo ka i apply sirikal omiyi HELB, ok inyiso janyuol. Koro iyudo ka janyuol osefambulo chulo fee te, then HELB cha donjo to wacho ni pesa ni ng'eny. Koro ine migolo forms Friday ka Friday kogik mesa pong' gi nyingi. Koro aparo ni gima first years kaka sani koro kaka first years wa wan gi new funding model ma you will find maybe pesa moketni is very like awach ni ong'eny. Koro iyudo ka janyuol samoro arambe moro nogoni kata janyuol ose struggle osechuloni fee nikech iyudo ka samoro kaka jonyuolwa samoro ok nyal understand this new model. Koro iyudo ka nyathi nya nyise ni up to sani pok ayudo duoko moro amora manyisa ni pesa no obedo allocated kata ok obedo allocated. Then iyudo ka pesa ni dhi donjo oketni gimoro 45,000, janyuol nosechuloni fee, osechulni ot. Koro awacho ni 45,000 ni gima tim gima anyalo timogo ang'iew woofer. Kaseng'iewo woofer, then now abed gi crew na moro ma an ema gitambuaya e mtaa. Koro iyudo ka osiepe sechego osiepe nyalo tambuai. By the way, idhi imer, then kisemer iyudo ka party te in gi program. Koro iyudo ka ma be gima dhi keto kata wach sani mar class in imer 24 hours. Kasto iyudo ka koro ka result biro tiyudo ka koro in gi pressure mang'eny nikech iyudo ka koro dream is not valid again. Iyudo ka osiepna moro nonyisa ndalo moko ni idhi e campus to gima nyaka ing'e ni inyalo dhi e campus kaka in ni to kiduogo tiduogo ka in tanka tanka, in ng'at moro mamadho te. Koro mano e gima ose keep moving because Owira nowuoyo gimoro kuom principle. Ka in gi principle to kata in mana gi jok moko mamer to you will your principle will set you mondo mi i align. Koro iyudo ka pesa mang'eny gi aparo ni wanyalo wuoyo jonyuol, wanyalo temo waket jonyuol close to us mondo mi wa explain even sama janyuol otero nyathi e school. I'm happy ni nitiere schools moko manoluongo HELB e school kata machano luongo the HELB organization in the school. Koro janyuol odhi kod nyathine sa HELB mondo explain everything mobed gi gichache simbe ma ka nyathi oyudo HELB to is aware ni En be notification donjone. Notification moro donjone ni ng'ane to oyudo HELB. Koro iyudo konyise ni use this and this and this. Iyudo ka koro pesa madong' cha you can sustain yourself with rather than at the age of 17 or 18 iyudo ka in gi 45,000 to rent osechulni samoro. Landlord kobiro nyise ni an ok achul rent, ng'a chulo rent ing'eyo. But in gi pesa. Koro pesa ma balang' ni ema miyo ng'ani dhi donjo e gik moko kaka mer mer go nikech koro iyudo ka en gi excess. Koro gimotim go onge. Koro an mano e gima anyalo wacho. Then gi aola to aola wasewuoye kendo wang'eyo ni gikawo. Erokamano. Stacy gi Jennifer, kia ni usiro wach mane notification odonj ne janyuol kuyudo HELB. Dagi. Giwacho ni ooyo, mano ok owinjo. Cindy, karwaki e twak, ipani ahinya ka in nyathi ma nyako mosebedo e campus kuom thuolo mar higni ang'wen. Inyalo wacho ni ahinya to ne nyithindo manyiri. Nyalo bedo ni gin challenges mage ma seche moko pok wawacho ma nyithindo manyiri matindo jathoro yudo ka gidonjo e mbalariany kacha. Minyalo nyisogi mar mondo mi gine kaka ginyalo maneuver kata kaka ginyalo hepo. Achiedh nade moko minyalo geng'i. Kaka sani University of Nairobi nitiere weche mang'eny ma chando nyiri matindo. Ka awach ni ambe a nyako matin. Mokwongo, jonyuol nigi ok adwa luonge ni tabia, but gin gi tabia mar ka gisetero nyathi skul, giwere gi nyathi. Gijwang'o nyathi e skul Gijwang'o kacha. nyathi e skul. To nyathi ma nyako wan ga gi gik mang'eny mwahitaji. Nyathi ma nyako dwaro pads, dwaro lotion. Ing'eyo gik matindo tindo mang'eny, joma wuoyi kisemiye mafuta ya ng'ombe maduong' cha onya wirore godo nyaka fourth year. Mano tieko. But wan wadwaro, yani the care ma wadwaro ng'eny moingo joma wuoyi. Koro an gima daher kwayo jonyuol, kitero nyathini e skul, en nyathini nyaka chieng' ma koro onyalo stand up on their feet, on his or her feet, moyud kaka onyalo sustain himself or herself. Joma nyiri koro yudo ni ng'ato donje e gik moko ma yani timbe moko magalagala nikech koro onge pesa, kogocho ne janyuol, janyuol yani dwa ni obage obage like, yani generally awacho niya, joma jonyuol kitero nyathi e skul, en nyathini nyaka oyud kaka onyalo ji sustain, mano mokwongo. Mar ariyo, nitiere wach ma ji wacho sana mar drug abuse in Kenya, especially at the coastal region. Gini duogo kendo back to the kind of friends ma i associate yourself with. Ka in gi osiepe moko man gi timbe magalagala, of course, ibro bedo derailed into that direction, whether you like it or not. Ibro dhi in that direction. Koro ka in gi osiepeni ma nitiere kaka giteri e yo moro mokidwar, just cut them off at a very early stage mondo ngimani obed odhi kaka ichano. Osiepa ma Owira. Owira owacho ni maisha, nga, maisha wa onego bed ni ka in kacha cha iparo maisha ni ma ot madala kaka kaka untiere, ing'e kaka untiere. The moment ma i forget the picture ma ntiere dala, ichako donje aole ma funny funny, you're going to lose the direction, of course. Koro kinyalo paro gik ma kaka dala wen, ing'e ot kaka en, mamau kaka en, nini nini, dhi adhiya kacha, tim gimoteri, obed ni nitimo tikoso tich mok ni ati ni ikoso timo gima nonego itim, therefore onge gima janyuol nyalo timo kodi. Ineno ka koro ichako bedo another burden to your parent, which should not be the case. Mano mar ariyo. Moro manadwa wacho kendo, nitiere gik ma waka empowerment ne nyiri matindo. Ka in gi, ka inyalo yudo a way minyalo network mondo i empower yourself, not necessarily in a way that is negative, but kinyalo yudo ng'ama mi some form of mentorship, ka maybe ineno ka i look up to maybe wach ni Joyce. Joyce kanyalo empower i to mentor i, keep those relationships. Bed gi ng'at moro ma is a mother figure, a father figure ma i look up to, makineno ngimane to wacho ni mae kaka adwa nabedi, mae kaka adwa nabedi, so you don't lose your direction in life. Mano e gima anyalo wacho. Ay, we asomane kendo moko kuom ote ma nyaka Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e Facebook kacha kama wantiere achiel kachiel okinyi ma kawuono. Frederick Osuru wacho ni ka en oyawre Joyce, mosna rowere e studio, akwayo ni jopuonjre ma eka donjo first year, mano Stacy gi Jennifer, hawi maber to giket Nyasaye mbele to gipar chien kuma giwuokie to kik gidonjre gi miluma gi aole mag osiepe. Kendo akwayo ni Owira hawi maber e paw siasa. Aneno ka dhoge mit kendo onyalo siasa kabisa. An Fred Osuru onenowa e yo makare kokalo e Facebook, wacho ni all the best to you all. Denish Odede wacho ni warwako jopuonjre mabiro e hikgi mokwongo, but kama giwacho ni ok gibi wuotho gi groups ka gidhi e klas, mano ok bi nyalo nikech mbalariany nitiere group work ma nyaka gibi gibed e groups ka ok gidwar. Ote machielo, Injinia Lazaro Kanyambok ng'isa kae ni sirikal otem ket mpangilio maber ne nyithindo masomo mondo kik gibed idle bang' somo. Mago gin career wastage. Paka man kod lek makiny ok cham oyieyo. Aya, odhi mbele kowacho ni ngero ni tut zaidi, tiende ni leaders man kod vision makiny ok cham everything. Otherwise, advice manyalo miyo university students, kik gibed kod gombo ma mar rwakogi e weche ma ok ni kare kaka chode. Piny rach, dhano man kod tuoche manyalo hinyo gi thoth. Security bende sirikal orid. Last year my nephew ne onegi Pwani University kod pala. Mos ahinya. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho kae ni puoch gi pak ne rawerego kuom yudo thuolo mar donjo e mbalariany. Koro giti gi thuolono maber, nyaka ging'e background ma giwuokie. Moko wuok from a very humble background, kik gidonj e aola manono, kik gitim gik moko ni jowadgi timo. Nitiere joma nigi second chance to samoro gin gi onge godo. Mar ariyo, gichimre gi somo tira, somo ber and this is the time to pave their future. Kendo ginyalo loko chal miechegi. Jonyuol o invest e sombgi. Koro kik gi disappoint gi. Akwayo negi hawi maber. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote ma kamago abo bedo kasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Adwa ni kwadhi mbele kod twak marwa, Stacy, in ema adwa nachak kodi. Nyaka sani kata obedo ni pod utimo orientation, akia kisechako visualize ni lecturers magi bobedo e yo machalo nade kata expectation mane ma intiere godo e environment mar somo kaachiel kod kit lectures mibobedo kitimo. To bende kapok nidonjo e mbalariany, bende niyude thuolo mano mar loso gi ng'at ma seche moko jafwambo mar mondo mi onyisi achiel ariyo adek mag fwambo kapok ichako course mar fwambo ma koro idhi timo UoN. Kaka isewacho kanayudo osiepe actually nan gi nitie cousin osiepe ne timo fwambo e second year but nokapenjo gik moko mang'eny nikech koro abiro penjo mbele kasechako somo. Mano kaka nadware. To expectations man godo e kaka e class mar somo an gi expectations ma adwa mondo ayud skills moko madhi konya e mbele e mbele gi nini opportunities. I'm looking forward for opportunities, skills, and more exposure to this field that I'm doing. I'm praying that I'll get to the university that I am in UoN because UoN actually nimeisha awinjo ni ogologa joma dongo. An be adwa mondo an be chieng' moro an be nyingo owach ni Kiki Stacy oa e UoN ma ng'at maduong' jafwambo maduong' e Kenya ni kamano nadwaro mano to expectations ma an godo kasetieko school. But ka anie school adwa mana experience maber, exposure, opportunities gi skills mang'eny madhi tiyo godo e mbele koni. Yeah. Jennifer, in to korka kori bende iseyude thuolo mar seche moko loso gi ng'ato mano ma timo course market kod mano mitimo kod expectation ma seche moko intiere godo ni lecturers, lecture mari kaachiel kod learning environment kata kuma ibobedo kisome bobedo e yo machalo nade? Yes. Asewuoyo gi joma timo course no to ging'isa ni course no ber to I put more hard work on it nikech otek a little bit to I have to read and also explore more opportunities in that course because hiyo course nafanya ina deal more na NGOs. Koro intiere kod geno at least in iyudo thuolo mar loso kod jogo manitiere e line ma kamano ke nyalo konyi e yo makare mar mondo ine kaka inyalo keto maino mari e somo. Kata kamano ka wadhi mbele kod twak marwa Wira kabiro korka kori adiera adiera wanyalo wacho ni kit somo mano mar mbalariany e pacho kae ahinya ahinya to jogo manitiere e mbalariany mago mag piny owacho kinde mathoth ing'iso ji ni e mbalariany mago mag piny owacho gino ma ipuonjo ahinya wanyalo wacho ni en theory to practical seche moko nyalo bedo matin ahinya. E kinde ma jogo koro donjo e mbalariany, ere kaka ginyalo wi mar mondo mi kata obedo ni lecturer miyi mana theory to ine ni kiwuok kacha to ok en theory kende ma seche moko iwuok godo to gigo ma ahinya ahinya to jogo ma somo courses manyalo wacho ni gin hands on madwaro mar mondo mi ibed kod skill moro achiel ariyo adek ibedo godo mar mondo mi kik bed ni in gik misomo mana e buk kende eming'eyo to ng'ato koro konyisi ni time ane kaka owinjo bed ni time to seche moko ionge rieko moro amora mar time. Erokamano Joyce. En adier ni school seche moko maybe perhaps because of time theoretical work ema bedo mang'eny but japuonjre nyalo bende engage in practical work gosiepene. Inya create your time udhi to timo something ukete into practice udhi utime ke jok ma timo sciences ka japuonj osetime nikech university to en lecture method ng'ama biro koni ni tim ma one on one mano to onge kok iwinjo maber you have a friend idok kode chien to udhi uwuoyo uwinjoru ukone ni to ma itimo nang'o to ma itimo nade. I think that can really help. Korka kori Stephen owinjo bed ni gitimo nang'o? Okay, an gima neno en adieri ni universities most of the activities ma take place en ga theoretically but what I would like to encourage joma donjo en ni always try and maximize the opportunity miyudo. Kiwinjo kata ni, like, let's say ng'ato timo journalism and most of our universities, they have their own studios where you can go and take some practical part of it. Kiwinjo kata ni dwaro, just be eager and make good friendship with these lecturers, nikech lecturers gi, they are also friendly because they are also parents backed where they are coming from. So sami i make good friendship gi lecturers gi, to opportunity ko come, you can be favored, because inya yudo ni studio is one, but we should be serving more than 1,000 students. What can you do? Now you maximize any opportunity miyudo, you don't waste. Kaka samoro ng'at machielo nyalo changamkia gik moko machielo ka imbe changamke line nino and always learn, try to nini, be eager to learn more. Penji ka ja first year, penja ne ja second year what has been going on in the field in your area of study and how they are maneuvering. Kaka ka ng'ato dwaro kony moro amora, ere kaka onya yudo. And I'm happy ni kama ae, kaka wan wa jopuonj, wa joma somo puonj, ibiro yudo kilosonu a lesson, you teach your fellow student. Lecturer obedo piny, monitor what you are doing. Koro iyudo ka sama idhi e field, en gimoro ming'iyo go. Koro they just maximize the opportunity magiyudo and they make good relationship with the lecturers. They are not supernatural beings, but they are just normal human beings. Yeah. Haya, adwa ni mak parono gi kanyo. Nyakwara Ramogi Ajwang', wakaw yueyo ma adundo gi sani, kendo ka waduogo, ote magi abobedo ka somo e kinde ma koro waduogo e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Nitanyamaza je mimi? Dwe mar aboro ni warwaki mondo iriwri kodwa e injili ngima Tena atupenda sote. Ka wadhialo Camp Meeting 2025. Acheni niimbe na mwimbia Mungu wangu. Thuond wach en kik chunyu parre. Usisite kuomba. Wabiro puonjore gik mathoth kaka puonj Muma maler, rito ngima joot kod thieth. Ondoka tukahubiri, ni wakati wa mavuno. Kik ibari, wabobedo kod jotich Nyasaye mabiro wuotho kodwa nyaka giko mar nyasini. Sawo mar kiche en mich nikech en gweth makende ma Nyasaye omiyowa mondo wakawe okang' makende mar pare mondo kik wiwa wil kode. Warwako ute e Camp Meeting 2025. Kik bayi. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo kama twak kae kod jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore kotudore kod wach mar jopuonjre madonjo e hikgi mokwongo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Asomo moko kuom ote kendo ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa. Calvins Ochieng' wacho kae ni Pwani University nitiere machiegni gi wath mar Nam Chumbi, raha ng'eny. Odhi mbele kowacho ni achiel kuom jopuonjre ma Pwani University wach mar Indian Ocean nyaka student bed ne akicha mondo kik gikel disappointment ne jonyuol. Mago mana moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' medo chwalonwa okinyi ma kawuono. Kwadhi mbele kod twak marwa, Cindy, karwaki e twak. Relationship owinjo bed e yo machalo nade ahinya ahinya to e kind jopuonjre kod lecturers, nikech iyudo ni e mbalariany kacha nitiere weche mopogore opogore matimore e mbalariany. Nitiere jopuonjre moko ma en chakre semester chakre nyaka semester rumo ok odhi kata e klas, somo bende ok osom, penj kochopo tineno ka okalo penj to ok osomo, matiende ni nyalo bedo ni nitiere kaka ogajore kod lecturer. Magi gik matimore, ok wanyal wacho ni gin miriambo. Kata kamano, relationship kata tudruok gi lecturer winjo bed e yo machalo nade mar mondo mi Jennifer gi Stacy madonjo e mbalariany sani obed ane kod ng'eyo ewi kaka owinjo bed ni gitimo, kik obed ni obedo osiep moro ma ok owinjore gi lecturer mapuonji. Gi relationship ma paro mana moro madhi miyo wa inyuomo wano koro. Okay. Gima anyalo wacho kuom relationship with lecturers, Stephen owacho ni lecturers gi gin kaka jonyuolwa. Koro sasa mi interact kodgi in a way ma ing'e ni mae ng'ama duong' ni number one. Number ariyo, respect to your lecturers is paramount. Because the moment ma ibedo gi an issue with your lecturer, believe it or not, they have a way of making you suffer in that institution. Ginyalo miyo ki graduate, ginyalo miyo your marks obed missing for whatever reasons. Koro number one, onego ibed gi a very respectful relationship kodgi. Mar ariyo, ji jawacho ga ni nitiere marks moro marks moko mar sexually transmitted. Kaka nyiri ma mbesena ok daher ni ugombe udonje gi kailago. Work for your marks ma ka in gi evidence of maybe exams mitimo, cuts mitimo, ka in gi issues with your marks, inyalo go through department heads. Ok ochuno ni nyaka idhi to that specific lecturer. What I'm saying is try to avoid sexual relationships with your lecturers. That is not okay, na very good balance for your studies. Mokwongo, ibro bedo gi some stigma nikech students are bound to know ka in gi weird or a sexual relationship with your lecturer. Nitiere kaka ji bro ng'eyo. Ka ji ong'eyo, nitiere kaka gibro approachi. Nitiere kaka ji bro bedo ka wuoyo wi. Gigi te bro duogo back to stigma. Ibro feel very stigmatized, kasto idonjo into depression, kasto idonjo into drugs, kasto inegori. Iwinjo? Iwinjo that sequence. Koro try to maintain a very cordial relationship that is respectful, that is professional, ma ing'e gimidwaro e school kachacha. Kasto these lecturers ka ibedo machiegni kodgi, gima ginyalo ga konyi godo by the way gin recommendations for jobs. Ka in ng'ama ja ndiko kitimo articles, they make recommendations for you. Kata again they can hire you for their personal use. That does not mean ni koro I maintain a certain relationship that is very weird or questionable to with these individuals. Temata might be very professional even in your dealings with them. About classes, try as much as you can mondi attend classes go. Nikech you will pay dearly. Ka ji timo penj to in maybe ikoso maybe the threshold monegi meet mondo idhi tim penj no. Nitiere lecturers moko ma kok imit maybe 78% ama 80% class attendance, ok itim penjno. Koro ineno mano bro duogi gik moko kaka supplementary, special exams, magi chak ichulo. Ineno kichak imedo ting' ne in iwuon, kendo ichak imedo ting' ne janyuolni. Try to avoid all those issues. I maintain mana gima is reasonable, professional, what is structured really. Mano kende gima dang' awach. Timulo wach moro kanyo ma bende adwa ni apenja ne Owira karwaki e twaka. Iwinjo kanyo ka Cindy owacho ni seche moko ka okibe i seche moko kuom akia nawacha ni hawi marach kata hero mar ng'ato kodonjo e osiep kod lecturer mapuonje to nyalo miyo kata ng'ato bede donje depression. Mano manyalo miyo kata nyithindo moko kawo ngimagi oko kata koro weyo skul kaluwore kod depression kata paro mang'eny ma ng'ato nitiere godo. To bende aneno ka janeno moro kae Tony Owiti nyisa kae ni penjna gi anene to depression ere kaka gi manage kaka jopuonjre kaluwore ni sometimes life at university can be hard. Owira. Yeah, en adieri ni depression nitiere e universities. But e university ka university nigi special centers ma ji bedo guided, gi offer guidance and counseling. Ka in gi problem moro amora tinyalo dhi irgi to iyudo kaka ikonyi. Ma thothne depression iyudo ka thothne nego ga introvert. Ng'at ma en gi shida to ok odwa nogole. En shida oling' godo aling'a for to be honest. Ibiro konyi nade ka in gi shida tiling'. You speak it out and then ing'iyo kaka inyalo konyi. Idhi inyalo dhi kata e guidance and counseling centers ibiro konyi. And then just to add something on what Cindy said about sexually transmitted grades. This is something that is very common in campus, especially to the lazy girls. Ne nyiri ma ok dwar tiyo matek. Joma chuo to ok tim. It is Wantiere kod lecturers ma nyiri be. Maybe they do, but in very rare occasions and pok awinjo. Most cases gin mag nyiri. Nyako dwaro shortcut, odwaro first class, but oneno ka wiye ok nyal miye first class. Omanyo plan B. Ka oseyudo plan B, bas. En nyako en transcript wacho first class, but kiwinjo kata kaka owuoyo ma kata japas samoro koyudo to mana huruma. Koro our ladies, our girls must learn to work for what they deserve. And then kidwaro to add something again, kidwaro gima ber ir lecturer. Ngero moro wacho ni ok inyal chwado dhiang' tidwaro chak kuome. Kidwaro gima ber nyaka ibolri, nyaka ihere. Ok apar kinyalo bedo osiep lecturer and then ichak ifail. Apenjora ni koro ibedo ni osiep mane mane kindu kode. In osiep a professor for example, to in iduogo ifail. Bedo osiepne, I believe ni ikone ni to jatelo ma itimo nade professor ma idhiye nang'o tanyalo timo nang'o mondo a succeed. Otherwise, dawago wegi kanyo. Cindy nitie gima medo. About depression, I mention it just in passing, but ineno ka ji mang'eny, youths mang'eny sani odonjo e depression. Maybe gik moko kaka finances, gik moko kaka issues back at home contribute to depression gi. Gima nadwa wacho ni ka in gi osiepe ma ong'eyi kaka intiere, friends who are invested in how you feel, your emotions, your well-being, gin able to call out, point out rather, ni hey, Cindy ni kata Owira kata Stephen is not okay. Gin magi take ga the first initiative. Normally ng'at ma en ga depressed ok bi chung chieng' moro to wacho ni ung'e niya an ok awinj kamae no, they don't normally feel it. Gima giwinjo is just an obsolete form of pain from inside they can't explain. Koro mondo gi point it out bedo ga matek sana. Koro osiepeni gi family ni jok mi relate godo on a day to day basis are able to point it out maginyisi ni ng'ane to ok ni maber. Gin ma they will initiate the process mar finding you help. Mano is for depression, even for drug abuse. Moro kendo mana dawacho, school can be intense. School can be so intense. Sometimes ma ifeel ni you're drowning, you're drowning, you're drowning. And this is not to scare the first years, no. Avenues mag letting out all this stress, all this pressure is number one, having fun. Number two, your family is your strength. Koro ka ifeel ni samoro you're overwhelmed by school, take a trip back home. Dhi bed gi family ni, dhi bed gi your father, your mom, your siblings. Bed ane kodgi, Go ane kodgi mbaka. Nitiere ga a certain sense of relief maka ibedo gi family ni tiyudo. Koro Stacy and Jennifer, every time you get the chance, temuru mondo you keep your family very close. Moro kendo ma dang konyu, these phone calls mi make to your family every day or weekly or whatever way mibro decide ni dwa contact your family, make sure ni gin worthwhile. Yani ka gimoro timi, kik ibed ni koro iluoro baba kata mama ma koro ok inyal nyise ni mama gima kama tima kata kama tima, nikech ka in kachacha, rest assured, ka in e hostels, gik mo tuoche moko dhi maki, skin infections, nikech you share a lot of things. Joma nyiri nyalo yudo urinary tract infections. Koro kok in ng'at moro man machiegni gi parents ne, ibro yudo ka there's a disconnect ma ka kobedo to ok inyal address those issues kodgi. Koro make sure ni you take breaks, make sure ni you're having fun in school. You're studying all the same, but you're having fun, and ensure ni your relationship gi jonyuolni kata joma ni ot, ka jonyuolni are a bit too strict to not entertain nonsense, ensure ni in gi maybe an older sister, someone to fall back on. Mano nyalo konyi sana to manage the pressure mar school, because it gets really intense, especially if you're doing these complicated courses, it gets really draining. Steven, ang'e ni bende nitie gima idwa medo kapok watieko twak marwa. Gima da medo about relationship between the student and the lecturers. Joyce, what is there that is very true is that people will address you now you dress yourself. So when you go to school or when you join those campuses, how you are dressing yourself. Kaka irwakori. Kaka irwakori. Gi kaka in matters a lot, because there are some people who are saying my dress is my choice. And that thing ndio en gima oketwa e andaki aina. Koro nitiere design ma ng'ato kata koneni to wacho ni this is a serious student. Lecturer even ka en gi paro moro mopogore, obro wacho ni this is a lady of standard. She knows why she's here. Koro nyaka omi respect. Koro what I would like to request our first years, just dress properly. It will make people address you that way. Another thing, ka e wach depression. Depression, sama koro jo first years donjo, mapod ni dala, dak kwa jonyuol mondo obed kodgi machiegni. Gibed open. We know that we have extra, introvert and jomo wuoyo. Koro the introvert nini students, watemane kaka wabed ane machiegni gi jonyuolwa, to watemane jonyuol bende obed machiegni kodwa. To sama idhi school, make friends. Koro neno ka friends ni nyalo wacho ni ng'ani to kawuono kaka react, chal ni there is a problem in him or on her. Koro sama waloso wabedo machiegni gi nyithiwa to wagore sim. Nitie jonyuol moko mok go sim. Nitie moko ma koneno simbi to wacho ni koro Koro da da kwaya. kwaya pesa. Koro ineno ka samoro nyathi nitiere gi problem modwa no reach, to kone simbi, ng'ani oflash kae, ma koro oflash pesa ne orumo. Samoro idwa mana ng'eyo ngimagi, Chalo. idwa share ni ya mam, nitiere gima pitia en magi magi magi, nikech we are very close to them. But you find then jonyuol moko be keto high expectation on students. Iduog ka gi A, gi first class. Kok iyudo, we will not talk. Koro iyudo ka you are going to fumble, you fumble, you fumble. Iyudo ka the moment ma depression, you are in through that depression, result oseduogo. Koro you know ni ke make call, the first thing midhi penja is my grade. Koro iyudo ka you fear. Then koro I just want, and nowadays most of our parents are very professionals. So they handle us with a lot of professionality. Wachni mogik, Steven, kachako kodi ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, thuolo mar orumo. Wachna mogik daher mar kwayo nyithindo ma join ni waket Nyasaye mbele. Everything we start with God and we end with God. Before you leave your home, can you take a picture on where you are coming from? Because where you are going, you are going to meet people from different backgrounds. Kindly take a picture of where you are coming from. And lastly, I would like to pass the greetings of the president of our university, that is Vincent Odiwuor. Omor gibiro na ka kendo rwako, kendo kwayo ne nyithindo madonjo St. Paul Monday ayo maber ka gi travel. Erokamano. Erokamano ahinya. Wira, wachni mogik ka watieko. Erokamano. Katieko, adwa kwayo ne joko first year modonjo skul hawi maber. Akwayo ne nyaminwa Sara Anyango from Maseno University hawi maber. Nyasaye ometelne kendo Nyasaye otelne un bende sindi gini. Ne jopwani Nyasaye otelneu, weri gi wach e beach. Kiny nyaka idhi e beach, bed e bath aora. Bed e bath nam. Kata iti gi float. Kata iti gi float. Jonyuolna Michael Owira gi Alice Okinyi ago erokamano. To mogik ok dawiya wil mok amoso Owira, Owira jariat, jabucha achiel kende mani riat kod pala. To mogik kabisa en Calvins Ochieng' mano wuod Karachuonyo. Ago erokamano. Erokamano ahinya. Jennifer, wachni mogik ka watieko okinyi ma kawuono ka iikori mano mar donjo e mbalariany tarik 1 dwe mar 9 higani. Erokamano Joyce. An katieko awacho ni I want to say thank you and I'm really happy that I'll be joining university. To my mates, thank you for the advice. I really follow the advices that you have gave to me. Thank you for everything. And I want to pass my greetings to my shosh, La Odembe, my mom, Millicent Adhiambo, my siblings, my aunts, and my dad, Willis Odembe. Thank you. Erokamano ahinya. Stacy, wachni mogik ka watieko. Katieko, adwa wacho joma watwana join. Adwa nyiso ni uket Nyasaye mbele. Ka ionge Nyasaye to onge kaka idhi chopo mbele. Nyaka ibed gi Nyasaye mondo omiyi favor, the grace and the hope to live in life. Kech sani kumol e ngima ma sani we just live by hope. Mano to adier, mano gima aseng'eyo. To adwa goyo erokamano ne joma osekonya machopo kuma antie sani, madonjo e university, ma abiro kae, nyaka kae kuma antie kawuono. Pok na imagine anya bedo kae ma wuoyo e TV, kata bedo jafwambo, adwa bedo jafwambo, but sani an ka, this is a very big opportunity for me and I thank those who has helped me to reach here. And I thank you all. I won't mention them by names because there are so many. So just for a head start, my mom, my dad, and all my other friends and relatives, I want to say thank you for helping me reach at a certain point at my life here. Thank you. Erokamano ahinya Stacy. Cindy, wachni mogik watieko. Jose wacho mang'eny. Adwa wacho mana ni, first of all, you have to put God first. University can be crazy. In everything that you do, first of all, you're supposed to know who you are. Onego ing'e ng'ama in, kama iae, mago duto. Mar ariyo, university is meant to shape you for the life yenye inakuja after that stage in life. Tem matek mondo you shape your life from that experience mar that 4-year period. Joma timo 5, joma timo 6 years. Just try and get a line moro ma inyalo luwo on an, in an everyday kind of situation. Mano mar ariyo. Mar adek, awinjo ka ji oro mos. Koro. I want to thank everyone who has enabled me to be here in life. My uncle, my mom, my sisters, my brothers, everyone, even my friends. Just thank you guys, and I know you guys are tuned in, and I'm so grateful. I'm so grateful. I feel so blessed to be here. And yeah, thank you, Pia, for having me, although I was a bit late. I'm sorry about that. And I wish you guys all the best, everyone who's going to join. It's such a fun experience, but it can be hectic. Just balance both. Yeah, that's all I have to say. Erokamano, erokamano ahinya Cindy, Stacy, Jennifer Wira kaachiel kod Steven. Nitie wach mahili, thuolo borumo mapiyo piyo. Imiya thuolo ane ma okwongo ji ne oro mos. Koro kapo ni ok amoso mama dang' ok bedo maber. Mapiyo piyo watieko. Amoso mamana, Grace Akinyi Andele, Lucy Andele. Tabedo nyithi mine adek, nyithi mine madhi auchiel. Koro ok dakwan gi te, nitie mine na moko bende akono. Koka wan gi min Toi, min mzee, amoso gi te. To gi osiepena mane skul. Ne gioro ni ginyisa ni mondo atajgi, lakini gidhuro gikawa akawa mos. To baba Pope ofulo ya kendo amor. Nyasaye mad gwedhgi te. Erokamano, erokamano ahinya uduto kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono ubibo wabed kod twak mong'ith. Twak obedo makare ahinya, uchwalo paro mang'ith kendo paro makare ne jopuonjre mabiro bedo kariwore kod mbalariany. To maduong' mogik, nyakwar Ramogi Ajwang' mana kaka iwinjo ka rawere manantiere godo e studio kae okinyi ma kawuono wacho ne jopuonjre madonjo e mbalariany giket Nyasaye mbele, ging'e ni e mbalariany kacha gidhi somo to somo ma gibo bedo ka giwuok godo kacha, experience ma gibo bedo ka giwuok godo kacha kacha ema biro bedo ka shape kata yango ni ngimani ma mbele biro bedo e yo machalo nade. Omiyo keturu maino usom matek mar mondo mi une ni kik udisappoint jonyuol ma omiyo uchopo kama uchope. Nyakwara Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo koda nyaka nachak chenro okinyi ma kawuono sa 12 mar okinyi. Sani koro aneno kanyo kodong' mana dakika mago maderom 9 kende to rom sa 5 mano mar onyango. Matiende ni twak marwa kaachiel kod chenro mar rupiny kaachiel kod mbako romo orumo gi kanyo. Ibed kod odiochieng' maber nyaka kendo warom juma manyien. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond.